Okinyi kokinyi ka piny oru. Oganda wuok oko mar timo ohala. Ohala ber. Ohala chakre e wiyi. Johala matindo koda madongo giduto giwuok to gintiere e yor manyo. Nyaka ibed gi excellent customer service. Tim kinda moloyo gimoro amora. Wabiro menyoni ohala mopogore opogore. Atimo ohala mar brandi. Watimo ohala mar hotel. Atimo ohala mar agrovet. Ka wamenyoni lony madwarore mondo mi ichakgi kendo kaka inyalo tayogi e yo makare. Technology ose present very good opportunities. Bende wabiro loso e wi keto mwandu. Ng'ama timo ohala to onge mwandu to mano ng'ama ok ja ohala. Mano ng'ama orawo arawa e ohala. Tudri gi Cleophas Oluoch tich ang'wen ka tich ang'wen saa achiel gi dakika 45 otieno mana e Ramogi TV. Oyawore nyakwar Ramogi Ajuong' kamoro amora ma intiere kawuono ma en chieng' tich ang'wen tarik 13 dwe mar auchiel higa mar 2024. Odiochieng' ma jokenya duto rito kod siso mar winjo kaka ibiro bed kisomo budget mano mar hik omenda mar 2024 2025 mibobed kisomo kod jatend migawo mar omenda Njuguna Ndugu odiochieng' ma kawuono e od bura mamalo. Nyakwar Ramogi Ajwang' odiochieng' ma kawuono misome budget in kaka japiny intiere kod geno mane ahinya ahinya kotudore kod budget ma kamano. Chenro ma kamano wabobedo kwakeloni godo achiel kachiel e TV mar Ramogi odiochieng' ma kawuono ka bende wabobedo kod welo mwabobedo kwanono godo budget ma kamano. Omenda adi moket ne sectors mopogore opogore e pachoka to omenda ma kamago oketgi nikech ang'o? To budget kosesom obro bedo kohinyo kata obero uchumi ma pacho kae e yo machalo nade? Mago duto inyalo bedo kod geno ni ibro bedo kiyudo achiel kachiel e chenro marwa mar odiochieng' ma kawuono. To kaka pile waikoni chenro ma iye lach bang' mae abo bedo kakeloni weche manyien mar mondo mi ibed kod ng'eyo e wi weche mopogore opogore matimore e pacho ka. Bang' mano nonro mar gazet okinyi ma kawuono gazet mar The Standard ema neno komiyo pek weche mabiro timore e od bura odiochieng' ma kawuono. Mano chenro mar somo budget mibobed ka itayo kod jatend migawo mar omenda odiochieng' ma kawuono. Gazet mar Daily Nation taneno komulo weche mag siasa ka bende nyaka sani koro giwacho ni jatend piny Kenya William Ruto ochomore tira kod gwenge mag masawa mar piny Kenya kata Mount Kenya. Mago duto abobedo ka alidhoni e nonro mar gazeta. Bang' mano nyakwar Ramogi Ajwang' odiochieng' ma kawuono mana kaka asenyisi twak magwa duto biro bedo kotenore kod weche mag budget. Wabobedo kod jolony e weche mag uchumi mar mondo mi wago mbaka wagol odok e iti in kaka japiny kotudore kod wechego duto monego bed ni ing'eyo kotudore kod budget mano mar hik omenda mar 2024 2025. Omiyo ichako tudri kodwa kochakore sani nambawa mar ote machuok 2 3 6 0 0 mbui marwa mar Facebook kaka pile ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X at Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Machiegni kendo magi e thuond weche ma wamiyo pek. What struck me, Mr. Speaker, in that episode, as somebody who has traveled a lot, is the kind of bag the deputy president was carrying. And to condemn them into joblessness without even being heard, the union will not allow this to go on. Ka gisemaki to gikawo gogo, gikawo rech, gikawo fuel, giwe jowa nam kuno ka dang'ne. Nyakwar Ramogi Ajwang' machiegni e weche manyien okinyi ma kawuono nyinga Joyce Oduor. Twak ma iye tek ne omuoch e od bura ewi wuodh jalup jatend Kenya Rigathi Gachagua mane one ka idho ndege mar raia ka odhi e limbe mare Mombasa. Moko kuom jood bura penjo gimomiyo mano timore ka bajet to oketo tenge omenda masiro wuodhe jatelono. Moko kuom jood bura to oseyo Gachagua ka giwacho ni omanyo yore ma jopiny nyalo nenonego lit. Yesterday, to my dismay, the deputy president took a commercial flight to Mombasa and was hauling his own bag, getting into the aircraft, Honorable Speaker. Only the president and the first lady, the president as commander in chief, since we don't have a deputy commander in chief, has access to military aircraft. The deputy president has a police aircraft designated for his use, which currently is under maintenance, and the cabinet secretary tells me in the next few weeks they will have finalized with its maintenance. Honorable Speaker, something is definitely not working. Honorable Speaker, from where we sit as Azimio members, we see a situation where the marriage is not working. What struck me, Mr. Speaker, in that episode, as somebody who has traveled a lot, is the kind of bag the deputy president was carrying. It was a shame, Honorable Speaker, to see His Excellency Deputy President moving around carrying a bag, in as much as one wants to pull some PR stunts, with, and I say this, Honorable Speaker, with tremendous respect, we should question. It is about time we question the members of staff that work with His Excellency the Deputy President. Jatend migao mar arita Kithure Kindiki ogolo koke kendo siemo jotelo makeyo weche manyayo pogruok mar oganda. Ote mar Kindiki en mano manenore ka gima geto jalup jatend Kenya Rigathi Gachagua ma osebedo ka chwako siasa ei gwenge mag masawa mar Kenya. Kindiki oloso e kaunti ma Tharaka Nithi kama ne ochopo e nyasi mar sidho chenro mar mise mag dongruok mamenyo higa mar 2030. Osiemo Gachagua ni chwalo siasa magido pogruok mar oganda. Ameleta kugawanyisha wananchi katikati ati kwa sababu ya misingi ya ukabila. Hana ajenda yoyote, anawaambia tu wewe ukoo wako ni wale wengine ukoo fulani. That one is an enemy of Kenya. Na sisi kama vyombo vya usalama tutakabiliana na maadui wote wa Kenya ambao wangetaka kusambaratisha nchi yetu. That any person of whatever nature who undermines the security, stability, and the unity of Kenya is an enemy of Kenya. And the government under President Ruto does not condone sectional and sectarian discrimination. Komiti mar budget ojiwo jo Kenya ni budget ma idhi som odiochieng' ma kawuono en mano madewo ratiro mar jopiny kendo osedo iye maler. Jakom komiti mar budget Ndindi Nyoro wacho ni giketo maino e bero sectors ma ochuno ka ranyisi en pok ma omi duol mar TSC mar ndiko jopuonj mag JSS. In our budget for 24-25, we have a specific budget line we are calling pending bills. We have started that kitty with 10 billion shillings simply because the verification process is ongoing. And therefore there was no need to allocate too much money when the verification process is still ongoing. But we have already started with an allocation of 10 billion. Definitely that figure will be enhanced every year as we progress. We have put 18.7 billion Kenya shillings additional to TSC, and we have requested TSC to hire all the JSS interns, all the 46,000, and hire them on permanent and pensionable terms. And we are requesting TSC not to wait up to January next year to confirm them, to confirm our brothers and sisters who are currently interning or on internship. We are requesting them to bring the date closer. Jatend kweth manok e od bura Opiyo Wandayi okone komiti od bura marango weche omenda ni kik rem chwalo lipot mar paro mar chik mar omenda monywando pach jopiny. Wandayi olero ni kweth Azimio oikore mar kiro oko paro mar chikno nimar oting'o osuru mahinyo japiny. Jotelo mamoko mag Azimio bende omako chung' makamano. Ka ok gigolo osuru gi, E report ma gidhi kelo e od bura kapok twak wuon ochakore e wach mar bill ni. To wan kaka jo Azimio wadhi mana kwedo ripodno kendo wadhi wacho ni bill mar finance no owit oko. To wan gi geno bende ni koro gi sani kata higa ni to kik obed ni wan kendo makwedo bill ni. Jo od bura machielo mawuokie e Kenya Kwanza kata parties mamoko ma bende osewinjo ywak mar jopiny koro nyaka bende ogo oko mondo oriwre kodwa. Jood bura mok oyie gi ushuru gi wadhi biro kanyakla mondo wakwed gini, mondo wago gini. Moyie ni dwa punish jo Kenya, akwayo jopiny ni bende kik iyie kodgi. Nikech nioro ng'ato e bunge, e od bura, mondo mi okonyi lweny. Nikech in ok inyal chopo e bunge ka gore, ok inyal gore ne in iwuon e bunge ka. Koro joma nioro kae mosebedo lazy, chamo pesa ka, jogo ema onego bed ni koro kwed kabisa. To ka giduogo ni gimanyo kura, onego bed ni ukwedogi kabisa. Kaunti ma Nairobi ema biro yudo pok malach mar omenda ma ichiwo ne counties e budget mar 2024-2025 ka ipimo gi counties mamoko ma pacho ka, ka kaunti ma Lamu biro yudo omenda matin mogik. E gwenge ma Kaluo, kaunti ma Kisumu kod Migori biro yudo omenda mamalo mogik moloyo counties mamoko ma Kaluo. Pok mar omenda ni biro e kinde ma governors osebedo ka seyo piny owacho kuom deko chwalo omenda ne counties ma thurka. Mar omenda ne counties e hik omenda 2024-2025 siling bilion 400 oket tenge mar tayo chenro mag loch gwenge ma thurka. Kaluwore gi chikno motisi ni County Allocation of Revenue Bill, oyangore ni kaunti ma Nairobi ema biro yudo pok malach mogik mar omendano ka ipimo gi counties mamoko. Omenda maromo siling bilion 20.8 ka iluwe gi kaunti ma Nakuru ma biro yudo siling bilion 14.1. Kaunti ma Turkana biro yudo bilion 13.6 ka Kakamega biro yudo bilion 13.4. E counties ma Kaluo, kaunti ma Kisumu biro yudo omenda mamalo mogik maromo siling bilion 8.68 ka iluwe gi kaunti ma Migori ma biro yudo siling bilion 8.66. Kaunti ma Homa Bay biro yudo omenda maromo siling bilion 8.43 ka kaunti ma Siaya biro yudo siling bilion 7.5. E counties mamoko, kaunti ma Kiambu biro yudo siling bilion 12.2, Kilifi biro yudo bilion 12.5, Mandera bilion 12, Bungoma bilion 11.5 ka Kitui biro yudo siling bilion 11.2. Kaunti ma Meru gi Wajir biro yudo siling bilion 10.2 moro ka moro, Machakos bilion 9.9, Kisii bilion 9.6, Narok bilion 9.5. Kaunti ma Kwale igeno ni biro yudo siling bilion 8.88, kaunti ma Uasin Gishu siling bilion 8.7, Makueni bilion 8.7 ka kaunti ma Garissa biro yudo siling bilion 8.55. Kaunti ma Marsabit biro yudo siling bilion 7.8, Trans Nzoia bilion 7.79, Murang'a bilion 7.7, Busia bilion 7.76, Nandi bilion 7.6, ka Tana River County biro yudo siling bilion 7.04. Kaunti ma Kericho biro yudo siling bilion 6.96, Baringo siling bilion 6.91, West Pokot bilion 6.8, ka kaunti ma Nyeri biro yudo siling bilion 6.7, Nyandarua bilion 6.1, Samburu bilion 5.8, ka kaunti ma Kirinyaga biro yudo siling bilion 5.6. Kaunti ma Laikipia biro yudo siling bilion 5.56, kaunti ma Embu biro yudo siling bilion 5.54, Vihiga bilion 5.45, Nyamira bilion 5.52, kata Taita Taveta biro yudo siling bilion 5.22. Elgeyo Marakwet biro yudo siling bilion 4.9, Tharaka Nithi siling bilion 4.5, ka kaunti ma Lamu ema biro yudo omenda matin mogik maromo siling bilion 3.36. Ma biro bang' committees marango weche mag omenda e od bura mamalo kod Senate bedo kod twak mane okelo meto mar omendano mar counties ka oya e siling bilion 391 nyaka siling bilion 400. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Sirikand kaunti ma Homa Bay otieko chenro mar kawo pach jopiny ewi budget mar hik omenda mar 2024-2025 ma otelo ne chenro mar pedho ayanga budget ma kamano e nyim od bura mar kaunti no dweni. Budget ma olieki mar kaunti no e hik omenda mar 2024-2025 romo bilion 11.5 ma en e budget maduong' ka opim gi mane osom e hik omenda moko ma osekalo. Ka e hik omenda no, sirikand kaunti owalo tenge omenda mag tayo chenro mag dongruok maromo bilion 3.6 ka bilion 7.8 to owal ne tayo chenro mag tije e kaunti kata recurrent expenditure. Kweth rowere e kaunti ma Homa Bay ka okalo e riwruoggi mong'ere kaka Homa Bay County Youth Parliament bende nogolo pachgi. Budget mar county government wayudo ka nitiere gaps kata ong'alo moko mantiere monego bed ni bedo bridge. Wang'iyo to wayudo ka onge youth friendly corners ma youth nyalo dhi e osiptal mondo oyud godo services magidwaro. Koro mago ne gaps mwayudo. Kwachopo e puothe, weche puothe kata kiluongo ni agriculture and livestock, nitiere gaps mang'eny nikech budget ok nyal nyisi ni grant nobiro o grant e sector no one off, alafu bang'e waneno mana ka pesa mabedo allocated ne sector ni dhi piny higa ka higa. Koro mano ne en wach mo mok ber. Kendo ka e participation ni be wayudo ni iwacho ni yudhe ok ohero weche puothe, lakini ma perception mok ber nikech kwang'iyo kwa kuonde mwayae wayudo ni wan kaka yudhe waonge kata puothe. Puothewa pod joma dongo emomako nikech wang'iyo ni land is communal. Koro waonge puothegi kendo wayudo ni waonge industries manyalo process gik mwaloso e puodho. E weche tuke kaachiel kod sport, county government ma Homa Bay osebedo ka keto pesa mang'eny kendo iyudo ka seche moko tuke ma ginyaya ahinya en football. Playgrounds ma iketo ne pesa chiegni higa ka higa mondo mi olosgi e ward level. To kwadhi e ward level to wayudo ka seche moko pod gionge. Riwruog jopuonj mar Kuppet okwedo okang' ma duol mochung' ne ndiko jopuonj TSC mar chungo e tich jopuonj junior school. E romo kod jofwambo, riwruogno oyango ni jopuonj mahao 720 ne ochung e tich kod TSC. Gikweyo TSC mondo oluw winjruok ma nyocha gibedo godo e kindgi kendo duok jopuonjgo e tich. We are asking the commission to consider their decision that all the teachers should be transited to permanent and pensionable terms, because from the standpoint that these people and served this country for 2 years for free, and now you want to be, you know, to tell them to go home and to condemn them into joblessness without even being heard. The union will not allow this to go on. These are professionals, people have trained, and now being told you cannot even, we are not even sure whether they will be able to get employment in the future, because when our contract is terminated, you know, the TSC may also be telling them even in the future, you don't seek a job with us. So it's very unfair. In fact, they are inciting the entire teaching fraternity. Those are teachers in waiting. In solidarity with them, we may want to call on the teaching fraternity on demonstrations, because once one of us has been touched, all of us have been touched. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua onyiso jolony mag yedhe e pachoka mondo okawi ong'ala manyime mar gayo wach tiyo gi yedhe mamero ji. Magi ne owacho Mombasa e romo mane okelo kanyakla jolonygo kuma ne okoni giseyango ni moko kuom weg dukni mauso yedhe ema chiwo yedhe makelo mer mar rowere. Joja oko gi ler mathoth kowuok Mombasa. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ne ochopo Mombasa mar yawo ayanga romo mar higa ka higa makelo kanyakla jolony mag yedhe midendo ni Pharmaceutical Society of Kenya. E romono, Rigathi ne okone giseyango ni moko kuom jolonygo ema nyayo wach tiyo gi yedhe mamero ji e yor chiwo yedhe mosefweny ni nyalo mero ji maonge oboke moro amora mowuok ir laktar. We have a lot of young people, even in this town of Mombasa, getting a lot of syrups and mixing them with other things to get a very dangerous combination that is harmful to our children. I want to call upon all those professionals who run pharmacies and chemists to live up to your oath and just do the right thing. Please don't dispense drugs over the counter that are supposed to be dispensed upon a prescription. Ne bende okwayo jolonygo mondo mi oti kanyakla gi piny owacho e yor yango jo Black masani ohonore e ohand yedhego, to kata kamano gionge kod oboke kata lony mowinjore. I want to request that your society works with us, and we are willing to pair you up with our county security and intelligence teams to crack down on unlicensed pharmacists and chemists, shut them down, destroy the drugs, and take the people who are running them to jail where they belong. Jatend migawo mar thieth Susan Nakhumicha ne kata kamano okoni piny owacho temo matek mar tiyo gi jolony e bero ngima oganda jo Kenya. Magi ne owacho kata bang' yangore ni jo Kenya mathoth nyiewo yedhe ma gitiyo godo kata kapok gineno laktar. We can have the best equipment, but if we don't take care of the people to use the equipment and work in those facilities, then we'll not be able to provide the required health services for our people. We know from this drug utilisation research that somewhere between 25% to 70% of hospital patients receive antibiotics during their stay. We also know that from this research that not all of that care is appropriate. And we know there are considerable issues around the use of antimicrobials. Now, we want to keep this important use of medicines for patients that need them, but we also want to reserve them and not use them where they're not necessary. E seche gogogo, jalup jatend piny ne onyiero jogo maseye kuom loso gi dhogi e seche ma obago romo gi ogandane. Si hiyo itakuwa ni majivuno na maringo? Ah, tuwache madharau, tuwache, tuwache. Let's be simple people because it's good to be simple. And let's not pretend that we are what we are not. And nobody should ever feel embarrassed about your origin, your identity and your language. Hizo vitu ulipatiwa na Mwenyezi Mungu bure without any application. And God never told you where to be born and among which people. Hiyo ni mambo ya Mwenyezi Mungu ndio alipanga. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Jotije mag Kojolo maromo 400 mane piny owacho mar kaunti ma Migori ochunge tich dwaro mondo duokgi e tich mana kaka doho mar jotich ma Kisumu ne ogolo chik. Jafwambo marwa George Juma nigi lerno. Jotijegi mag Kojolo mane ochwalo kes maggi e doho kendo noyudo ni ne ochung-gi e tich e yo mok ni kare. Wach ne giserito mondo koro piny owacho mar kaunti ma Migori olo chik mane ogol kod doho. Kata kamano, mae pok otimore. Adwaro orders mag court manotimore Kisumu mondo obed adhered to. Ka ne otele kod jakom margi Michael Abich, giwacho ni de ber ka piny owacho mar kaunti ma Migori luoro chik ma ogol kod doho. Wasetemo kaka ne wayudo judgment plus order, wasebiro ofis ka, wasewuoyo gi PSM chief officer, wasewuoyo gi ji mopogore opogore, jodito man ka. Onge. Abich wacho ni gisetemo bedo kod twak kod tend kaunti ma Migori mondo gichopi e winjruok ka otende kod chik manogol kod done. Kata kamano, ok osenyalore. Wabiro kwayo gi muolo ni ka county government otamore mok otimo gini are kawuono nyaka chieng' tich abich wuok tich juma manyien abiro lando ne jogi mondo owuoth e ndara ka e maandamano mayom. Giwacho ni gisebedo kod pek mokalo nyaka ne piny owacho mar kaunti ma Migori chung gi e tich. Kwayo mara kuom gavana marwa ni koyie to duokwa e tich. Adieri wawinjo matek. Moko osebedo gi tuoche kaluwore gi stress ma gin go nikech koro ok ginyal yudo kaka gikonyore mapile pile. Wakwayo county government ma Migori ni mondo oyie honour the court order. Jagoro maduong' mar kaunti ma Migori Oscar Olima to wacho ni chikni ne ogol kod doho ka kinde mar orak mane omi jotijegi mag Kojolo mane otero kes margi e doho ne oserumo. En tich madhi dweche 3 tichake welo. Koro kane jalo nodhi e doho gi wach mar jotich ma Kojolo masano, kane bura odhi odhi, kanyo bura doho no ogolo duoko, to oyudo ka koro thuolo mane ondikgie ma dweche 3 cha oyudo koserumo. Koro tiende ni order no kata odoko ni ogole to en order ma koro ok wanyal implement nikech contract as at that time oyudo ka nyo oserumo. Koro kaka waduokgi e tich kendo onge. Olima wacho ni bedo ni kinde mar orak mane omigi ne oserumo, onge kaka kaunti ma Migori nyalo duokogi e tich nikech en tok chik. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jolupo mawuok e dho wedhe e sub county ma Seme koro dwaro mondo piny owacho otiek monj ma sa ka sa Magiwacho ni itimonegi ei Nam Lolwe kod jowetegi mawuok e sub-county mar Rarieda. En gino ma osemiyo jolupo, jalupo moro oyudo hinyruok kendo nyaka sani pod oyudo thieth e kar thieth ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Jolupogo wacho ni jowetegi mar Rarieda osieko ni timo apedha kendo dwaro temo kelo kiewo mar lupo e Nam Lolwe ka koro gikwayo ni kwe onego bedie mondo kik chenro maggi mag menyo rochre. Nitie jok moko mar Rarieda kanyo ma gin ka jowa odhi lupo to gin gima gitimo ni ka gineno jowa to gidhi mana mar mako jowa. Ka gisemaki to gikawo gogo, gikawo rech, gikawo fuel. Giwe jowa nam kuno ka dang'ni ka gijok to ginya ywa yieno kendo gidhigo nyaka e bijgi. Ka gisemako gogo to gigoni be ginya goni simo gi e nam kanyo ni bwana wamako jogi wadwa kuomi siling 100,000. Jowa ma jotelo mondo gikonywa nikech nam ka wakia kuma kiew nitiere. Wakwayo sirikal okam up e wachni kapok wachni okelo tho. Pod assault mang'eny e wachni sana nikech sani wan gi ng'ato Rasia manyo gi toyo wang'e ma pod kucho mwake kata obiro bedo mangima. Koro sirikal okam up e wachni, directors mawa ma Siaya gi ma Kisumu gikam up e wachni endi mondo giwe bedo gi BMU obedo overpower gi ahinya. Iyudo ka ng'ato en ana BMU, en BMU ma Lwanda. Wang'eyo ni level mar BMU rom. Onge BMU manoket noingo jowadgi. Wang'eyo ni BMU ni categories adek, wan e sub county, county kod counties. To ng'at achiel wacho ni en ema koro nyalo tiyo from Lwanda Kotieno to Seme. Kaunti ma Homa Bay oyudo puoch kuom goyo okang' e tieko timbe mag losruok kata dhi oko maduong' e bungu kata papa. Jagoro mongirore e migawo mar thieth Mary Kariuki okwayo jokanyo e sekta mar thieth mondo oduok piny timbe makamago kaka yor thiro tuoche ma ikelo gi chido mar alwora. Osingo ni jochiw thieth mag kor gwenge bende biro dhi nyime gi chiwo puonj ne oganda kaka ginyalo nyayo ler e alwora ma giwuokie mar geng'o tuoche malandore. We have support from our dear partners. It would mean and so. We don't have a patient who belongs to the county government or to the national government. A patient is a patient. Therefore, our coordination process to ensure that resources are pooled together to eradicate open defecation in the country, and this is immensely affecting about 14 counties. And already there is commitment by the counties to ensure that they allocate finances towards the same. And we have seen immense improvement, great improvement, because a county like Homa Bay, in one of its wards, they've already eradicated open defecation. Losruok en gima onego tim kama siri, kama inie kendi, ok kama ji neni. To wasebedo gi tabu ni to mae osemiyowa tuoche mang'eny kaka kolera. To chakre higa 2021 mane campaign mar open defecation elimination ochakre, kaka county ma Homa Bay wasechopo 85%. Tuoche ma kaka mag nyaldiema miluongo ni kolera gi kizungu osebedo matin sani. Tuoche mang'eny mancha wayudo ma lure gi weche mag pi gi weche mag losruok sani koro osedok chien. Moko kuom johala ma Kibuye koro dwaro mondo tend kaunti ma Kisumu owuog oko mapiyo odonjre e ywak ma ka kod kacha mosekelo nyaka hinyruok ne johala moko e chirono mondo giyud kwe nikech kata mana choche mag chiro iloronegi. Ma en kaluwore ni jaohala kata johalago ok omor kod kaka weche osebedo kachalo e chirono kotenore kod telo mar mane en jakom ma Kojolo e chirono Judith Matengo mong'ere gi nying mar Nyaramba. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. Magi ne giyango kawuono ka gikoni tend jakom machon no mano Judith Matengo mong'ere kod nying mar Nyaramba en telo mar agoko kod mibadhi gino mamedo nyayo koko e chirono. Ng'ato from nowhere ma pok obedo kata jakom jikon, pok obedo jakom mar ode, pok obedo jakom mar chiro moro amora, nobedo appointed gi group miluongo ni food staff. Ok noyiere gi jo Kibuye. Ka nok oyiere gi jo Kibuye, tama nomiye gi jo food staff noserumo. Here is a case ma nyaka wawach ne jopiny, ne johala ma Kibuye te, ni wadwaro leadership manyien. Igoyo mine chiro ka, iketho gige ji. Gik mang'eny timore kae ma wan kaka johala ok wanyal Chocho loro ok wanyal dhi e cho. Kendo kata mon madak konyre e cho ok nyal dhi e cho. Koro nyaka owuog nikech leadership ma mare nosebedo dictatorial like Amin in Uganda, like Siad Barre in Somalia, like Badel Bokassa in Central Africa and Mugabe in Zimbabwe. Joalago koni sani uso odok chien nikech jonyiewo oluoro donjo e chiro ma Kibuye kotenore kod koko ma kiny ka kiny masiko mienjo maweyo nyaka johala moko kod hinyruoge mopogore. Sani ok wanyal loko, onge gima wanyalo timo. From last week ji tong'ore go panga. Wan gi injuries mang'eny, ji mang'eny mosinyore. Onge joma nyalo donjo e chiro kabiro nyiewo. Customers bende oluoro kama koko nitiere. Pesa bende oluoro koko. Ok wanyal tiyo in peace because ji laro kombe mek chiro. Wan kaka yudhe wahinyore. E wi mano gilero ni kata mana bang' tend kaunti donjore e wachno kokalo kuom apis maneja mar bomano mane orucho oko telo moro amora manitie e chiro ma Kibuye. Jakomno ne odhi e doho ma okwedo wachno, gino makoro miyo gikwayo gavana Nyong'o owuon mondo owuog oko mapiyo odonjre okel fuong'ruok e wach Kibuye. Waluongo Abala Wanga. Nyicho umiwa report ni o disband leadership ma Kibuye. Lakini kochopo nyoro wacho wa e court, Nyaramba biro gi court. Ni en pod odhi gi leadership. Koro onego bed ni owuok oko, obiro Kibuye owuo gi jopiny mondo onyiswa gima dhi mbele. Leadership no wa condemn. Kendo wadwa gine, wadwa ni leadership no bed run by county government. Takwayo mana gavana mondo owuog oko, owe ling' to Kibuye kethre, to en e jatelo mana wayiero. Onge kaka sekta achiel nyalo wuok to dhi e court to tero malalamishi mare e court ni omaye cho. To oduogo gi court order ma odo yiene to Kibuye to nitiere gi sectors 7. Onge ng'ama no consult gi. Wan gi mama achiel mowuok ni en ema odwa rule Kibuye. Wakwayo government plus county government ni ka onge kwe mubiro kelo e chiro ka, kaluwore gi gik matimore, to dhi kelo thoge. Sani ok wanyal loko. Governor, chiro is under you. Chiro in man duoko johala ka. Wadwa ni mondo iwuo, wuog ane oko mondo iwuo very faster, mondo imi johala way forward. One person ok nyal miyo chiro chung' ni because ni en market management. Temowa mar twak kod Judith Matengo kata Nyaramba, mane en jakom machon mar Kojolo e chiro ma Kibuye, ne ogore e lwanda bang' jakomno riembowa ni ok onyal loso kodwa nikech oyudo wach ni waseloso kod jogo makwede. Penjo makoro nitie en ni ywaruok ma chiro Kibuye en mar laro telo koso laro pesa michoko e choche? To ka en mar telo, to choche makonyo johala e chiro to iloro nang'o? Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kibuye, Kisumu County. Nyakwara Ramogi Ajwang' gi ripot mar Millicent Adhiambo ema wachopo godo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Kata kamano, chenro magwa podi igi lach. Moko kuomu bende aneno ka ndikonwa e Facebook kama wantiere live okinyi ma kawuono. Jamiruti wuod Nyalego wacho ni weuru jatelo bende oidh ndege yao. Mano jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni asedonjo e chenro Umoja Inako, wachiew maber, wagoyo ne ruoth erokamano. Vitalis Ochieng' wuod Gem Karari wacho na mosi, asemolo e chenro kawinjo e yo makare. Owacho kae ni joma chando jolupo nyaka ng'e ni nam onge wuon go, onge kiew. Achudhego omaki, onon gimomiyo gitimo mano. Gi ji te dwaro mana kony. Erokamano ahinya nyakwara Ramogi Ajwang' kuom medo chwalonwa pachi e kinde mwadhi mbele kod chenro magwa mag okinyi ma kawuono. Akawo mana yweyo madundo, bang' yweyo taduogo kod nonro mar gazet. Kik idhi mabor. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Siprosa dawa iwacho ni ne riambo. Marach kendo idwa hewe kendo iriambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asayi mama. Nasekweri ni ok an mama ukichak iluonga gi nyingno ero. Mama onyisi. Riwri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendo ing'e nong'ono osiepe mabeyo, lakini nitie kuma kete mami. Winam Cinema. Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bayi. Nyakwar Mogeji wang' kochopo ngeso kama endie ni Saturday saa 4 otieno wakelo ni chenro mamit kabisa miluongo ni Thum Dag Mor. Poka napenda kuzitoka TikTok na Wantiere koda gimiluongo ni adek maliet. In short, tatu mot. Jomiel kaachiel gi jongolo mopogore opogore makelonwa mana mor. To mana e sitting room ni kanyo ema wakelo party. Wantiere kod jok manigi talanta. Wantiere koda jofwambo gi keyo. Hello! Wantiere koda MCs. Move your body, go vibrate. Fire, turn around, rotate. Chenro itayo ni koda Kolo Kolo Instrumental. Kaachiel koda Lin Ramogi Nyanya Kasto. Chenro iluongo ni Thum Dag Mor. Kayana wuona. Pull it up, pull it up, pull it, pull it. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Chak kama intiere, kik irit ni iyud pesa mang'eny. Capital is just within you, especially your brain. Mbote ozali malamu luonga ni Ninja the Entertainer. Luonga DJ Smollett le principal la rumba. Nyakwar Mogeji wang' wawacho ni tudri kodwa chieng' ngeso ka chieng' ngeso kokelo ni chenro mar tie dero. Chakre saa 11 nyaka saa 1 odhiambo. Kuma wakelo ni thum mobedo piny motimo pedro. To yie kanyo bak jangolo mar Juma. Nyakwar Mogeji wang' kumoting'o Madilu System, kumoting'o Zaiko Naganaga, kumoting'o Joski Kiambukuta. Ngeso kwa ngeso wang'isi nang'o? See you there. Bonaventure Ngobo Chris. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore e chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV kochakore saa 8 odiochieng' ka wamiyi gik motimore paw tuke. Okinyi kokinyi ka piny oru. Oganda wuok oko mar timo ohala. Ohala ber. Ohala chakre e wiyi. Johala matindo koda madongo giduto giwuok to gintiere e yor manyo. Nyaka ibed gi excellent customer service. Tim kinda moloyo gimoro amora. Wabiro menyo ni ohala mopogore opogore. Atimo ohala mar brandi. Watimo ohala mar hotel. Atimo ohala mar agrovet. Ka wamenyo ni lony madwarore mondo mi chakgi kendo kaka inyalo tayogi e yo makare. Technology ose present very good opportunities. Bende wabiro loso e wi keto mwandu. Ng'ama timo ohala to onge mwandu to mano ng'ama ok jo ohala. Mano ng'ama orawo arawa e ohala. Tudri gi Cleophas Oluoch tich ang'wen ka tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi Ajwang' machiegni nonro mar gazet okinyi ma kawuono antiere kae kod Betty Akinyi jafwambo magwa mathoro ketonwa weche matuch ahinya ahinya to e mbui kata e social media mar mondo mi ibed kod ng'eyo e kinde ma wach otuch tinyalo bedo kod geno ni ibiro yude achiel kachiel kokalo e social media pages wa duto e Ramogi TV kae. Oyawore Betty, ichiew nade okinyi ma kawuono? Oyawore ahinya Joyce, achiew maber. To mak mana kiyiena mondo amos nyikwa Ramogi Ajwang' kamoro amora ma untie, ageno ni uchiew maber kendo machiegni uru e nonro mar gazet kama wadhi lithonu moko kuom weche ma omi pek e gazet ma kawuono. Aya, nyakwara Mugejawa, mana kaka isewinjo, wantiere kae mar miyi siso. Gazet momori e kind The Standard kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo, ibed piny isome e yo makare. Beti ang'e ni odiochieng' ma kawuono tarik 13 dwe mar auchiel. Odiochieng' ma kawuono jo-Kenya duto rito gi siso mar mondo mi giwinj ane budget mibobed kisomo e od bura odiochieng' ma kawuono. To wach mar budget ema aneno ka gazet mar The Standard omiyo pek okinyi ma kawuono. Omiyo kawuono adwa ni wachak kod gazet mar The Standard okinyi ma kawuono mondo wang'i ane thuon wach ma omi pek e gazet mar The Standard. Aneno kondike kae, ondike kae ni tax pain ni what's there to show for it kaluwore kod budget ma idwa somo odiochieng' ma kawuono. Oket picha kanyo mano mar jatend migawo mar omenda, mano Njuguna Ndung'u. Kinde mang'eny wang'e ni kisomo budget to nitiere briefcase moro ma jatend migawo mar omenda jating'o. Bende waneno ka Njuguna Ndung'u oting'e kanyo. Ok wanyalo mana neno kaluwore noseikore e yo makare maneno ni budget ma kamano e kinde ma ibobed kisome to oting'o gigo duto ma dwarore e pacho kae. Bende aneno koket kanyo ni inside what's the expectation? Jo-Kenya nitiere kod geno mane kotudore kod budget ma kamano, Betty? Apani erokamano Joyce, kawuono kaka wang'eyo en odiochieng'no ma piny Kenya ma koro kawuono jatend migawo mar omenda mano Njuguna Ndung'u dhi somonwa budget ma hik omenda mano 2024 2025. To kinde ka kinde wang'e maber ni budget ka isomo kata ka ponono ni sirkal loso budget to thothne ing'iyo ga ni to budget ni bende odhi ng'iyo dwach japiny, to kendo budget onego bed ni en gimoro madhi bero ngima jopiny e hik omenda ma koro idhi wadhi tiyo kode ni. Koro apani jopiny to koro nigi geno mopogore opogre ka wang'e bende ni sani ngima bende oseidho malo ahinya. Koro jopiny temo neno to bende budget ma kawuono ni bende dhi ng'iyo ahinya dwach ma jo Kenya, koso bende odhi kelo resruok ahinya ne japiny ma bende sani osebedo ka kale achiedh nade mopogore opogre kotenore kod usuru ma bende ichuogo gi matamre gi nono kinde ka kinde. Koro budget ni kaka noselieke, iwacho ni kata kaka ondik kaendi, iwacho ni budget ma hik omenda manyien ni dhi kawowa omenda maromo trilion 3.9. Mano ko omed otim rounding off to mano dhi bedo budget ma trilion 4, Joyce. Ma e budget maduong' ahinya ma osenen e piny Kenya nyaka ne piny Kenya chakre. Mano king'iyo tend Moi, tend Mwai Kibaki, tend Uhuru Kenyatta kod sani tend Kenya Kwanza. Ma e budget maduong' pacho kaendi ma osene e sigand piny Kenya. Koro wadhi neno, wadhi ng'iyo anena to gin migepe mage ma bende oyudo yuto, nikech ei budget ka budget nitie omenda ma iketo ne migepe mopogore opogore. Nitie migepe ma bende dhi yudo yuto to nitie migepe ma bende dhi yudo lal. Then ei budget ni bende wadhi ng'iyo to piny Kenya chano mar kawo hola maromo nade, nikech wang'e ni budget ni to budget ni kata omenda moket ni ok wan jo Kenya wan wegi ma wadhi gole. Nitie omenda ma piny owacho dhi kawo kuonde mopogore opogre mondo odhi opong' godo fuok mantie ei budget ni. Koro piny Kenya higa mokalo ne gikawo mano hola mar bilion 700 mondo gipong' godo fuok mane nitie ei budget mokalo. Higa ni to wadwa neno ni piny Kenya chano kawo hola maromo nade ei budget ni mondo gipong' godo fuok ni. Koro mar adek bende wadhi ng'iyo to counties, omenda ma idhi chwal ne counties dhi romo nade, Joyce, kod bende weche ma wang'iyo kod gope ma bende idhi chul. Piny Kenya dhi keto tenge omenda maromo nade mondo ne ni ochulo gope mantie e sirkal mamalo kod sirkal no mar tend county. Koro en budget ma iye lach, Joyce, ma kwachako ng'iyo sani to ok apar ni wadhi tieke, mak mana ni ang'e ni odiochieng' ma kawuono te idhi kete ayanga ne jo Kenya. Koro mondo ogandawa bende oyud anena, oyud ng'eyo ni to ang'o gini ma omi pek ei budget no. To mana kaka iwacho, gazetni mar The Standard odiochieng' ma kawuono omenyo matut weche motudore kod budget mano mar hik omenda mar 2024 2025. Kendo aneno ka giketo kanyo what's inside, gik mopogore opogore ma gifuono kanyo. Bende gimiye special report e it gazet mar 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kaachiel kod 9 mar mondo mi japiny osom matut, obed kod ng'eyo kotudore kod budget mano mar trilion 3.9 mibobed kisomo kawuono. It gazet mar 2 kanyo Betty, nyaka sani koro ondik kae ni jopiny nyaka koro ikre mar mondo mi kaluwore kod usuru mang'eny ma seche moko inyalo juog jopiny to kosesom budget ma kamae, nikech wang'e ni kinde mang'eny e kinde budget ma kamae nitiere omenda ma wuok kanyo ma igeto ni KRA biro bedo ka choko kuom jopiny. To kinde mang'eny wang'e ni duol machoko osuru e pacho kae KRA ok osebedo ka chopo target margi mar osuru. To wang'e ni nyaka sani sirikal mar Kenya Kwanza bende temo mar biro kod yore mopogore opogore ma ginyalo choko godo omenda kowuok kuom jopiny. Kata kamano, aneno ka oket kanyo kaka chenro mar loso budget nochakore. Process mare nochakore, wanyalo wacho ni nochakore kanyo tarik 30 dwe mar aboro mano ma higani nyaka koro nyaka tarik 30 dwe mar auchiel ma en ma biro bedo giko mar hik omenda mar 2023 2024 ka koro warwako hik omenda manyien kaluwore kod kalenda mano mar hik omenda mitiyo godo e pacho kae Betty. E mar adier Joyce, ka waneno kaendi to inyisowa ni japiny pod dhi bedo kod pek maduong' ahinya kotenore kod weche mag choko osuru nikech ei budget ni bende anya wacho ni gino momi pek ahinya to dhi bedo choko mar osuru kendo kwang'iyo kod paro mar chik mar omenda ma bende nyocha koro itimone wanyalo wacho ni nyocha koro twak nyocha nitie e kind sectors mopogore opogore ka itemo kaw pach jopiny bende ewi paro mar chik mar omenda to gima nwaneno kacha chande bende en ni ywak ma jopiny kotenore kod osuru makoro idhi juog mwandu mopogore opogore to kane wang'iyo maber ahinya to nwayudo ni nitie mwandu moko Joyce ma bende nyocha ok ng'ade osuru kaka mano makate. To sani nyocha owach ni mkate sani ok odhi bedo tax exempt. Tiende ni chakre kapo nono ni okal paro mar chikno to kata mkate gini bende koro idhi juoge osuru. Koro maendi inyisowa ni japiny pod medo mana tero lemb geno ni po nono nyaka bed ni nitie kaka inyalo mbeke matin lakini kaka waneno omedo dhini to chal ka gima pod wadhi bedo kod pek ahinya e weche mag choko osuru mondo wane ni wachopo dwaro mar budget mar 3.9 trillion. It gazet mar adek bende aneno ka openj penjo kae kendo tem non matut kaluwore kod somo mano mar jatend migawo mar omenda e pacho kae Njuguna Ndung'u. Nyaka sani koro iwacho kae ni will economics professor pull a miracle to rescue Ruto's economy kaluwore kod kwan mosebedo kogoyo kaka jatend migawo mochung' ne wechego mag omenda e pacho kae. Iwacho ni ne en associate professor mano mar wechego mag economics kata uchumi kaachiel kod bedo governor mano mar bengi maduong' mogik e pacho kae mano Central Bank of Kenya. Kata kamano penjo entiere kaluwore kod kwan mosegoyo e kinde ma iloso budget bende obro konyo e nono ni uchumi ma pacho kae obede yo makare kose oyo. Beti adwa ni wadhi mana mapiyo piyo it gazet mar 4 kaachiel kod mano mar 5 mano mar gazet ni mar The Standard. Aneno ka The Standard oketo kae ni A to Z of the budget. Nyaka sani koro gifuone achiel kachiel kochakore A nyaka Z kaluwore kod gigo manitiere budget. Aneno ka giketo weche mopogore opogore nyaka makati mibobed ka ijwago kanyo, weche mopogore opogore ma nyaka sani koro jopiny nyalo somo matut mar mondo mi obed kod ng'eyo ewi gigo manitiere budget mano mar hik omenda mar 2024 2025. Ka wang'iyo kaka Standard otemo range matut to aneno ni gimiyo gima aneno ka gimiyo pek ahinya gin weche mag makate gi masani kendo koro idhi chal ka gima idhi juogo osuru then kendo wang'iyo gimiyo pek mano iwacho ni county allocation mano pok mar omenda madhi dhi ne counties manyaka sani koro iwacho ni counties koro dhi yudo mano billion 446.1 mano en an increase mar billion 429.7. Koro iwacho ni nitie counties mamoko ma bende omenda ma gisebedo ka gichoko gin giwegi mano on source revenue kacha chande oseidho malo mano kwang'iyo county ma Murang'a ma koro iwacho ni omenda ma koro omed mar pok ne counties ni ne county ma Murang'a chal ka gima koro county ma Murang'a dhi bedo kod yot e tayo chenro ma mage owuon. Then kendo ka wang'iyo to waneno ka nitie expenditure ma bende gazeti ma Standard otemo ng'iyo ka giwacho ni expenditure ma ponono irango e hik omenda manyien ni dhi chopo trillion 3.9 mano atamalo 21.8 mar GDP ma pacho kaendi to maendi maendi gipime kod hik omenda mokalo mane bajede ne en trillion 3.6 ma bende ne mano wanyalo wacho ni atamalo 22.1. Koro iwacho ni expenditure chal ka gima expenditure kata omenda ma piny owacho tiyo e chenro mopogore opogore chal ka gima oidho malo ka ipimo kod mano higa mokalo Joyce. To bende aneno ka giketo weche mopogore opogore kae gichako kod A for AFCON 2027 gitieke gi Z for zoned out to nitiere V for vehicle tax gino ma bende osebed ka ikwedo matamra gi nono nyaka sani wang'e ni kinde mang'eny ng'ato konyiewo nyamburko ting'isi kanyo ni ero puoch gi pak inyiewo nyamburko manyien kata kamano iwacho ni give to Caesar what belongs to Caesar kata give to Caesar more nikech e kinde minyiewo nyamburko nitiere pesa michulo kata kamano kaluwore kod paro mar chik omenda bende nitiere omenda machielo ma nyaka sani osebedo ka wachore ni onego bed atamalo 2.5 ma weg nyamburko biro bedo ka chulo kata kamano mago moko kuom usuru ma jopiny osebedo ka kwedo nyaka Ramogi Ajwang' inyalo somo gi matut e it gazet mar 4 kaachiel kod mano mar 5 mar gazedni mar The Standard. It gazet mar 6 beti nyaka sani koro ang'e ni itemo pim nikech wang'e ni e kinde mar mane en jatend piny Kenya mane osenindo Mwai Kibaki ema ojawach ni nyalo bedo ni uchumi ma pacho kae ne bet ber bere. Nyaka sani koro aneno ka gazedni mar The Standard it gazet mar 6 kae otemo yango gimomiyo nyalo bedo ni budget mar Kibaki ne nitiere e yo moro makare kendo ok nokelo pek ne jopiny ahinya. Itemo fuon maling' ling' mane nitiere e budget ma kamano. Aneno koket picha mar Njuguna Ndung'u mano mane entiere e od bura mano higa mokalo kata e hik omenda mokalo. Kama ne osomo mano speech mar budget mane nitiere kod pages 129. Odiochieng' ma kawuono penjo en ni obobedo pages adi? Obobedo mohewo 129 koso obobedo adi? To nyalo bedo nang'o momiyo ang'e ni nyaka sani ang'e ni jogo ma ochung' ne nono wechego mag uchumi biro bedo ka nono ni ang'o ma wasetimo marach ma koro piny Kenya ochopo kuma budget marwa duong' trilion 3.92 mano omenda ma kore lach bet. Kendo Joyce wang'iyo ka wang'iyo sigana ni to bende jandiko otemo rango mano lony mane mane en jatend piny Mwai Kibaki ne en godo nikech Mwai Kibaki kaka wang'eye iwacho ni ne en jalony e weche mag uchumi mano economist temomiyo otemo wacho ni chal ka gima lony mane Kibaki ne en godo e weche mag uchumi ni emomiyo e telo mare budget ma piny Kenya kata budget ma pacho kae ne ok oidho malo ahinya ka ipimo kod budget masani. Koro iwacho ni nitie kaka chal ka gima nitie kaka tend Kenya Kwanza kata mano koro mantie e migawo mano jatend migawo mar weche mag omenda mano Njuguna Ndung'u chal ka gima odhi bedo gi pek ahinya mar mi mondo oler ne jo Kenya gimomiyo budget ni osebedo ka idho ka wang'iyo kochakore kod mano tend Mwai Kibaki ma bende ne en jalony mag weche uchumi to kod nyaka e kinde ni e tend sirkand Kenya Kwanza. Koro en ochal ka gima odhi bedo got ma iwacho ni jatend migawo mar weche mag omenda Njuguna Ndung'u dhi temo ka twenye mondo mi bende oyud mar lero ne jo Kenya ang'o momiyo budget ni chal ka gima en omedore ameda kinde ka kinde to ok odog piny nang'o Joyce. To bende ka wang'iyo osuru ma bende ijuogo jo Kenya ma pacho kaendi bende osuru bende osebedo ka idho ang'o momiyo sani pek mar ngima chal ka gima medore to ok dog chien ne ja Kenya. Nyaka sani koro gino mawachore kae ni nyalo bedo ni kaluwore kod pen chike ma pacho kae ni kinde mang'eny budget iloso kod od bura mok en migawo mochung' ne wechego mag omenda kende monego bed ni bede chenro mano mar loso budget. Kata kamano wang'e ni e kinde ma iloso budget jatend migawo mar omenda nyiso migepe mopogore opogore mar mondo mi gin bende giyangane dwaro margi e budget ma gidwa nosom mane hik omenda manyien machakore tarik 1 dwe mar 7 higani. It gazet mar 7 jogo mantiere e sekta mar uso kuong' e pacho kae bende gin achiel kuom jogo mosebedo ka chwalo ng'ur margi ahinya ahinya kotudore kod usuru ma ichano mar mondo mi omed ne kuong' e pacho kae. Nyaka sani koro gin bende koro gidwaro ni giyud ane fuong'ruok moro matin kowuok e excess tax mosebed ka ijuogo gi beti. Sani nyocha waneno ka mano komiti mochung' ne weche mag omenda ka koro ne temo choko paro kata winjo pach sectors mopogore opogore to kane weg jogo manyuo kuong' kata manyuo math mopogore opogore kane ochopo e nyim komiti cha to ne gichwalo ywak margi ka giwacho ni gineno ka usuru ma omedi ma kendo idhi juog sector no chal ka gima dhi hinyo mano production mag kuong' mopogore opogore pacho kaendi. Koro ne gichopo kacha cha gichiwo ywak margi koro warito neno to bende e lipot ma koro komiti mochung' ne weche mag omenda ni dhi chwalo bende gidhi ng'iyo adier ywak ma koro nyocha ji mopogore opogore to moloyo weg math gi nyocha ochwalo e nyimgi koso dhi chalo nade Joyce nikech sani inyisowa kaendi kwang'iyo at a glance inyisowa ni the proposed excise duty rate per centiliter mar mano mag kuong' Sani endi chal ka gima dhi bedo siling 16 ma idhi med e wiye. Kendo waneno kanyo endo kinyisowa ni mano uso mag mano kambi mar EABL mano e higa mar 2022 nodok piny kod atamalo 19. Koro chal ka gima chiro to sani pod ok ber, Joyce, ma kapo nono ni omed osuru e wi gige mag math gi, chal ka gima koro dhi ketho ahinya mano sekta mar weche mag math gi, Joyce. To bende gisebedo ka kembe mathoth bende osebedo ka ywak ni kopo ni omed osuru to ginyalo wuok e pacho kae kendo gidhi timo ohala e pinje maoko, gino ma nyalo miyo iriembo kata jomoko koro lalo tijegi e pacho kae. Gigo monego bed ni ing'iyo. Bende jotelo mopogore opogore osebedo ka ng'iso od bura mar mondo mi ong'i ane finance bill kapok okale, to onego bed ni ing'iyo gigo mabiro hinyo jopiny to igolo oko. It gazet mar 8, mano mar gazet ni mar The Standard, bende nyaka sani koro otem mar mondo mi oket ka aneno ka ofuon kanyo kaka budget mano mar hik omenda ni biro bedo. Budget e wasewacho ni en trilion 3.91. Kata kamano wang'e ni e budget ma kamano nitiere omenda mopogore opogore ma igolo. Wantiere kanyo kod recurrent budget, development expenditure kaachiel kod pesa mamoko gi pesa monego bed ni imiyo county. Target bende aneno koket kanyo mar usuru monego bed ni ichoko kod omenda monego bed ni ikwayo kata iholo kowuok e pinje maoko. Gino madhiera maduong' beti kinde ka kinde kosesom budget e pacho kae kwachiwo kata ranyisi e hik omenda mosekalo. Waneno ga ni recurrent budget nitiere ga malo ahinya moloyo kata budget mano mar wechego mag dongruok. Ang'o matimore? To wang'e ni sirikal mar Kenya Kwanza kinde mang'eny osebedo kawacho ni wabobedo kwa duoko piny omenda mwatiyo godo e sirikal. Kata kamano e budget ma kamae pok waneno ka mano otimore. Ka recurrent budget oket ka ni biro bedo trilion 1.858 to development expenditure en bilion 727.9. Wanyalo wacho ni iwacho ma tiwacho machielo. Gik miwacho ok ket e tim. Kose nang'o Betty? E mana kaka iwacho, Joyce, en adieri ni budget ma oket tenge mano ne recurrent budget, ma recurrent budget magi gin chenro mopogore opogore kamoting'o chudo mag osara. To wang'e maber ni ywak osebedo ka wuok kuonde mopogore opogore, nikech ka wang'iyo budget wa mar sirkal mamalo kod sirkal mag counties, to ng'enyne iwacho ga ni chudo mag osara e kuma thoth mag omendawa, Joyce, dhiye. To ma en gima kendo kelo pek ne japiny, nikech japiny to dwaro dongruok. To kwang'iyo weche momi maino ahinya to gin weche mag chudo mag osara. Koro japiny to wacho ni to kara wan kaka jopiny wan joma ne ogo kura, kara ere dongruok kata eke gigo ma udhi nyisowa nyocha utimo ei kinde mane wayierou e telo nyaka sani. Koro sani waneno ka adier adier ei budget ma sani mano momi pek en weche mag recurrent budget, mano chudo mag osara kod chenro mopogore opogore mag piny owacho. To ka wang'iyo mano wang'iyo ni county equitable fund, mano nwasewacho kanyo ni counties idhi chwalnegi pok mar omenda mar bilion 400. Bende kwang'iyo revenues, nitie nikech nitie ageta mopogore opogore ma oket ni choko mar osuru. Iwacho ni revenue ma gichano choko dhi bedo trilion 2.9 kod mano nitie ministerial appropriation in aid bende. Koro magi nitie kaka gazeti otemo fuone mopogore opogore. To ma wang'iyo bende nitie koro omenda ma iwacho ni ma bende piny owacho chano mar holo, mano domestic lenders, mano bilion 257.9. Budget deficit kaendi waneno ka duong'. Tiende ni ei budget wa fuok manitie romo bilion ma en nus bilion, wanyalo wacho nus bilion achiel. Koro penjo en ni pesa ni dhi wuok kanye, to kinde ka kinde ma waholo ga omenda ni bende japiny neno ber mar omenda mohol ni, koso omenda ni nitie kaka dhiga e ofuko jomoko, Joyce, nikech wan to wan ema wadhi chulo omenda ni kokalo e osuru ma bende pod imedo juog pacho kaendi, Joyce. Koro en wach matek ahinya ne japiny. Ok ane ka budget ni dhi kelo ber e ngima japiny, Joyce. Ang'e ni magi weche ma nyaka sani koro ringo e pach jopiny duto. Kata kamano weche motudore kod budget pod wabobedo kwafuono ni matut odiochieng' ma kawuono e chenro magwa duto nyaka e kinde ma jatend migawo mar omenda biro bedo ka chopo e nyim od bura mar mondo mi osom budget. Bete adwa ni wawe tenge weche motudore kod budget, wadhi e it gazet mar 10, mano mar gazedni mar The Standard. Sigana mantiere e it gazet mar 10 gin gigo ma gazedni mar The Standard oluongo ni, wanyalo wacho kod dho ngere ni gino miluongo ni kama gino matimore ne jatend piny manosedhi e rutaya Uhuru Kenyatta. Ket kod mano mane otimo ne jowetege mano Raila Odinga mane en Prime Minister e pacho kae kod mane en jalup jatend piny Kenya Kalonzo Musyoka. Nyaka sani koro ondike kae ni Uhuru battles for retirement perks just like Kalonzo Raila did in 2014. E higa mar 2014 e kinde mane Uhuru Kenyatta en jatend piny, nodagi keto koke mar mondo mi omi Raila kaachiel kod Kalonzo retirement benefits. Kata kamano, weche ma kamagi koro iwacho ni what goes around comes around. Weche ma kamagi koro duogo ne en be nyaka sani koro en bende obandho retirement benefits mage. Bende aneno ka gazedni mar The Standard okuot nyaka muma moro kae, Luke 6:38. Giwacho ni give and it will be given to you. Gimitimo ne wadu ema in be itimoni, kose nang'o? Mano adier Joyce. Koro kama ineno ka weche mag West bende iso iye, chal ka gima weche koro pek Joyce. To ka wang'iyo weche mag mano wanyalo wacho ni omenda mambalang' mano onego bed ni ichwalo ne Uhuru Kenyatta. Wang'e ni mane en jatend piny Uhuru Kenyatta nyocha ose kata jawach e lone mano Kanzedena nyocha owuok oko ka ywak ni nitie kaka koro apisno mane en jatend piny Uhuru Kenyatta ok osebedo ka yudo omenda ma iwacho ni osebed ka iketo ne tenge ei budget kinde ka kinde. Koro sani iwacho ni chal ka gima koro timre sani e ngima jatend piny mane en jatend piny Uhuru Kenyatta. E gima chal manotimone mano Raila Odinga kod Kalonzo Musyoka e kinde mane otamore kata iwacho ni mano otamore sign into law, notamore keto koke e chik moro mane dhi chiwo mano omenda mambalang' ne Raila Odinga kod Kalonzo Musyoka. Then ka wang'iyo kaendi bende nitie jomoko matemo golo pachgi ka giwacho ni bende nitie kaka Ruto kata magi koro jogo motenore korka jatend piny William Ruto wacho ni bedo mar Uhuru e siasa ma pacho kaendi mano nikech sani wang'e ni Uhuru pod e jakom mar mano duond burano mar Jubilee. Chal ka gima e gima kelo weche mang'eny ma koro sani wacho ni chal ka gima omenda ok chwalne nikech pod en jasiasa pok odhi e rutaya kaka onego bed ni odhi e rutaya Joyce. Koro ma to wach ma pod wadhi neno ka medo chulo weche mopogore opogore. Gima wang'e ni jatend piny to nyocha koro osechuogo komiti madhi rango weche mag omenda mambalang' ma idhi chwal ne ofisno. Koro wageno ni kapo nono wechego odhi kare to apis mane en jatend piny Uhuru Kenyatta dhi yudo omendago. Mak mana iwacho ni gima okadhe sani ma e gima jotelo mamoko kaka Raila Odinga kod Kalonzo Musyoka bende ne okadhe. Koro en bende ode adea nyuok Joyce. Iwacho ni timne wadu gino ma imbe digom notimni. Ero koro waneno gi gi sani. Piny kanyo betie it gazet mar 10 bende aneno ka riwruok mar jopuonj mar Kupeta sani koro chiwo notice ni ponono duol ma ndiko jopuonje tich TSC orem mar duoko jopuonje mag JSS ma intern 720 e tich to gibiro bedo ka ging'anyo ka gibago ng'anyo e pacho kae ka gichung' motegno gi jopuonje mag JSS ma nyaka sani koro oseriembe tich. Giseyo TSC ni TSC ok osebedo jo adiera kaluwore kod wanyalo wacho ni singo magisebedo ka gichwalo ne jopuonje mag JSS. Ang'e ni achiedh nade to podi nenore maduong' ahinya e sekta mar somo ahinya ahinya to e skunde mag sekondar madundo ma pacho kae Betty. Mano adier Joyce, wang'e maber ni jopuonje maromo 748 ma nyocha nie ng'anyo. TSC nyocha koro chal ka gima nyocha koro oseriembogi e tich. To ma e wach ma koro chalo ka gima kelo liet e sekta mar somo ni ka koro waneno ka riwruog Kupet mano mochung' ne jopuonje ma pacho kaendi, jopuonje sekondar ma pacho kaendi owacho ni koro kapo nono gimiyo TSC mano ndalo 14 mar duoko e tich jopuonje ma nyocha giriembogi. Mapo nono kapo nono ni TSC ok otimo kaka gidwaro to gidhi chwalo wachni e doho kendo gichalo joma dhi mako bura ne TSC. Koro warito mar neno to bende ei ndalo 14 ma omi TSC mondo ochop e dwaro mar ndiko jopuonje ma nyocha giriembo e tich ka. Bende TSC dhi winjo dwach Kupet koso dhi chalo nade Joyce. Koro warito mar neno nikech bende wang'e ni onego bed ni e hik omenda manyien nitie jopuonj ma koro onego bed ni ichako ndik e yo mongirore mana kaka nosewach kod budget ma nyocha oseliek ma idhi ti godo e chulo gi osara. Koro warito neno to nikech penjo osebedo ka wuok mopogore opogore, ang'o momiyo TSC koro nyocha koro riembo jopuonjgi e kinde ma koro budget bende nyocha oseyang moket tenge ma idhi chul jopuonje mag JSS Joyce. Koro chal ka gima pod ji gwere e sekta no mar somo To mano duol mar TSC ema koro ji ywak ne ahinya. Kwaweyo tenge weche ma kamago, it gazet mar 12 nyaka sani koro jood bura seyo jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ni okuodo apisi mare ahinya, okuodo wi apisi mare ahinya ahinya ka nyocha onenore ka oidho ndege mano mar raia koting'o nyaka suitcase mare en owuon e lwete kodhi e limbe e boma ma Mombasa kata e kaunti ma Mombasa. Nyaka sani koro jood bura nowacho ni en wichkuot ahinya ne apisi mar jalup jatend piny Kenya kaluwore ni wang'eyo ni nitiere omenda moket tenge monego bed ni tayo wuodhe jalup jatend piny Kenya mok onego bed ni onenore koidho ndege mano mar raia ma kawaida. Kata kamano odiochieng' manyoro twak iye ne mit kata twak notedore ahinya e od bura ka koro giwacho ni oyo Gachagua ok otimo gima ber. Seche moko nyalo bedo ni koro obedo machiegni kod jopiny mondo jopiny onene lit. Koro akia ni idwa ni onene lit nosandore kose sirikal ema sande kose ang'o motimore momiyo nokawo okang' mar ting'o suitcase ne owuon koidho godo ndege. Bet. Apa ni pod wach jalup jatend piny mano Rigathi Gachagua idho ndege odiechieng' manyocha e kinde mane odhi e wuodhe e kaunti mar Mombasa e romo ma iwacho ni obag kacha chande. Apa ni mago gin picha manyocha koro chal ka gima koro nyocha okelo weche mopogore opogore kowuok kuom mano wanya wacho ni quarters mopogore opogore. To ahinya ahinya no aneno ka josiasa nyoro e od bura nyoro liet ne nitie kacha chande ka mano jaod bura ma Nyando mano Jared Okello ne otemo penjo gimomiyo ni en ang'o momiyo sani waneno ka jalup jatend piny Rigathi Gachagua tiyo mana gi ndeke mag jopiny mano commercial flights Kenya Airways to nitie budget ma ponono oketne mag wuodh madhi tayo wuodhe ne en owuon. Koro nochuno ma mani wacho ni leader of majority kata jatend kweth mathoth e od bura mano Kimani Ichung'wa chopo kacha chande mar chiwo duoko gimomiyo sani waneno ka jalup jatend piny tiyo kod ndege mano mar KQ e tayo wuodhene ma pacho kaendi. To bende wang'e maber Joyce ni kwa we gima nyocha otimre no jatend piny bende nyocha oywak e romo manyocha ota mano wanyalo wacho ni ne nitie romo manota kod Akurino kod romo machielo manyocha ota Eldoret bende. Kama nowacho ni sani ochal ka gima okalo e achiedh nade mopogore opogore kotenore kod wuodhe ma ka gi kacha. Nitie kaka sani wuodhe nego chal ka gima orochre, chenro ok oket makare e gimomiyo osebedo kolewo. Koro nyoro to weche no otedore kacha chande ka jomoko mano wanyalo wacho ni jotelo mantie kweth mar Kenya Kwanza to ne wacho mana ni mano chal ka gima jatend piny ne temo mondo jo-Kenya onene lit kaluwore kod achiedh nade ma ponono osebedo ka kadhe. To jomoko nowacho ni chal ka gima budget kapo nono budget cha onge to kara kapo nono budget no nitie to ok ti kode onego bed ni ing'ade mondo oduoke e chenro mopogore opogore nikech koro ere tiende ma jatend piny tiyo kod mano wanyalo wacho ni omenda ne e tayo wuodhene ma pacho kaendi to nitie omenda moket ei budget. Koro Joyce ma to ne en twak mane otedore ahinya kendo ji kendo apani ji nogwere ei mano od bura odiochieng' manyoro Joyce. Nyaka sani koro achiedh nade ma kamaga kia ka wabo medo neno gi kose koro jalup jatend piny Kenya biro bedo ni koro otiyo kod omenda ma oketne tenge mar mondo mi odhi e wuodhe mopogore opogore. Beti adwa ni wadhi it gazet mar 14 ma chinglo ma kamano ang'e ni nyakwar Ramogi Ajwang' ok nyal nene achiel kachiel kaluwore ni waonge it gazet ma iye mano mar gazet mar The Standard. Kata kamano kineno katun ma kamano gin weche motudore kod budget mibobed ka isomo odiochieng' ma kawuono. Nitiere jago moro ma oidho gari moro, gari ma kamae kinde mang'eny an ajanene mana anyalo wacho ni kambi mag jolweny. Kata kamano picha mwaneno kanyo wang'eyo jal ma oum wang'e kod suka moro ma rakwar kamae. To kineno gima otemo fire to nitiere ng'ama ringo kanyo piny beti. Nikech ka wang'iyo ochal ng'ama dhi e lweny to lweny ni en kinde en owuon budget 2024 chal ka gima en lweny e kind mano sirkal kod japiny. To japiny kwang'iyo maber nitie bugni mamoko. Japiny temo ringo matek to e kinde ma bende oringo ni nitie bugni machal ni nitie weche mamoko ei budget ni ma pod chal ka gima dhi goyo piny mano japiny Joyce. Koro emomiyo waneno ka chal ka gima ma en lweny e kind sirkal kod japiny. Koro warito neno kawuono to bende wach mar budget ni odhi chalo nade, bende odhi ng'iyo dwach japiny koso en gima pod dhi kelo pek ne japiny mamiyo japiny koro dhi ka chal ka gima otemo ringo kogo uwi Joyce. Aya, nyakwar Ramogi Ajwang', kinyiewo gazet mar The Standard inyalo neno machinglo mantiere e it gazet mar 14 mar mondo mi ine ane machinglo ma kamano in bende ipong' gi wiyi ni gin weche mage matimore e pacho kae gi sani. Betty Mita, nitiere wach momako wang'i e The Standard kapok wakete tenge, wamul ane Daily Nation mana mapiyo piyo. Apani Joyce ok aneno ma, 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 ma mang'eny ruok nikech wang'e mana ni gino momi pek kawuono gin agina weche mag budget ma bende idhi som kawuono. Koro wanyalo dhi adhiya mbele kod mano gazet no mar Daily Nation. Nyakwar Ramogi Ajwang', gazet mar Daily Nation okinyi ma kawuono kwanyalo yudo it gazet mokwongo mano mar gazet mar Daily Nation. Wane ane gima gazet mar Daily Nation omiyo pek okinyi ma kawuono. Gazet mar Daily Nation odiochieng' ma kawuono gin to koro gimenyo siasa ma wanyalo wacho ni gore masawa mar piny Kenya. Nyaka sani koro wach kae ni Ruto faces Mount Kenya. Wang'eyo ni odiochieng' ma kawuono jatend piny Kenya William Ruto obiro bedo ka odhi e gwengego mag masawa mar piny Kenya, kama bende wacho ni nitiere weche mopogore opogore mosebedo ka nyiedhore e lela. Gwenge mag masawa mar piny Kenya nitiere weche mopogore opogore. Iwacho kanyo ni protest by Gachagua Uhuru, opposition to new taxes. Wantiere kanyo place of Miran Mugoka kaachiel kod coffee and tea reforms. Magi achiel kuom wanyalo wacho ni gin gigo ma jatend piny Kenya William Ruto dhi rakore godo e kinde mobobedo kochopo masawa mar piny Kenya kata Mount Kenya odiochieng' ma kawuono. Bet En adier Joyce ni kawuono jatend piny dhi timo limbe mano e county ma Meru mano e gwenge mag Masawa to wang'e ni odhi chopo kacha cha e romo moro mobagi kod jopur. Koro gima wang'e ni sani e kinde ma bende odhi e limbe ni wang'e maber ni nitie siasa ma osebedo ka chwakore e gwenge mag Masawa. To iwacho ni siasa ni osebed ka idhiro ahinya kod mano jalup jatend piny Rigathi Gachagua. To ka wang'iyo sani bende nyocha koro siasa mag mane en jatend piny Uhuru Kenyatta bende koro nyocha osechako kelo liet bende e gwenge mag Masawa Joyce. Koro wang'e wadhi ng'iyo anena to kawuono dhi chalo nade. Idhi jatend piny William Ruto idhi mi rwak machal nade nikech wang'e maber ni siasa to chal ka gima otedore e gwengego kendo wang'e maber ni nitie siasa nyaka mag one man one vote one shillings ma bende jalup jatend piny Rigathi Gachagua bende emotelo ne. Koro wanyalo wacho ni siasa osebedo ka chwakre ahinya e gwenge mag Masawa. To iwacho ni kapo ka waweyo siasa mag Rigathi Gachagua kod Uhuru Kenyatta bende nitie josiasa mamoko ma bende chal ka gima pingo osuru ma idhi juog e paro mar chik manyien ni ma wang'e ni jopiny bende osebedo ka ywak ahinya Joyce. To kwawe mano wang'e ni siasa mag mogo ka be nyocha otedore ahinya pacho kaendi kaluwore kod kum ma nyocha governors mano mag dho wath ma Mombasa nyocha oketo kum e weche mag uso mag mogo ka kod miraa e gwenge ma kamano. Then wang'iyo bende coffee and tea reforms, lokruoge mantie e sekta no mar coffee. Wang'e maber ni tich ariyo jatend piny nyocha oketo koke e opuodho nyocha wanyalo wacho ni nyocha oduoko piny gowi ma nyocha nitie e sekta no mar coffee kod sekta no mar majand chai. Koro wadhi neno anena to bende weche mag siasa ma koro sani tedore e gwenge mag Masago bende dhi mono jatend piny timo limbe ne e gwenge mag Meru koso ground dhi chalo nade Joyce? Aya, wach ma kamano nyakwar Ramogi Ajwang' inyalo somo matut e it gazet mar 4 kaachiel kod mano mar 5 mano mar gazedni mar Daily Nation. Piny kanyo beti bende aneno ka gazedni mar Daily Nation omulo wechego mag budget mibobed ka itimo ka isomo odiochieng' ma kawuono. Nyaka sani koro ing'iso jood bura mar mondo mi okal mano paro mar chik mano mar omenda mar higa mar 2024 ma onge lokruok moro amora. Nyaka sani koro iwacho ni kaluwore kod finance bill nitiere omenda madirom bilion 302 ma nyaka sani koro ichano mar mondo mi ochoki kokalo e finance bill kokalo e osuru mopogore opogore ma finance bill chwalo. Nyaka sani iwacho ni mano ema biro konyo mar mondo mi opong' fuok manitiere e budget mar trilion 3.9 mibobed kisomo odiochieng' ma kawuono. Wechego mag budget ne wasenono ni matut nyakwar Ramogi Ajwang' e gazet mar The Standard okinyi ma kawuono. Beti nitiere sigana moro momako wang'a e it gazet mar 3 mano mar gazedni mar Daily Nation. It gazet mar 3 wanyalo mana yudo it gazet mar 3 mar gazedni mar Daily Nation. Nitiere miyo moro ma nyaka sani koro entiere kod pek kaluwore ni odwaro mar mondo mi ores ngima nyathine. Nyathine matin ahinya ma nyaka sani koro wachore ni onego bed ni itimone bone marrow transplant e pinyno mar India. Mano tarik 5 dwe mar 7 mano ma higani. En gino malit ahinya kaluwore ni miyono moyang nyinge kaka Teresa Ndung'u okete nyaka pichane kaachiel kod mar nyathine kanyo. Nomor ahinya e kinde mane osenyuol. Kata kamano en koro achiedh nade ni nitiere omenda ma kore lach ma nyaka obed godo eka koro oyud thuolo mar dhi e wuoth e pinyno mar India mondo ores ngima nyathine. To Joyce, ka wang'iyo sigana ni bende iwacho ni koro ochopo kuma miyo ni, mano Teresa Ndung'u, ochiwore en owuon mar chul mar uso mano nyarogno, mano kidney mare ne 1 million, ma bende iwacho ni ma e omenda ma chal ka gima dhi konyo e chwale nyaka piny India mondo nyathine ni oyud thieth. To ka wang'iyo gima iwacho ni chal ka gima en tuo ma chal ka gima nyathine ni nyocha kale, en tuo miluongo ni bone marrow hypoplasia. Tiwacho ni chal ka gima koro cells ma nyocha nie dende ma wanyalo wacho ni cells mageng'o tuoche kod mano mag remo, mano white blood cells kod the red blood cells, chal ka gima osebedo ka koro duono e dend nyathini, ma chal ka gima koro e kinde ma giduono ni gisebedo ka gikelo ne tuo ma jolony oluongo kanyo endo ni hypoplasia. To iwacho ni miyo ni osewuotho e osuptande buora pacho kaendi, nitie osuptande mosewuothe ma nyocha oparo ni onyalo yudo kony, to kaluwore kod achiedh nade ma bende wanyalo wacho nitie sekta no mar thieth, ok osebedo ka onyalo yudo thieth e pacho kaendi. Koro ma gino mochuno koro ni mondo owuog oko kendo one kaka onyalo yudo omenda ni, mano 1 million, mondo mi nyathine ni oyud thieth makare e pinyno mar India. To Joyce, ma en mana picha achiel mar miyo ni, to ma en picha mar jo Kenya makale midhiero mathoth pacho kaendi kotenore kod weche mag thieth gi. Nitie jo Kenya buora ma sani wanyalo wacho ni gichopo e osiptande wa ma pacho kaendi, tinyisogi ni thieth ma kamaendi ok ginyal yudo pacho kaendi. Koro chuno ni mondo gimany omenda mamoko mondo gidhi gimany thieth e pinje maoko. Koro magi e weche ma wawacho ni e ber ka kata budget ma idhi som kawuono, wadhi neno ane to en omenda marom nade ma oket ne weche mag thieth kata sekta no mar thieth ma pacho kaendi, nikech ma kapo nono nitie omenda ma kinde ka kinde iketo e sekta mar thieth, onego bed ni ma en gima bero yore mag thieth ne japiny ma pacho kaendi. Koro en gima lit ahinya machuno miyoni mar dhi koro chopo e okang' ma koro ni odwa uso nyarogno mare mondo one ka onyalo temo yudo omenda ma 1 million mondo odhi omany godo thieth ne nyathine ma ja dweche 11. Joyce, en gima lit ahinya. En gima lit ahinya, Beti, kaluwore ni omenda duto madwarore mar mondo mi odhi e pinyno mar India en omenda maderom kanyo 6 million midware godo, matiende ni podi kata kouso nyarogno mare entiere kod fuok ma pod ibiro dong'. Kata kamano, wageno ni obiro bedo koyudo kony mar mondo mi ores ngima nyathine. Kinde mang'eny iwacho kanyo kod dho Kiswahili ni uchungu wa mwana aijuaye ni mzazi, to mzazi kinde mang'eny wang'e ni en mana ng'ama miyo ma kinde mang'eny chung' kod nyathine mar mondo mi one ni nyathine obedo kod afya makare. It gazet mar 10, adwa ni wadhi mana mapiyo piyo. It gazet mar 10, nyaka sani koro nitiere skunde ma wich osewil godo pok oyepo kaluwore ni midhiero mar oula ne omiyo skunde ma kamago ok ne nyal yaw. Kata kamano, nyaka sani koro ipenjo kae ni nyalo bedo ni jood bura notiyo nade kod omenda mar CDF mane owach ni onego bed ni iloso godo skunde mane pi oula oketho. Nitiere skunde mayudore kata nyithindo mayudore e kaunti ma Kisumu, Baringo, Kilifi, Tana River kaachiel kod Turkana pok giyawo skul e tam mar ariyo kaluwore ni skunde gi pi noimo, pok gidok e skul. To wich nyalo bedo ni osewil kodgi, somo to dhi mbele. Penj mibobed kitimo obed mano mar KCSE, obo bedo penj achiel, nyaka mano mar KPSEA obo mana bedo penj achiel, Beti. Joyce, apani en gima lit ahinya, to ka nyocha ne nitie nonro ma bende migawo mar somo nyocha ogolo kawacho ni ne nitie lipot ma nyocha migawo mar somo ogolo kawacho ni joso mano jopuonjre maromo nus million pok odok e skul kaluwore kod achiedh nade mag midhiero mag oula manyocha koro opong'o moko kuom sikunde ma pacho kaendi. To mana kaka isewacho, penjo en ni omenda manyocha oket tenge, nikech jatend piny to nyocha waneno ka nogolo chik ne jood bura ma pacho kaendi mondo gine ni omenda ma NGCDF oti godo e gero moko kuom kilese kod choche ma nyocha bende pige opong'o kata pi nyocha oywero. To sani en gima lit ahinya, kata kineno picha moket kanyo endo to chal ka gima nitie magi iwacho ni magi gin jopiny manyocha koro pi nyocha oywero, to chal ka pod gijot e sikul. Joyce, en gima lit ahinya. To ma en kaunti ma Baringo. Ka wang'iyo kaunti ma Kisumu, mano Kaluo, tiwacho ni skunde 5, mano mana matin, matiende ni pod nitie mamoko ma bende pok oyawo sikul, mano skul ma Nduru Primary kod mano iwacho ni skul ma Oseth bende mano mano e gwengego mag Nyando. Nyithindo pok oyawo sikunde, Joyce. Te en gima lit ahinya. To wang'e maber ni jaod bura ma Nyando, penjo en ni jaod bura ma Nyando, mano Jared Okello, bende osechopo kacha chande mar neno ni to ere kaka ginyalo jolo chenro mar somo e sikunde makoro chal ka gima pok oyiepo nyaka ne tam mar ariyo ni yaw Joyce. Koro en penjo mathoth ma koro ji pod penjore koni gi koni. Koro wadhi neno to ere duoko ma ponono jopuonjre mapok odok e skul gidhi yudo, koso gin pod gidhi medo mana dong' dong' kuondegi ma pacho ka girito ponono chieng' sirikal ne pargi, kata ponono jood bura ma kuondego bende ni pargi adier Joyce. En gino malit ahinya nikech aneno ka nitiere skul moro kae miluongo kanyo ni Kodero Primary School mayudore Kachiliba sub county. Nyaka sani koro skul ma kamano oyaw bathe achiel, nyithindo masomo e bathe kumachielo mar skul chuno mar mondo mi odhi e skunde mamoko eka gidhi mbele kod somgi. En gino malit ahinya to onego bed ni sirikal non ane maslahi mag nyithindo ma nyaka sani pok oyaw skul e tama mar ariyo. Adwa ni watiek kod machinglo mantiere it gazet mar 15 kata katuna mantiere it gazet mar 15 odiochieng' ma kawuono beti wang'e ni odiochieng' maduong', mano page 15 kanyo iwacho ni en odiochieng' maduong' ma isome budget. Jopiny rito kod liyo. Jogo ma ndiko gazet bende ogoro katun moko ma wanyalo wacho ni gin gigo malombo wang' kata gigo matimore e pacho kae. Kwang'iyo ka weche matimore kae beti, ang'e ni nyakwar Ramogi Ajwang' bende neno picha ma kamano achiel kachiel e wang' jowi. Jago moro aneno koting'o sindan kae to ochalo jatend migawo mar omenda. Beti in machinglo ma kama kinene, inyalo wache ang'o? Koro waneno jago machalo mano jatend migawo mar omenda Njuguna Ndung'u ka oting'o sindan, to e sindan ni nitie tol ma bende odhi otwe e ng'ut mano wanyalo wacho ni ngamia. To piny kaendi waneno chal ma iluongo ni kiroho moro moting'o ga budget ma pile ka pile, to toke kacha cha waneno od bura. Koro chal ka gima inyisowa ni chal ka gima gini dhi bedo mapek kawuono, nikech otemo ywayo ngamia ni mondo okadh wanyalo wacho ni odundu kata e wang' sindan ma itweng'o godo ni. Koro ochal ka gima tiwacho malo kae ni impossible possible in the budget estimates. Tiende ni ei budget estimates kacha chande nitie kaka weche thoth Joyce, weche thoth to weche pek bende. Koro bende chal ka gima be koro penjo en ni be jatend migawo mar weche mag omenda bende odhi chal ka gima odhi lero ne jo Kenya gimomiyo budget mar trillion 3.9 onego bed ni ema tayo chenro ma chenro ma pacho kaendi e hik omenda manyien, koso dhi chalo nade. Koro chal ka gima pod en gi ting' mapek madhi lero ne jopiny motelo ne kawuono Joyce. Nyakwar Ramogi Ajwang' bende nyalo pimonwa ni en machinglo ma kamano ka ginene to ginyalo pong'o gi wigi e yo machalo nade. Beti wachni mogik ka watieko nonro mar gazet okinyi ma kawuono mar mondo mi koro wadonje twak mokwongo. Wachna mogik Joyce en ne japiny, wang'e maber wasewacho mathoth ewi budget ma idhi som kawuono. An kwayo mara en ne japiny mondo odhi ochik ite Joyce. Ok wadwa ni kinde ka kinde ma isomo budget to wawacho ni odiochieng' ma kawuono oket tenge ne chenro mar somo budget. Mak mana ni idhi yudo ni odiochieng' ma kawuono dhi kalo ka jomoko ne kia kata ni to ang'o mane timore. Kata weche mag budget go ok gidhi ng'iyo matut. To iyudo ni weche mag budget gin weche Joyce mapek pacho kaendi monego bed ni ng'ato ka ng'ato, ja Kenya ka ja Kenya, keto e winjo mare kata keto maino mare mar ng'eyo. To seche ma piny owacho keto budget tenge mar trillion maromo 4, to bende omenda kata usuru ma idhi chok kuomwa Joyce ma pod kelo pek pacho kaendi ne japiny dhi bedo machal nade Joyce. Koro an aneno ni mondo kawuono wadhi waket wang'wa wawinj achiel kachiel gin migawo mage ma bende omi omenda mathoth, to gin migepe mage ma bende idhi ma omenda. To kendo weche mag hola Joyce, piny owacho dhi chano mar keto kata manyo hola maromo nade mondo obug godo fuok madhi bedo ei budget kacha chande Joyce. Koro wadhi adhiya kacha cha kata wabede wang' jowi mar Ramogi TV wamed winjo, nikech ang'e ni kawuono Joyce wan gi chenro ma iye lach, wadhi bedo ka wawuoyo kod mano jolony mopogore opogore e weche mag uchumi ma bende dhi fuono ne japiny. Koro ok en gima tek, but japiny obed mar winjo gimomiyo kawuono piny Kenya idhi somne budget mar trillion 3.9. Erokamano ahinya Betty Akinyi kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono mar mondo mi walidh ne nyakwar Ramogi Ajwang' gigo mantiere e gazet. Nyakwar Ramogi Ajwang' gazet momori inyalo dhi nyiewo, ibed piny isom e yo makare. To maduong' mogik, ng'e ni ichiko iti e wi budget mibobed kisomo odiochieng' ma kawuono mar mondo mi ibed kod ng'eyo, kik obed abeda ni in igoyo mbaka mar awinjo awinjo, winj kendi maonge ng'ato ang'ata ma opimoni. Akaw yueyo madundo gi sani, bang' yueyo taduogo kod twak mokwongo e chenro mar Rupiny. Kik idhi mabor. Escape to the coastal paradise by grabbing the 25% discount from View Travel. Unwind and indulge in an all-inclusive meal plan for a 3-day stay at the luxurious Diani Reef Beach Resort, where every moment is a blend of elegance and relaxation. All these for only 31,000 Kenya shillings via SGR and 38,000 Kenya shillings for the flight option. Enjoy unlimited drinks and snacks as you slow down to the calmness and tranquility of the sea through thrilling water adventures. Wind down the day with spectacular sunset views on the shores of the Indian Ocean. Don't miss out on this exclusive all-inclusive offer from View Travel. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream, explore, discover. May you be blessed in your coming in and your going out. May your name be mentioned in a room filled with opportunities. May you have a Midas touch, and everything you touch, may it turn into gold. Blessings. Dial star 811 star 402 hash to get blessed. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho ni ne riambo. Marach kendo idwa hewe kendo iriambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asayi mama. Nasekweri ni ok an mama ukichak iluonga gi nyingno ero. Mama onyisi. Riwri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendo ing'e ni wan osiepe mabeyo, lakini nitie kuma kete mami. Winam Cinema, Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bayi. Ok wanyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mor. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato. Sol osiepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' Ngeso chakre saa 3 okinyi. Mana e Ramogi TV. Sigana ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Meher Kaul Gil, in ibiro timo ang'o? Kare. To joma onge ketho ema hinyore ahinya. Kuom higni 5, ne in kanye? Baba, in bende niwuonda kae. Weche hera medo bedo matek kendo mapek. Akwayi ni mondo in iwuog e odni sani. An nasechako iko kaka Samaira gi Sara biro timo arus. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Andisora. Aber. Avtar. E wi magi duto, nyaka joot achiel chung' kanyakla. Ere kaka unyalo wachonwa joma richo ka? An awinjo ka an gi wichkuot mang'eny ahinya. Adwaro mondo atemu kaka untie kaeni. Choti Sardani. Wuok tich nyaka Ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore e chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa Ngeso ka Ngeso Ramogi TV kochakore saa 8 odiochieng' ka wamiyi gik motimore paw tuke. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho ni ne riambo. Marach kendo idwa hewe kendo iriambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asayi mama. Nasekweri ni ok an mama kichak iluonga gi nyingno ero. Ng'ama onyisi? Riwri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendo ing'e ni wan osiepe mabeyo, lakini nitie kuma kete mani. Winam Cinema, Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bayi. Tich abich ka tich abich kochakore e saa ang'wen wakelo ni ngoma mobedo piny design makare. Ramogi TV biro kanyakla kaachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwore kod pi. Ywajawa untie kik ubed mabor nyaka Ramogi nikech kae e kuma iyudo gik mamit kabisa e Ramogi Night Disco. Kokang'e gimoro tawinjo. Luongo ni Ninja the Entertainer wacho maintain your position. Idhi yudo kanyo gi kafaya gudi gudi. Local instrumental. Wawacho ni kete mana ka. Tich abich ka tich abich saa 4 otieno. Wuoth e chuny kit ngima, puonj kod timbe. Kane iyiero ng'ato ni bedo ruoth, to nyaka nobed ng'ama kawuono iluongo gi kisungu ni tall, dark and handsome. Wakelonu sigendni mane ok wach e wi anyuola mopogore opogore. Chakre nam nyaka e alwora ma ji odakie. Chik ochano ni ng'ama dhodho nyathi e kore ok korgi rom gi dhako wadgi. Ne kaka timbe machon ne okalo e tieng' ka tieng' kendo kaka ne gin kido mabeyo ahinya. Wamielo bul, wawero wendewa moko mag oganda, kendo wawero wendewa moko mag paro. Wamiyo giwa luor kendo wanono adiera mamiyo waduto wabedo kanyachiel. Resreuru mondo ubed jok makare. Mano adier. 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Lokasa Yambo. Mbote ozali malamu luonga ni Ninja the Entertainer. Luonga DJ Smollett le principal de la rumba. Nyakwaro Mogejo wang'o wacho ni tudri kodwa chieng' ngeso ka chieng' ngeso kwakelo ni chenro mar tie dero. Chakre saa 11 nyaka saa 1 odhiambo. Kuma wakelo ni thum mobedo piny motimo bedrock. To iye kanyo bak ni jangolo mar juma. Nyakwaro Mogejo wang' kumoting'o Madilu System, kumoting'o Zaiko Langalanga, kumoting'o Joski Kiambukuta. Ngeso kwa ngeso wang'isi nang'o? See you there. Bonaventure Ngobo Chris. Nyakwara Ramogi Ajwang' machiegni e twak marwa mokwongo okinyi ma kawuono e chenro mar Rupiny matayi nyinga Joyce Oduor. Nyakwara Ramogi Ajwang' odiochieng' ma kawuono pod watwaka kata wadhi twaka kotudore kod budget mar hik omenda mar 2024 2025 mibobed kisomo odiochieng' ma kawuono e od bura. Budget ma kamano ibiro bed kisomo kod jatend migawo mar omenda mano Njuguna Ndugu kango chopo kanyo kar saa 9 ma midhiambo mar odiochieng' ma kawuono. Nyaka sani koro lieko ni budget ma kamano en mar trilion 3.920 kaluwore ni en budget maduong' mogik ma piny Kenya osebedo godo king'iyo kata kipimo kod hik omenda mokalo. Wang'e ni hik omenda mano mar 2022 2023 budget mar piny Kenya ne en trilion 3.4. Budget mar hik omenda mokalo mabiro bedo ka rumo chieng' tarik 30 dwe mar auchiel mano ma higani mano ma higa mar 2023 2024 ne en trilion 3.7. Budget ma hik omenda masani machakore tarik 1 dwe mar 7 en trilion 3.9. Budget maduong' mogik ma waseneno wan kaka jo-Kenya. Ang'o matimore e pacho kae? Pok mar omenda obedo e yo machalo nade? To pok ma kamago biro konyo e gero kata bero uchumi ma pacho kae e yo machalo nade ma onge hinyo jopiny? Mano emomiyo okinyi ma kawuono antiere kae kod wendo mano FCPA Erastus Kwaka Omolo, jalony e weche mag uchumi. Wadwa fuono gigo manitiere e budget mar mondo mi in kaka japiny ibed kod ng'eyo kendo wagolo dok e iti kotudore kod budget mibobed kisomo odiochieng' ma kawuono. Machiegni FCPA Erastus Kwaka, ichiew nade okinyi ma kawuono? Achiew gi Yesu. Pod owara, ahero Yesu. Kendo ayalo wach Nyasaye. Mano e gima duong'. Moko gi bende becho. Kamano. Kendo alero maber ni pod alemo gi kanisa mar duond warruok kod chang. Kanyo ema warito duok Yesu. Amen. Machiegni, amina. Machiegni twak okinyi ma kawuono, kata kamano odiochieng' ma kawuono wantiere kae mar mondo mi wafuon ne nyakwar Ramogi Ajwang' gigo manitiere budget ahinya ahinya kaluwore kod lony mari kaka jalony e weche mag uchumi e pacho kae. To kaka pile nyakwar Ramogi Ajwang' in bende ok waweyi oko e twak marwa. Inyalo tudri kodwa kichwalonwa ote, penjo, paro moro amora kokalo e nambawa mar ote machuok 2 3 6 0 0. Kaka pile mbui marwa mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Kwachako twak marwa okinyi ma kawuono, FCPA Erastus Kwaka. Wang'e ni mae budget maduong' mogik ma piny Kenya biro bedo ka yudo odiochieng' ma kawuono e kinde ma jatend migawo mar omenda biro bedo ka pedhe e nyim od bura. Budget ma kamae kata budget ma pacho kae waseneno ka kinde ka kinde medore ahinya, medore owuok e trilion 3.4, trilion 3.7, sani en e trilion 3.9. Manyalo wacho acha kata ni en trilion 4 kobedo rounded off. Ang'o matimore? Joluo wacho ni ich lach nonego kal tako. Kendo gima timore en ni dwaro mar piny imedo. Ok ni medore, imedo. To moloyo ahinya, yore duto ma pesa donje mamoko gin buche mag oyieyo to kod gope bende ma piny nigodo monego chul dhi kawo pesa mang'eny saidi. Mano e gima timore, to gimochuno ni budget nyaka med higa ka higa to onge. En mana ni tradition en ni higa ka higa imede. Bende oduogo mana bili trilion 3.9 mana machiegni. Ne nyocha en trilion 4 gi wiye. Koro koko be manyicha ji goyo matin tin omiyo nyocha oduoke piny mondo ochop 3.9. Yeah. Iwacho kanyo makare ahinya te kinde ma isomo budget ma kamagi. Wang'e ni omenda ma kamae kata kwang'iyo lach mar e budget, wang'eyo ni nyaka sani koro lach ahinya. To budget ma kamano e kinde ma koro en trilion 3.9. Mana kisewacho ni oduoke piny kaluwore kod koko ma yande ji ogoyo wacho ni a ong'eny ahinya, duoke uru piny matin. Kata kamano ang'e ni ipoge ga e kidienje mopogore opogore e wechego mag recurrent expenditure, wantiere e wechego mag dongruok kaachiel kod weche mamoko. To wang'e ni budget ma kamae kwachako kata kapok wadhi e ponono fuok manyalo bedo. Ang'o momiyo kinde mang'eny budget ma kamae omenda mathoth waneno kiketo ne mana weche mag recurrent expenditure kata omenda ma sirikal tiyo godo pile ka pile? En ga weche ariyo madongo. Namba achiel en ga gik ma iwacho ni wabiro timo. To gima duong' ahinya en ni kata kowach ni ibiro tim, bende otimgi. Namba ariyo, nitie gik moko ma kanyo ma waluongo ni budgeted corruption. Gik ma ipango chon ni ma to wadwa chamo, ma wadwa chamo, to gini timore e migawo mar piny mangima, national level, to kendo timore county level. To en gima rach kendo en gima lit nikech sama oserwake ei budget mokale, koro yude manye mondo iyud tiende bedo matek matin. To onge wach, nitie gik moko madiera midwaro ni mondo otim e piny ma Achiel kuomgi ma ng'eyo yot en msara. Dhano nitie tara wuoya e sirikal ka. To chamo msara to wuotho to idwaro ni mondo obed kod gik mamoko, mitoka ringo kod gik ma kamago. Mago chamo pesa sawa sawa. Koro iwinjo jopiny mondo owinj kanyo maler ni gik moko nitie mabecho nie iye kanyo to maricho bende nitie ma Auditor General ema golonwa nga to ogolonwa gi achien koselewo. Mano e chandruok ma wan godo. Yeah. Akene kanyo owinjore maber. Yeah. Ageno no owinjore maber kaluwore ni nyaka Ramogi Ajwang' bende ang'e ni luwo twak ma kama achiel kachiel gibo bedo ka giwinje e yo makare. Bende asenyisogi ni ginyalo oro ote kata penjo moro amora kotudore kod wach ma kamae. Kata kamano, kinde mang'eny tok kosesom budget, sani wang'e ni budget midhi som en mano mar trilion 3.92 mibo bed kisomo odiochieng' ma kawuono. Kata kamano, budget ma kamae, sirikal gima kinde mang'eny wacho ni ero budget wasesomo to pesa to waonge godo maneno ni budget ma kamano ochopo kare. Pesa mabiro wuok e budget ma kamae opog gi e yo machalo nade? Kaluwore ni jopiny bende osebedo ka ywak kaluwore kod paro mar chik omenda kata finance bill ni biro bedo ka chuogo taxes moko mabo bedo ka hinyo jopiny. Sirikal nitiere kod chenro mane kata onego many chenro mane makare mar mondo mi opong' godo budget mar trilion 3.9 mibosom kawuono? Nitie yore adek. Osuru midwa choki ni kod pesane. Namba ariyo, wan kod holo bende nitie bilion 700 gi wiye. Tiende ni sirikal kanyocha pango budget ma higani, magigo picha maging'iyo kuonde ma pesa nyalo aye, to noyudore ni onge kaka ginyalo yudo pesa gi duto trilion 3.9, waluonge ni 4. Obedo rounded off. Kaka ginyalo yudo pesa gi kuom osuru ne onge. Emomiyo holo kendo dhi betie. To holo no bende ging'eyo maler ni nikod wechene. Koro king'iyo kuonde ma pesa dhi wuokie, achiel kuom gi en osuru mi ing'ado kuomi kendo ing'ado kuoma dwe ka dwe. Machielo en ma ji osegoyo koko ahinya, en dwaro osuru kuom gik moko kaka mkate, ma ji osegoyo nduru moluoro piny te. Ma akia ni jogo bende winjo wachno maber mondo kawuono ka minister dhi wuoyo to kik omulie wach moro ni wadhi manyo revenue kuom mkate kod gik ma kamago. Machielo kendo ma ji osegoyo koko ahinya kuom choko kaweyo osuru mawuok kuom pesani kod pesana en ni ng'ato ang'ata man kod mitoka dhi chulo pesa ma katin mogik to siling 5,000 to kendo 100,000 kaluwore kod kit nyamburko ma intiere godo ma intiere godo. To kanyo to nyocha wasegoyo kabisa, kanyo nyocha wawuoyo before parliament, nyocha wagoyo kanyo nikech ang'o? Ka an kod mitoka ma nengone tek milion 20, 30, to ibiro dwaro ni achul siling 100,000, to samoro an ng'at man kod mtoka moro mathin bende adhi dwaro 100. Ang'eyo ni dhi los scale, mano gima ang'eyo ni kochopo kama to pesa makama, kochopo kama pesa makama. To en gima ji osegoyo koko, to ka koro wawuoyo kuom choko osuru, to mano e achiel kuom gik moko. Machielo kendo ma idwa ni ogolie pesa en gima iluongo ni import declaration form. En bende omede. To ji osegoyo koko, kata an bende nyocha awuoyo ka nyocha wawuoyo e nyim jobura mar parliament mar finance committee ni kawa kelo gik moko mwandu e Kenya to osuru nitie ming'ada kuom form ma ajaso. Mano kendo achiel kuom gik moko berne gi rachne wanyalo wuoyo achien to wawuoyo kuonde ma pesa dwa ae kabiro. Then machielo kendo en excise duty bende nitie omedi kigoyo kioro pesa ne ng'ato. Tidhi ng'adi. Omede. Ing'adi nga to sani koro idwa nomede. Nitiere momede wiye. Momede wiye. Dhi hinyo jopiny kabisa. Mano achiel kuom yore kendo ma pesa dwa wuok godo madhi pong'o gik modong' ma wawuoye kande. Yeah. Nikech sani wang'eyo ni kaluwore kod budget ma kamano, wasewacho ni en trilion 3.9. Wang'eyo ni recurrent budget en trilion 1.5 moket tenge ne recurrent budget. Wantiere kod development expenditure kata chenro mag dongruok en bilion 727. Wantiere kanyo kod consolidated fund services en trilion 1.21 kaachiel kod county equitable share kata omenda mibobed kipogo ne county en bilion 400. Ka wang'iyo mano, wantiere kod targets ma oket mago mag choko osuru. Wantiere kod target mano mar trilion 2.91 mano moket mano mar ordinary revenue kata omenda michoko kuonde mopogore opogore kaachiel kod bilion 441 mano moket kanyo ma onego bed ni mano mar ministerial aid kata mowuok e migepe mopogore opogore. Kata kamano, fuok makoro nitiere kanyo, fuok en mar bilion 508.9. Fuok ma kamano kidine FCPA onego bed ni dine kod omenda michoko kowuok kuom jopiny midwa koro sas godo jopiny kod usuru mang'eny, kose nitiere hola moko ma sirikal bende geto mar kawo kowuok e pinje maoko, to hola go kokaw bende pod ibiro bedo ka hinyo japiny kose bobedo nang'o? Fuok mantie no ero ipong'e, inyalo pong'e gi yore ariyo. Ng'at ma paro maber onego ng'ade gik moko monego odhi oti mondo odog piny. Mondo fuogno kik bed maduong' ahinya. Nikech yore nitie ariyo. Inyalo holo kata inyalo duoko gik midhi timo piny. Mano matiende ni recurrent budget ema onego bed ni duoko piny kose nang'o? Kata development. Lakini recurrent ahinya ahinya en gima inyalo ti godo. Inyalo weyo kata ng'iewo gazet ma pile pile. Unyalo weyo wuoth malanga ma ji wuotho e Kenya kaeni machamo pesa tara gi gana. Inyalo ng'ado moko nikech piny tindo biro maber ma ji nyalo wuoyo kata mana e yor simo kata e yor Zoom. Ok chun ni nyaka idhiyo. Kata obed mana Mombasa, kata obed mana kure. Inyalo duoko piny. To ka wadok e fuog chande, chuno ni ka pesa ne nyaka ti godo to nyaka hole. To sama ihole, inyalo hole e yore ariyo. Achiel en treasury bills kata treasury bonds ma itimo ga juma, tich abich ka tich abich, juma ka juma. Koro sirikal holo kuomi gi kuoma timiyowa ohala mabet kadum kojuolore matin mondo olombwa mondo iter pesa ni e bond. Kendo gitemo mondo gimiyi ohala moingo madine iyud e bank. Mondo again pesa ni iter kuom sirikal kar tero e bank. Mano namba achiel. Namba ariyo en holo ma oko. Unyalo holo oko kaka Kenya sani holo, kendo biro holo kendo. Kik ng'ato wuondwa, gibiro holo kendo. Ok nyal rumo. Ok nyal rumo. Lakini onego ichop kamoro ma koro iwacho ni kata ka holo to ok inyal biewa ahinya. Anyalo chuli mara moja. To be wanya chopo kanyo adiera kaka piny Kenya gi kuma wachomeni? Telo. Telo ema nyalo lose. Yeah. Ato wang'e ni Aeto, e pok atieko kanyo. Tieka tieka goyo mos. Machielo nitie en bedo jakwecho kuom pinje maoko. Iluongo ni baba chuta. Koro kod an gi rem kaeni konya uru. Mano. Ato bing'e ni e kinde ma magi duto timore, sirikal mar Kenya Kwanza osebedo ka temo wacho ni gidwa duoko piny chenro mag holo. To budget ero ka koro wantiere kod fuok, isewacho kaka sirikal nyalo bedo ka holo, gisebedo ka gitemo ahinya thiro chenro mag holo kowuok ahinya ahinya te pinje maoko. Budget masani fuok mano mar bilion 8 Bilion 5 gi milion 508 manitiere bochuno mar mondo mi podi ohol. Kata kamano, e budget ma isomo sani kata mibobed kisomo sani, bende nitiere omenda? Kwang'iyo kaka omenda obedo allocated ne chenro mopogore opogore, bende nitiere omenda miketo ga kanyo mag chulo hola mosebed ki ichulo ma ikawo, ma kata ka koro kwa amua ni wadwa holo moko, to record marwa be ni ero dong' at least waketo ma e budget, wabobedo kwachulo godo hola moko mwasekawo? E, mano nitie kaka hola ma onego dhi osom, monego osom kawuono. Samoro nyalo bedo ni kata giloke gotieno, nikech kochopo ndalo budget to jogo tiyo ga nyaka okinyi. Lakini hola manyocha wang'eyo en bilion 900, nyiso ni 30 kuom pesa duto, 30%, 30% kuom pesa duto mwachoko wadbiro dwaro ni mondo wati godo ka wachulo gope. E, chutho ji wacho ni ohingo mano, lakini bilion awinjo ni dholuo bilion onge, wasetemo manyo kaka inyalo luonge gi dholuo. Pok Eh, wayudo makare. Kata ka wuoyo e radio kocha gi Fredi Janam, to giwacho ni bilion gi trillion, kwan mar jaluo pod onge. Koro iwacho awacha ni en tara gi gana gi gana. Koso in ing'eyo ni bilion iluongo nang'o? Ah, mago pok oyangore makare ahinya. Kata kamano, kwadhi mbele gi twak marwa, FCPA, nyaka sani koro wang'eyo ni e kinde ma isomo budget, kinde mang'eny process mar budget, migawo mochung' ne wechego mag omenda ja thoro miyo thuolo migepe mopogore opogore mar mondo mi gin bende gibed piny ginon ane mar mondo mi ging'e ane ni seche moko wan kaka migawo ma kama wadwaro omenda machalo nade. E budget ma kawuono ni, iparo ni gin migepe mage monego bed ni ichwalo negi omenda mathoth? Kwang'iyo kod wanyalo wacho ni pek ma migepe ma kamago nitiere godo ahinya ahinya, kwapimo kata kod hik omenda mosekalo mwaseneno kisomo budget e pacho kae. Chutho, gimiluongo ni school education kod gimiluongo ni afya, ngima mar dhano, health, onego mi pesa maduong' moingo moko duto. Nikech ang'o? Ka piny ji ok som e yo malong'o, nikech somo machalo conveyor belt manyiso ni wachopo e klas 1, wachopo e klas 2, wachopo e klas 12, watieko kata university, mano ok somo. En ni isomo ang'o? Gimisomono bende itiegori? Yeah. To kitiegori, ikonyo piny. Piny ka onge kod gimiluongo ni afya, wabiro bedo gi chandruok machalo gi moro ma awinjo kilando ka mar mama ma nyathine tuo kabisa kendo onego ter mana India, oyie uso nyaka nyarogono. Gigo te onego bed ni gin gik mikonyo thurwa ka, mok onego bed ni ji sandore kadhi oko. Emomiyo gimiluongo ni ngima onego ng'i kabisa, to ngima oriwore kod chiemo. Emomiyo gik moko duto madhi miyo chiemo bedie piny onego omed pesa kendo mondo wa make sure ni odhi malo. Gik moko miluongo ni kata kaka fertilizer mag miriambo manyocha otimore e pinywa kagi ok onego bedi. Mondo ka chiemo dhano nigo, tibiro yudo ka kwe bende en godo. Sama ng'ato nigi kwe, kata mana timbe mag maundu biro dok piny. Yeah. Nikech kaluwore kod budget mane olieki mano mar higa mar 2024 2025, wantiere kanyo kod chenro mag somo mane oket ne kanyo omenda, obed mano mar somo mar primar kata mano mar sekondar, noket ne kanyo omenda maderom bilion 142. Mbalariany nomiyo omenda maderom bilion 127, kaachiel kod kuonde tiegruok mag TVET ne omi omenda maderom bilion 30. Mano kaluwore kod budget ma olieki. Chenro mag thieth ne omi kanyo omenda maderom bilion 102. Ka wantiere kanyo kod thieth mar oganda kata public health, nomi kanyo bilion 28. Omenda ma kamago, in kaka jalony e weche mag uchumi, bende iparo ni oromo, kaluwore ni iwacho ni mage sectors monego bed ni ing'iyo ahinya ahinya e pacho ka e weche mag somo kaachiel kod weche mag thieth? Ang'e ni weche mag pur bende nitiere, kaluwore ni nyaka wang'i kaka wabedo kod chiemo moromo e pacho kae. Gimomiyo anyalo wuoyo kanyo matin kendo morna ni ipenjo en ni ang'eyo asebedo e university councils ariyo, to gima wuor ni kata wuornie en ni mbalariany mag sirikal ni kod gope ma kaka inyalo tim onge. We private universities masedil godo. Tinwang'o ni pesa ma ondik kanyogo ok dhi negi duto, ok chop negi. Koro ipenjori ni to en ni en tuk nyathi koso ang'o ang'o momiyo iwache to ok time. To pesa tiwinjo ni otiyo kuonde mamoko. Pesa mondik go eko komi mbalariany kod TVET gi kuonde mamoko to ritgi maber. Yani miyo chiwo pesa ok en tiyo pesa. Tiyo mar kaka pesa no dhi tiyo duong' moloyo gimiluongo ni wacha wacha ni pesa omi kama. Tibiro nwang'o ni ka pesa go tiyo maler to universities biro chako tiyo maber, TVET institutions, secondary schools kod nyaka primary schools. To gima litie ni mago ok timre. Kendo iyudo ka secondary schools adiera margi en ni sani nyithindo chulo pesa mang'eny moingo kata ndalo machon to be ichunigo ma kok ichulo tiriembo nyathi. Oko iwacho ni ok nyal riemb nyathi, to adiera en ni iriembo nyithindo. Kata sama wawuoyo kodi ni, ang'eyo ni nitie nyithindo manie udi kendo nie mier nikech pesni moko mathindo thindo ma idwaro kuomgi onge. To magi kuonde ma kong'i kendo los maber, to pesni otiyo e yo midwaro, ibiro yudo ka omenda go eko biro tiyo tich maduong' moloyo wacha wacha. Yeah. Iwacho kanyo makare ahinya kaluwore ni en adiera ni kata sani koro nitiere kata jotend skunde moko nosebuogo mar mondo mi giriemb nyithindo e skul kaluwore ni sirikal oserem chwalo negi pesa matiende ni onge kaka ginyalo tayo chenro maggi ma pile ka pile. Kata kamano kwang'iyo budget ma kama ang'e ni in kaka jalony e weche mag uchumi nyalo bedo ni iseng'eyo kata moko kuom maling'ling' manitiere e budget ma kamano. Kwang'iyo budget kod kit kaka opog omenda nyalo bedo ni nitiere sectors moko ma imiyo omenda mathoth ahinya to ok gi deserve omenda ma kamago to gin sectors machalo kaka mage ma onego bed ni wang' ni sirikal nonane ni aa sector ma kama wasebedo kwamiyo omenda mang'eny wang' ni we waduok ane piny kaluwore ni omenda ma kamano koduok e piny seche moko inyalo kata mede e sector mar thieth inyalo kata mede e sector mar somo to konyo kuonde monego bed ni okonyo moloyo keto omenda mang'eny kumoro to ok okony kaka dwarore. Moko wacho tek e yamo. Moko wacho tek e yamo. Wanyalo we kamano. Mak mana nitie kuonde ma pesa iketo ni dhiye to pesa go eko ok inyal yudo gergi maber. Anyalo miyi example masani machon. National Youth Service. Ne iyudo ka odhurne pesa turi tachien kiwinjo moko nyo oyudi e gunia, moko kia otim ang'o, to ji timo gik moko mathindo thindo to pesa ichulo gi turi. Ibiro yudo ni mano plan. Ok en gima otimore atima nobuogore, en gima ng'ato no oplan chon. Iluongo ni budgeted corruption. To mago gik mantie. Kuom thuolo masani, aneno ka nitie migepe moko mo ochodhnegi pesa ndi. Yeah. Iwacho ni mago ok inyal wacho e yamo To koso inyalo mana lieko wawe. matin. Wawe kamano. Kaluwore ni wanono anona mar mondo mi japiny ong'e nikech adier adiera nitiere migepe moko ma ok gi deserve pesa momigi. Tiyudo ni gin ema koro king'iyo gin ema omigi bilionde. Odhurnegi, ok bende ok omigi, odhur. Odhurnegi. Dini lieko na lieka matin nikech nyaka sani wang'eyo ni kata apisi mar jatend piny Kenya mano kaluwore kod budget mane olieki mano e kinde mapok seche moko nonduse e piny ang'e ni lokruok nyalo bedo noket ne apis jatend piny Kenya mano bilion 5.1 apis jalup jatend piny bilion 4.8 apis jatend jotend migepe bilion 1.1 to wang'e ni apis jatend jotend migepe en apisi ma ok ne onge kata katiba ma pacho ka ok oyange e yo makare. Wantiere kanyo kod kar jot mar jatend piny omi bilion 9.5 duol mar jotend migepe milion 275. Ng'ato nyalo bedo ni penjore ang'o momiyo apisi mar jatend piny imiyo bilion 5.1 kendo wantiere kod kar jot mar jatend piny kendo ichako imiyo omenda mamoko. Ok en gimoro achiel kose nang'o? En gimoro achiel to gima wachie ma ben an nomiya nyiero matin. Ni kata ki iwacho kuom jalup jatend piny, repair mar ot kende, repair. Idwa repair ot Mombasa, idwa repair ot Nairobi, to mago duto kiriwo dhi mana bilion achiel. Ing'e ni seche moko wachalo joneko, nikech ng'at ma ywak ni kech kayi, to ka ng'ato ng'iyo kaka itiyo gi pesa, to owuori ni to ma e, jali chalo nade, bende kech kayi adiera. To donge awe kamano? Yeah. Aya, kata kamano iwacho ni mago kidwa mulo mang'eny ahinya. Kata kamano, wang'e ni nitiere omenda mano madirom bilion 400 mibo bed ka ipogo ne counties. Ang'o momiyo e kinde ma ipogo omenda ma kamano counties mamoko yudo mang'eny, counties mamoko yudo matin? Nikech wanyalo tiyo kod ranyisi county ma Nairobi ema nyaka sani koro biro bedo ka yudo omenda mang'eny ahinya kotudore kod omenda ma koro oseyangi. E kinde mane iyango kata itwak kotudore kod omenda monego bed ni imiyo counties, ywaruok bende ne nitiere ahinya ahinya to e kind jood bura kod senators. Nitiere kaka jood bura ne dwaro ni omigi omenda matin, senators to noyiere mar mondo mi omigi omenda ma omigi sani. Kata kamano winjruok nobede mwanyalo wacho ni ne gichopo diere kumoro ma koro oyangore ni koro ibobed ka ichwalo ne counties bilion 400, mano omenda duto mibobed, wanyalo wacho ni en equitable share mibobed ka ipogo ne counties. Ang'o momiyo counties moko imiyo omenda mang'eny to moko timiyo matin? Luwore gi kaka county ka county ochoko. Yeah. Ka urachie choko, pesa u dok piny. To then nitie gimachielo kendo miluongo ni equalization fund ma igolo achien ni kuonde moko ma dok piny kata ma dwa rem, to moloyo kuonde ma ineno ga ni rem nitie ga kaka North Eastern Province, imedou, ibugo godo wiu, ibugo godo pesau mondo obede mandhiam dhiam kendo mondo oti. To kaluwore kod formula mane olos mokwongo, aluf mia no million bilion 400 ma wantie go sani, ng'e ni mano oketi kaluwore kod choko kod kwan mar higa 21. Ok en masani. Tiende ni sama wawuoye ni eri, ka dine bed ni watiyo kod kwan mar kata higa mar 2023, higa mokalo, dobedo moingo kanyo. Koro nyiso ni kwawuoyo sani to ok wapim gik marom. Wawuoyo kuom bilion 400, lakini kwan mwatiyo godo en ma higa 21. Nyiso ni ok wapim sembe gi nyamin. Bet ka rem nitie kanyo. To kaka ipime, kaka ing'wenye, to mana luwore gi kaka uchoko, to ae to chien kendo equalization fund bende biro mondo obug wiye. Matiende ni counties mochoko mang'eny ema imiyo omenda mang'eny, to mochoko matin ema imiyo omenda matin, kosetime nang'o? E, mochoko mang'eny, mano is one of the formulas. To nitie basic monego mi ji te, mano nitie. To ma momiyo iwinjo ka sani koko moro nitie matin kata weche moko nitie matin ni aa, kaka ipogo pesa sani ok ber. Dwaro ni mondo opog pesa kaluwore gi dhano mantie e county ka county. Mondo jo kama nigi ji mang'eny oyud mang'eny, kama ji nitie matin oyud mabet katin, lakini basic to nyaka uyud uduto. Tiwinjo ka jomoko bende pingo mano ni hapana, kaka North Eastern gipingo, giwacho ni nikech ging'eyo ni gin ji matin, koro koket ni siling achiel ng'at achiel to gidhi yudo pesa matin. Koro giwacho ni pimeuru kod miles, kilomita mantie e county. Kata duong' kata lach mar county. Ehe. Manyiso ni kwane gi kilomita ae to oket pesa maluwore kod mano. Nyiso ni en wach ma pod dhi nyime, pod oliet. Ok nyal kan, ok nyal wach ni mae en kuom thuolo masani. To kaluwore kod rieko mari kaka jalony e weche mag uchumi, FCPA, iparo ni onego bed ni ipoge e yo machalo nade, kaluwore ni onego bed ni dongruok to chopo ne counties duto 47, jopiny e counties duto 47 e pacho kae, maonge akweda, maonge dewo wach, onego bed ni ipoge nang'o king'iye kod angolo mari mar jalony e weche mag uchumi? Siling achiel kuom ng'at achiel ber. Mondo kik jomoko yud moyo mang'eny ahinya. To an ng'ama nikod ji mang'eny ok ayud moromo. Mano formula achiel manyalo tiyo. Nyalo chopo makare ahinya. Adwa nasoma ne moko kuom ote ma joneno magwa chwalonwa okinyi ma kawuono. Kata kamano kapok wasomo ote ma kamago, yiena mar mondo mi wakaw yueyo mokwongo mondi e twak marwa kotudore kod weche mag budget. Bang' yueyo to waduogo wadhi mbele kod twak. Kik idhi mabor. Mi nataka uhakishe moto, nataka uende ukaharibu kabisa, yani dismantle. Familia ya mzee Job imetawaliwa na chuki, migawanyiko na siri. Kuna story nazisikia hapa mtaani. Story gani? Bintiye Job hasikii la mwadhini wala la mteka maji msikitini. Jackson atakupa nini wewe? Yeye mwenyewe yule hana mbele wala nyuma. Utanifungia mpaka lini? Mvutano kati ya mzee Maarifa na mzee Job utafikia wapi? Ushatandikwa. Ushatandikwa. Jackson naye asongwa na mawazo chungu nzima. Kisa kama mapenzi hapa hapo ndio nyinyi wa kusema love is blind. Yako love is blunder. Niko na big money. Sasa wataniita big daddy. Tazama kipindi hiki cha Hila kwenye Viusasa. Hila, hila. When your kids learn to be independent, you're giving them a great start. Prestige Margarine. It all starts with a great start. Now comes in the original and vanilla flavor. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho ni ne riambo. Marach kendo idwa hewe kendo iriambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asayi mama. Nasekweri ni ok an mama ukichak iluonga gi nyingno ero. Mama onyisi. Riwri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendo ing'e ni wan osiepe mabeyo, lakini nitie kuma kete mani. Winam Cinema, Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bayi. Wan wasemanye kamoro amora to CCTV bende waserango to wan pok wayudo nyathino nyaka sani. Ng'eni CCTV go seche moko ok wachnwaga weche mag adier. Nitie ng'ama okwalo nyaminwa. Ka debe ni wan ema wakwalo nyakwaribu waketo kae, gi pesa mitang'onwa ni, donge wan di wakawo pesani? Ji adek ok yudre gotieno sani. Inspekta koro wach achiel ema odong' ka. Nyathina nitie gi jogo. Magi weche mage mofuwo mawinjo kuwachogi? Donje mtoka kanyo piyo piyo. Weri koda. Ling' thi we wacho weche miwachogo kae. Ka wachopo ka polis tibo wacho weche miwachogo. Ng'ano monyisi ni mula? Yud ber duto ma pien dendi dwaro ka itiyo gi mo mar del mar Sawa Milking Jelly. Ma en mo ma inyalo geno kuome. Ober ne yiero mari, yud mari kawuono e duka man machiegni kodi. Nyakwara Mogi Ojwang' machiegni kendo wadhi mbele kod twak marwa kotudore kod budget mano mar hik omenda mar 2024 2025 mibobed kisomo odiochieng' ma kawuono. Par ni kosesom budget ma kamano. Budget en chenro ma sirikal nitiere godo kata kaka sirikal chano tiyo kod omenda mage kata oketo tenge omenda ne sectors mopogore opogore mibobed kitiyo godo e hik omenda mabiro bedo kachakore tarik 1 dwe mar 7 kendo biro bedo karumo tarik 30 dwe mar 6 higa mar 2025. Mane budget mibobed ka isomo odiochieng' ma kawuono. To tok osesom budget ma kamano, sirikal nitiere kod yore mopogore opogore ma gichano mar manyo godo omenda mar neno ni budget margi ochopo kare kata giyudo omenda ma gibiro bedo ka gitiyo godo e sectors mopogore opogore e pacho kae. Mano emomiyo nyaka sani wang'e ni nitiere paro mar chik mar omenda kata finance bill mibobed ka itwake e od bura. Finance bill ma kamano kinde mang'eny itwake e nyim od bura tok kosesom budget. To kapo nono ni od bura okalo finance bill ma kamano, finance bill nitiere kod usuru mopogore opogore ma igeto ket kare kata migeto mar mondo mi ojuog jopiny mondo sirikal one ni ochopo dwaro mar budget margi. Finance bill ma kamano Tok ka jood bura osetwake kendo ka gikale mobedo chik, eka koro seche moko koro ibobed ka itiyo koda gigo manitiere finance bill mar mondo mi sirikal one yore mopogore opogore ma ginyalo choko godo usuru mar mondo mi gichop dwaro mar budget margi. Ma budget masani wang'eyo ni en trilion 3.9 mibobed ka isomo kod jatend migawo mar omenda e nyim od bura odiochieng' ma kawuono. Kapo ni kitudri kodwa gi sani, antiere kod wendo FCPA Erastus Kwaka ma wadhi mbele godo kod twak marwa kotudore kod budget mar hik omenda ni. Bende anyisi nabobedo kasomo moko kuom ote ma uchwalonwa okinyi ma kawuono. Ote ma kamago abobedo kasomo gi achiel kachiel mar mondo mi wawinj ane ni to joneno magwa to wacho nang'o kamoro amora ma gineno okinyi ma kawuono, obed kokalo e Facebook kata YouTube kata achiel kachiel kokalo e wang' jowi. Kinyalo mana ketna ote achiel mar mondo mi asom wawinj ane gino ma joneno magwa wacho kotudore kod budget misomo odiochieng' ma kawuono. Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni wan warito mana budget, gima nyalo lokore onge. Ok wamor gi budget mar hik omenda mano mar 2024 2025. Migawo kaka mar somo, thieth garita kwe owinjo yud omenda mang'eny. Odhi mbele kowacho ni kata kamano, kata bed mana ni omenda opog maber e sectors moko, to kar CS mar Migogo ok jaratiro to pod kayiem. Aluwo twak ka an Umoja. Aya, mano ote mar Ruth Nyathi Ochieng' ochwalonwa kanyo, wacho ni sectors obed mano mar arita, somo kaachiel kod thieth onego bed ni iketonegi omenda mathoth ahinya. Kata kamano kaluwore kod budget mano ma olieki, wantiere kanyo kod sector mar obila mano yudo kanyo omenda maderom bilion 110.5 monego bed ka iketone mano migawo mochung' ne wechego mag obila e pacho kae. Ka wadhi mbele kod twak marwa okinyi ma kawuono FCPA, joneno magwa bende podi wabobedo ka wakawo pachgi e kinde mwadhi mbele kod twak mar okinyi ma kawuono. Dagomb mar mondo mi iler ne japiny mar mondo mi obed kod ong'e pogruok makare e kind finance bill kod budget misomo kawuono, nikech nyalo bedo nochocho japiny matin. Okay. Finance bill midhi som kawuono en, I mean, sorry, budget speech midhi gol kawuono en kaluwore kod pogo omenda kod paro mokwongo manogol dwe mar 2 higani. En gima nogol chon. To kaka nyocha ji osebedo kawuoyo kendo go koko, ok dwang'e ang' wanawinjo ma kawuono godhiambo ka dipo ni ywak mar jopiny bende osako it jogo moloko gik moko manyocha giparo. Ema miyo dhano ka dhano mano e piny ka, Kenya ka, chik iti kawuono ang' godhiambo wawinjo anena gik ma jatend omenda dhi wacho. Kaluwore kod finance bill manogol bende dwe mokalo, kendo wasebedo kiwuoye ahinya nyaka nyoro tich abich mokalo, en ni paro mag yudo pesa ne gin ang'o gini emopong'o iye kanyo. Gik moko 2 3 be nitie ma odirnwa machalo peremende mabecho mathin, to gitin gin 3 kata 4 kende kanyalo manyalo wuoye. Modong' duto en kaka idhi gol pesa kuom piny mondo opong' budget. To nikech ji nyocha osebedo kawuoye, samoro kawuono nieri jatend omenda mar piny ang' nyalo loko weche moko mondo oket e iye kanyo. Lakini ng'eyowa mana kaka jawinjo moya wuoyono en ni seche moko weche ma ji wacho gore e it konchiel to kalo komachielo. Giwacho ni ne wawacho awacha ni mondo ji obi owuo, to winjo to ok wawinjo. Kanya kende winjore maber. Ni finance bill, yes, wabiro ng'iyo kendo wabiro mana ng'eyo achien chakre juma manyien ka dipo ni jobunge manyocha kawo wach kuom jopiny bende oketo wechego eko mogolo gik mamoko manyocha ji odagi. To wang'eyo ni ma en budget mano mar ariyo ma sirikal mar Kenya Kwanza somo nyaka ne gikaw telo e pacho kae mane higa mar 2022. Kwang'iyo kit kaka gisebedo ka giketo budget margi, bende iparo ni ging'iyo ga gigo monego bed ni imiyo maino kata sectors monego bed ni imiyo maino kata mabedo prioritized moloyo sectors mamoko, se gin gikete aketa tek ne ni sector ni oyudo pesa, sector ni oyudo pesa maonge sector moro amora ma odong'? Bende ging'iyo ga priority mar mondo mi kik bed ni sectors monego bed ni imiyo pesa mang'eny wayudo piny kucha? Gitimo mano. Gitimo mano, kendo anyalo wacho kaka achiel kuom jok mosebedo e meetings go eko. To mak mana weche nitie ka ariyo. Miwacho gi josomo gi jorieko nitie. To ma siasa chuno ni nyaka tim kaka dwaro nitie. Mago weche ariyo madongo manyalo wacho ni kendo anyiso jopiny. Yeah. Weche mag siasa bende nitiere iye kanyo. Nitiere siasa magore. Magore. Siasa ma kamagi ikelo gi weche machalo nade? Thothgi a e wi got ka. To joma timo gigi mandiko maler kendo paro gi liw, economists kod jomosomo ahinya ma wan godo e piny kaeni, gin e treasury, gin kuonde mamoko, gin e KRA, paro ma gigolo nitie. To ae to siasa donje wacho ni ma nyaka itim kama, lokuru ma, lokuru ma. Koro gin weche ariyo ma seche moko pogore, kendo joma moko nitie ma kata kiwuoyo godo to giywak ni wan ne wadware kama to chunwa. FCPA, to kinde ma iloso budget ma pacho ka, ere kaka budget ma kamae, ang'e ni japiny nyalo bedo ni penjore ni dhi konyowa wan kaka jo-Kenya e yo machalo nade, kaluwore ni nyaka sani osebed kijiwo jopiny ni ne ni ichiko iti iwinjo gigo manitiere e budget mar mondo mi kik ibed abeda ni in ija awinjo, ibed ni iwinjo kendi. Japiny onego bed ni ng'eyo ang'o odiochieng' ma kawuono ma isomo budget kata budget ma kamae, ere kaka seche moko nyalo kelo kata lokruok e uchumi kata onyalo influence economy ma piny Kenya e yo machalo nang'o? Japiny namba achiel masewacho en ni ochik ite. To namba ariyo, japiny ka japiny dwaro ni mondo owuo kod mjumbe margi kendo ugonegi simu. Kik wawinji ka iting'o badi ni iyie kod gik maricho ma jopiny osedagi. Mago mantiere finance bill ma ibo mane bed ka finance itwak bill. e od bura koro. Ibiro twake kawuono. Ibiro twake kawuono kiriwogi. To ka jopiny oling', mano dibed wach marach mokalo. Dwe mokalo ne wan ka, nawuoyo kuom wajumbe. Wajumbe mang'eny kochopo sa go kura, tiyudo ni oonge. Kata owuok oko, osewuok oko. Tiende ni joma nodong' kanda ka gin jo chama achiel, wachgi nobiro kalo nyalhodia. Kendo kochopo seche ma kamago, kaka mibiro goye kura kuom finance bill, ok onego bed ni mijumbe moro nitie ni en bende odich gi yorene, kata nogo arambe, kata nowuotho nodhi kurewa, otimo benchmarking. Onego bed ni en ei parliament mondo duonde mondo owinji. Koro jopiny onego wuo kod wajumbegi. To aeto dwaro ni wang'e ni mjumbe na ogocho nade, ere kaka ogo kura, mondo wang'e ni kata obedo owadwa kata obedo ang'ona, to wang'ni ok agone kura kendo. Mano e wach man go. Matiende ni nyaka sani wanyalo wacho ni jood bura nitiere kama tek, wenge duto ng'iyogi. Gino ma gibo bedo ka gitimo, ka gikale nyalodia, kata kok gikale to wenge duto nitiere e, kata lwet jo, ngima jopiny nitiere e lwetgi. Kata opondo seche migidwa go kura, to onge. To oseonge. Koro iwuoro ni to en ni ang'o momiyo dhoge ok nyal wuoyo? Dhok ok wuonga ka dhok opong' kod chiemo. Koro wuoyo tek. Koro gima mono ng'ato wuoyo no, dobed mana ni dhoge opong'. To gima opong'o dhoge ni, ng'ama orwake dhoge. Momiyo, seche midwa ni owuo to ok owuo, kidwaro ni mondo ogo kura oonge, kata oling', kata obukore, ni en chieng'no eko tuo. Matiende ni mago duto ok wadwa winjo jood bura owuog awuoga oko e kinde ma ibobed ka ipedho twak ma kamano e nyim od bura mar mondo mi gine ni gitimo gino ma kata ka gidok kuom jopiny to jopiny nyalo wacho ni adiera ni temo konyowa kata obedo nokalo kata ok okalo to japiny nyalo wacho ni nitemo to seche moko notami atama. Kendo iwacho ni an achung' kod jopiny. Yeah. Kata kamano kwadhi mbele kod twak marwa FCPA, nyaka sani wanyalo wacho ni chenro mar loso budget e pacho kae bende osegabedo gi ler kata bende nitiere transparency moromo e chenro mar loso budget ma pacho kae. Adiera adiera kwang'iyo e higni duto mwasebedo kisomo budget e hik omenda ka hik omenda e pacho ka. Ler to nitie. Kaka asebedo e buche moko ka gi kacha, ler nitie. To nikech budget kaka ma higa manyien, higa 25, higa mabiro, ibiro chak loso e dwe mar abiriyo ka. Koro ok en gimoro mabuogo ji, kuom sirikal en gima ichako chon kabisa, tigere koa piny nyaka malo. Ma kachopo dwe mar ariyo higa mabiro, to already biro yudo ka oselos omenda mong'e kwan mong'e gik moko makoro inuang'o gi anung'a to los to oselose. Ler nitie, to gik moko ma wuoye kande en ni uloso gimoro to siasa biro chunou ni nyaka uloke. To e kinde ma koro wang'e ni budget ma kamae nitiere deficit ma wasewacho ni bobedo mano ma wanyalo wacho ni nyalo bedo ni romo kanyo kata bilion 600, mano deficit manitiere e pacho kae. Nyaka sani wanyalo wacho ni e kinde ma koro sirikal, ere kaka onego bed ni gi address weche gi mag obed budget deficit kaachiel kod public debt, nikech wang'eyo ni kokalo e hola ma kinde mang'eny wang'eyo ni iwachoga ni miyo piny Kenya kata gowi ma piny Kenya bedo godo maduong' ahinya. Ere kaka seche moko onego bed ni gi address kata gi balance wechegi mag budget deficit kaachiel kod wechego mag gowi kata public debt manitiere e pacho ka? Onego bed plan ma higa ka higa. Kaka sani, okay, wanyalo gone sirikal sarut matin nikech giduoko gimiluongo ni nok mar pesa. Kong'i pesa madonjo gi pesa mawuok, rem mawuok nga piny kanyo no odok piny matin, oduoke piny. Onego bed ni en gima itimo higa ka higa ni odok piny. To ka sama oyud ka ok onyal dok piny, ni rem no ok nyal dok piny, to udok kendo ung'iyo gik moko ma nyo udwa timo gi pesa, to ung'ado moko oko. Mano e gima onego tim. Mondo irwak nanga moromi, kendo irwak nanga moluwore gi kaka dendi chalo. Ok ni en nanga nanga en nanga. Irwako kata obuop, kata ochal nade, kata onyahaga, to irwake arwaka. Onego chal kod dendi. Adwa nasoma ne moko kuom ote ma joneno magwa medo chwalonwa okinyi ma kawuono e kinde ma wadhi mbele kod twak marwa. Ote ma kamago wabiro bedo kwakawogi achiel kachiel. Shem Otho wacho ni Ramogi TV ma Shem Otho amor ahinya gi twak. Migawo mar obila aparo ni omi omenda moromo. Koro joma ochung' ne migawo mar obila one ni pesa otiyo maber. Mar ariyo, odhi mbele kowacho ni sirikal marwa mamalo ok oketo Kenya e chunye. Pesa aparo ni ok tigo maber kaka owinjore. Onge tiend miyo ofis mar jalup Kenya pesa mathoth mar loso ofise ka bende omenda mathoth pod ichwalone. Odhi mbele kowacho ni ichwalone kar jot mare. Wapuonjre tiyo kod pesa gi luor mowinjore ka wang'eyo ni Kenya piny ma pod odhier. Robert Ochieng' wacho ni ka nitiere rongo, wacho ni budget to ber mar adieri. Mago moko kuom ote ma aneno ka joneno magwa chwalo okinyi ma kawuono. Omulo kanyo, nitiere janeno marwa mano Shem Otho, omulo kanyo weche mag tiyo kod pesa makare. Ang'o ma sirikal onego bed ni kawo e kinde ma itimo? Ahinya ahinya to e kinde ni ma koro isomo budget, wang'e ni wadonjo e hik omenda manyien kochakore dwe manyien. Mar mondo mi weche mag mibadhi kaachiel kod tiyo marach kod omenda Ok ma obedo allocated e budget ok onenore mar mondo mi omenda koket to ti kode e yo makare ma weche mag wanyalo wacho ni corruption kaachiel kod mismanagement ok waneno mang'eny ahinya manyalo miyo ni sekta ni noket ne omenda to kaluwore kod mibadhi omenda olal. Sekta machielo mane onego ma seche moko doket ne omenda ma kamano mokonyo to koro hinyore. Gima onego tim maduong' en gima dho wasungu luongo ni justice system. Onego wabedi kod gimoro ma odagi mibadhi to odagi te. En ofis maduong' mamalo machal nadi kata en e kore ka kata en piny. Ka mibadhi olorne nikech ing'eyo eh, jopiny ong'eyo bende ni oselandi kendo osewachi maler ni pesni duto moket mag tich 30 atamalo 30 dhi e ofuku ji e yor mibadhi ok yo maler tiende ni kolor gik moko kuonde ma fu kalo godo kata gik ma pondo kendo machamo pesawa ling' ling' kolor biro konyowa. Namba 2, jomibadhi onego teri e kot. Gimoro nitie sani ng'eny e Kenya ka ni koter ji e kot tiwacho ni o ni gima gima nyodonjne godo ok oyudi kendo ok oyud tiende maber emomiyo jali ogony. Kaka mago medo timore kendo medo wachore, e kaka ji bende biro wacho ni o kara mibadhi ni kod ohala. To ka wanyalo ng'eyo kendo wanyalo nyiso ratiro ni mibadhi ni kod nengo, kidonje to nitie kod nengo midhi chulo, to nengo no ero lit kabisa. Obiro dok piny. Mibadhi ok ok nyal rumo 100% to obiro dok piny. Mondo pesni mang'eny kaka mwawuoye gi eki oti gik monego giti. Kenya piny maber kendo Kenya nikod pesa tara wuoya. To onego bed ni wabedo kendo ranyisi kaka jo Kenya ni pesa wanyalo tiyo godo maber kendo wadongo godo piny. Kwadhi mbele kod nono kaka wanyalo wacho ni budget ma olieki mano mar hik omenda mar 2024 2025 mano budget ma olieki mane wayudo e kinde mane owach ni onyalo bedo ni en trilion 4 kata kamano sani koro odok piny en trilion 3.9 kata kamano e kinde ma gisome seche moko mana kiwacho ni onyalo bedo ni seche moko nyalo dok piny moloyo kanyo kata kamano warito mar mondo mi wane. Nyalo bedo ni ng'ato nyalo bedo ni penjore ni kaluwore ni koro budget kinde ka kinde ka isomo budget e hik omenda ka hik omenda waneno ka budget medore malo. Mano nyiso ni uchumi mar piny Kenya bende medo dongore kose budget ema nitiere malo to uchumi podi nitiere mana kuma nitiere. Nikech kwatiyo kod ranyisi, sirikal mar Kenya Kwanza e kinde mane gidonje telo, ne giwacho ni gibo neno kaka gineno kaka giduoko piny weche mag kawo gope, weche mag tiyo kod omenda, to kata kamano mano pok waneno e yo makare. Budget ka medore, uchumi bende medore kose? Ok nyis ni ochumi omedore. Nitie ngangas mitiyo godo higa ka higa. Ang'eyo ni ji mang'eny ok ong'eyo mano. Mondo higa ka higa umedo. To ok nyis ni piny odongo. Gik manyiso ni piny odongo nitie. To moko nitie miwacho awacha to ok adiera. Wan kod gima iluongo ni gross domestic product. To gross domestic product naselande kendo pime niya, en riwo kwan mar mwandu mar piny mitimo higa ka higa, monego bed ni ipimo higa ka higa, kiwacho ni jogo ma jopur ogolo pesa adi higani, jogo manie migawo kata mar ohala matimo maloso gik moko manufacturing gigolo pesa marom nade. Ipimo kamano kamano tiriwo duto tiwacho ni higa ni eri Kenya kuom tich ma ji otiyo onyuolo gima rom kama. Budget mar piny onego bed ni ipimo Ok marom gi mano, to matin ne mano. Nikech thoth gik moko duto mikwanogo eko kaka moa e pur, moa e manufacturing kod kuonde mamoko ok bed ga marom. Emomiyo sama udwa ng'iyo ni to osuru wadwa medo kata nweng'o mar piny wadwa wacho nomedore, ipime kod ang'o? Ok rom. Emomiyo awacho niya, meto ma higa ka higa ok nyis ni piny odongo. Yeah. To nyaka sani ang'e ni ng'ato nyalo bedo ni wacho ni ka bed ni koro isomo budget odiochieng' ma kawuono, budget mano mar trilion 3.9 misomo kawuono, sectors mopogore opogore oseketnegi omenda. Nitiere sectors manyalo wacho ni biro bedo ka yuto, nitiere sectors mabiro bedo ka ok yuti. Wacho ni winners and losers wabiro bedo kwang'eyo odiochieng' ma kawuono. Kata kamano, ang'o ma sirikal ng'iyo e kinde ma koro sectors moko imiyo omenda matin? Ne wasewacho sectors mimiyo omenda mang'eny. Sectors mimiyo omenda matin, imiyo gi omenda matin nikech ang'o? Kose kaluwore kod ang'o? Kaluwore namba achiel, kaluwore kod budget mane gigolo, nikech sector ka sector, kaluwore kod migawo ka migawo kata ministry, golo budget ge. To nitie migawo mamoko ma king'iyo mos ni migawo ni koketie pesa to odhi golo gima rom nade ne piny, kata ere gima odhi konyo ne piny. For example, ka wang'iyo kata kaka defense, police ma waya wuoye kanyo, ma ng'at ma japiny bende okelo wachne kanyo no. Pesa ma gidhi nyuolo onge, en gik matiyo. Tidwa idwaro ni mondo piny obed kod kwe. Kata wan wa, piny wadwa gore gi pinje mamoko, emomiyo waketo pesa mang'eny e migawo ni eri. Tiyudo ni moket matin opim kod gik monego bed ni ikonyo katin, kata gik moko monego bed ni kotim to ok dhi golo pesa ma rom kod gimidwaro. Nyaka duok pesa ne piny. Kaluwore kod gino ma onyalo golo kata oyo. Kata kamano migawo mar jolweny kaluwore kod budget molieki nomiye kanyo omenda maderom bilion 173. Seche moko nyalo dok piny kata ok onyal dok piny. Kwang'iyo sectors mamoko wanyalo wacho ni en omiye omenda mathoth ahinya. Gin achiel kuom sectors ma nyaka sani koro gin jogo ma oyuto mane budget mibobed ka isomo odiochieng' ma kawuono. Japiny nitiere kod geno mathoth ahinya kotudore kod budget ma kama. Kata kamano budget ma kamano en kaka sirikal chano tiyo kod omenda mare e hik omenda mano mar 2024 2025. Matiende ni mano en pesa ma sirikal onge godo, en pesa ma sirikal koka chano manyo yore mopogore opogore mibobed ka iyudo godo omenda ma kamano. Machiel kuom yorego en kotudore kod weche mag usuru mibobed ka ichoko kata ijuogo kuom jopiny. Kata kamano wang'e ni duol machoko usuru e pacho kae gin bende kinde mang'eny imiyo giga target mar omenda monego bed ga ni gichoko. Ang'o ma gin bende ginyalo timo mar mondo mi gichop ane target margi? Ahinya ahinya kaluwore ni gin bende wenge duto ng'iyo gi, ka ok gichopo target margi to mano nyiso ni budget ma kamae biro bedo kod rem. Namba achiel, kendo ma asenga wacho anuoya kuonde mathoth, en ni gibedo jombola. Jo osuru kik bed ka josol osuru machon mandalo mag muma, ma en ang'enge to ka kidwa dagi to osemaki to oselor nyaka gimitimono ero. Aa, gibed jombola, gibed osiepe jopiny, kendo iwuoyo kod ng'ato maber. Ka aonge kod pesa sani ok nyis ni arach, aonge godo sani to imiya thuolo maber mar chulo matin tin. Okay, dhano kite galagala, inyalo miye thuolo mochwe olalni kod gik monego ichulgo eko. Lakini seche moko josol osuru osebedo joma richo moingo jogo mane josol osuru mag muma mane mayo nyaka ji gik moko onego gima. Mano wach maduong'. Namba ariyo, chike ma oketi mikawo godo osuru kuom ji onego bed ni ok ging'eny ahinya. Wan kod VAT Ma dhano ka dhano ma chamo gimoro kata ma riembo mitoka kata matimo ang'o, iyudo ka ichulo. Kuondego eko nitie bende weche maricho mag miriambo matimore. To sani KRA oseketo system moro maber kabisa. Ang'e ni ji mang'eny odagi, to an to aneno kober kabisa kendo wasepuoyo, ma iluongo ni ETMS. ETMS ni eri biro chuno ni ng'ato ka ng'ato matimo ohala kata ma ouso gimoro kata motimo tim kata motiyo tich moro mondo orwak details go e system no mondo osuru ochokre e yo maber. Kendo osuru ochokre duto, nikech moko ne nitie ma iyudo ka jaosuru nyalo winjore kod ng'ato oko to pesa no lal alala kamano mok chop ne sirikal. Koro iyudo ni gima ber ahinya, josol osuru nyaka bed jombola, nyaka ibed ng'ama nyalo wuoyo gi ng'ato maber, kendo ka an kama tek ma ok anyal to nyaka bed ni iwinjo wachnano kar chuna mifunda ma koro gima anyalo timo onge mak mana loro biashara mara. Man ok kare. Yeah. Aneno ka wadong' kod dakika matin kende to watieko twak marwa okinyi ma kawuono. Adwa nasom moko kuom ote ma joneno magwa chwalo okinyi ma kawuono kaeto amiyi thuolo ichiw pachi mogik kotudore kod budget mar hik omenda mar 2024 2025. Emma Okelo wacho ni an Emma Okelo ka an Nyagwethe asiro 1 shilling 1 kilometer kaluwore ni kuonde mathoth ma ji tine onge dongruoge mathoth kaka nderni, skunde, osuptende gi mamoko. Emomiyo ji mathoth ringo ka ya e reserve kadhi e taonde. Haya, mano ote mar Emma Okelo en korka kore osiro wachno mar 1 shilling 1 kilometer. Engineer Lazaro Kanyambok wacho ni wach mar 1 man 1 shilling can't be sustainable at the moment. Nitiere counties ma suffer from historical injustice. Odhi mbele kowacho ni koro ka jo Kenya osupport Gachagua notion of 1 man 2 shillings to jomoko pod dhi dominate county national country national cake ka jomoko medo suffer. Nitiere joma ne oyudo pre-independence advantage ka wazungu nogero negi the best social facilities kaka sikunde, hospitals. Odhi mbele kendo gin maloch ne ochako odong' e lwetgi. En Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi, Jamaguye, Kanyada East. Mago paro mopogore opogore kowuok kuom joneno mago. Jomoko siro 1 man 1 shilling, jomoko to kwedo 1 man 1 shilling. Wachni mogik FCP Erastus Kwaka kotudore kod budget mar hik omenda ni misomo odiochieng' ma kawuono e nyim od bura. Wachik itwa wawinji. Wach mogik ok nyal wach sani nikech wakia. Wakia weche ariyo. Namba achiel, gima jatend omenda nyalo wacho kawuono kaluwore kod paro mang'eny manyosebiro. Namba ariyo, finance bill manyocha ji ogoye koko mathoth, wakia gik madhi lokore. Emomiyo da awacho ni damor ka waduogo watok e wachni kendo ka finance bill osekal. Mondo koro wachome maber ka wang'iyo gik ma magi okal, magi ok okal, ma olok matin, maeni owuoye to ok oloki. Yeah. Namba ariyo, da wachna mogik en mana ni formula ma engineer Nyamboko wuoye, erokamano engineer, watna. Yeah. En ni formula gi onego riwgi, ok onego bed achiel. Mar ng'at achiel siling 1 kata siling 2 kata siling 5. Onego riwgi. Namba achiel en ni ing'iyo ni un ji adi. Aeto wan kod gima iluongo ni poverty index kata rapim mar dhier mondo gima engineer Nyamboko wachono oti. Nitie gin gik ma science noseloso, nitie ok en gima iparo apara. Mondo oyud ni ka dhier, rapim mar dhier mar county ka county chalo kama, to nyaka oyud percent ma kama. Mano mondo oriw gigi eki, aeto okelo Kendo giminyalo luongi ni opimwa maber kendo ng'ato koa ka ywak ahinya. Anyalo we kamano kuom thuolo ma kawuono. Erokamano ahinya FCPA Erastus Kwaka kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono mar mondo mi ibi e twak kotudore kod budget mar hik omenda mar 2024 2025 misomo odiochieng' ma kawuono. Nyakwar Ramogi Ajwang' ne ni iketo wang'i e wang' jowi odiochieng' ma kawuono mar mondo mi ing'e gigo duto mibobed ka isomo e budget odiochieng' ma kawuono kod jatend migawo mar omenda. Yiena mar mondo mi akaw yueyo mar dundo gi sani. Bang' yueyo to chenro mabiro en pok opogore gi nyawadwa Sharon Ong'awo. Kik idhi mabor. Nadwaro timo creating wealth, koro awacho ni we achak ohanda ni niwach ji mang'eny ohero chamo rech lakini gikia kuma ginya yudo rech maya Lake Victoria. It's time to strike back. Raid Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. An gi penjo mar awinjo ka daktari owuoye kanyo to aneno ka gini osebedo ka chandowa ahinya. Wakolo pach jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowa ni neuru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba ayumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Baba shuka leo. Nyasaye ber kendo romo adenda. Wagweli mondo ibed kodwa Jumapil ka Jumapil. Duog chunyi kendo irit chunyi. Paro moro amora minyalo bedo godo machando pachi ma ok ni kare, keti e mbele Yesu. Roda Nyarkokitmo, Ben Otiende, kod The Chwalist wuon wuon, Ken the DJ. Tayo ni chenro makelo ni wach maloko ngima. Injili kalo. Kochakore saa 12 okinyi. Mana e Ramogi TV. Wan wasemanye kamoro amora to CCTV bende waserango to wan pok wayudo nyathino nyaka sani. Ng'eni CCTV go seche moko ok wachnwaga weche mag adier. Nitie ng'ama okwalo nyaminwa. Kade bed ni wan ema wakwalo nyakwaribu waketo kae, gi pesa mitang'onwa ni, donge wan di wakawo pesani? Ji adek ok yudre gotieno sani. Inspekta koro wach achiel ema odong' ka. Nyathina nitie gi jogo. Magi weche mage mofuwo mawinjo kuwachogi? Donje mtoka kanyo piyo piyo. Weri koda. Ling' we wacho weche miwachogo kae. Ka wachopo ka polis tibo wacho weche miwachogo. Ng'ano monyisi ni mula? Yud ber duto ma pien dendi dwaro ka itiyo gi mo mar del mar Sawa Milking Jelly. Ma en mo ma inyalo geno kuome. Ober ne yiero mari, yud mari kawuono e duka man machiegni kodi. Nyakwar Mgajwang' okinyi ma kawuono chenro mar pok opogore akelo ni ka ntiere e gwengegi mag Kianda e kar chung' od bura ma Kibra e kaunti mano ma Nairobi. Pok ma bende adwaro kelo nyakwar Mgajwang' kineno jot ma kama ong'ere kaka The Art Garage. Ntiere rawera ma bende osebedo ka loso gik mong'ere gi dho ngere kaka futuristics. Magi kido mopogore opogore mago mag lewni ma bende itiyo godo e sinema mong'ere kaka Apocalypse. Mago gin sinema Nyakwar Mgajuang' ma bende thothne ojanyisi e pinje maoko. Nyinge Pius abiro bedo ka romo kode mar mondo mi onyiswa kit pok ma bende entiere godo. Omiyo arwaki bed kodwa nyaka giko mar chenro ma kama mitayo kod an Sharon Ong'awo machiegni. Nyakwar Mgajuang' gi sani asebedo piny mar bilo wach gi jal mosebedo kaloso lewni kido ma bende asenyisi kanyo motelo. Arwaki ni machiegni ma chenro mar pok opogore ne nyikwar Mgajuang' inyalo nyiso gi nyingi to ija kanye. An iluonga ni Puris Ajo Genya. An designer, fashionist. Adak Kibera for the longest time. Puris, pok ma intiere godo diwach ni en mane? An gi talanta mang'eny. Atugo football, atimo art, agoro. Apocalypse e talanta ma intiere godo. Samoro ne nyikwar Mgajuang' manenowa, dani moro ntiere dala kacha mawuoro ni ma to kido mano mar law mane. To kilernegi. Apocalypse en fashion mong'ere the other side of America. In Kenya koni ok ong'ere sana, lakini en futuristic. Nikelo ng'eyo ni nitiere gi pok mar loso kido mag lewni gi karang'o? Ya fashion ni nang'eye chon. Kaka natin, nakawoga gigi, chumegi gi plastic atero e mokore. Ineno, atero pimo gi. Kasto mondo anwang' pesa for survival. Koro na decide apart from like tero gigo e mokore, akawgi ketgi e ginene e lewni mondo koro gi make change. Apart from atero gi e mokore anwang' pesa matin, koro anyalo keto gi lewni to I make fashion kodgi. Dwach ni movies misebedo kineno ahinya ahinya mawuok e pinje maoko ema no inspire yi kata nomiyi mijing'o mano mar loso kit lewni ma kamagi? Inspiration mostly I watch movie, alafu the other one anongo inspiration kuma dake in slum. Slum mostly gigi iwito ineno, koro kiwito gi adhi manyo gi kasto I bring them together and then I combine them and then aloso gima ng'ato nyalo rwako. To Puris kanyalo mana penji nikech kido mag lewni gi to waseneno gi mopogore opogore, nyikwar Mgajuang' bende neno tipo gi. Ng'ato nyalo penjo ni lewni ma kamagi irwako gi kanye? Gigi aloso ni for movie, for photoshoot. Pok ang'eyo chiro maber, lakini ang'eyo ni chiro nitie. Ing'eyo mostly like in Kibera, like fashion ni ok gima common. Ineno? Koro kaka nanwang'o chance mar timo Apocalypse in Kibra, like oyawo wenge ji mostly. To chiro mar piny Kenya ka chal nade? Ahinya ahinya bende giserwako kido mago mag lewni ma kamagi? Mostly chiro nitie America kocha, but Kenya koni podi chiro podi en piny. Ne nyikwar Mgajuang' ma samoro oyawo TV, inyalo mana medo paro negi lewni ma kamagi nichako loso karang'o e higa mane? Fashion nachako chon, lakini installation mar Apocalypse achako 2022, before Kibera Fashion Week 2023. Piny Kenya ka pok waneno lewni gi ahinya ahinya kata mana kwa ng'iyo movies mago sinema ma bende waloso. Thothne gi waneno gi mana e pinje mago mag oko. Samoro lerne nyikwar Mgajuang' ni lewni ma kamagi piny Kenya ka kata mana kiloso gi thothne ji ojaneno gigo mane movies mopogore opogore. An artist from ndalo mang'eny sana. I used to paint, but now I came to installation. Puris, isebedo kiloso kotenre kod installation. Installation en ang'o? Samoro ne nyakwar Mgajuang' lerne gi installation. Kowacho ni installation, installation gin ang'o to chumbe maneno ka iloso godo lewni ma kamagi igolo kanye? Chumbe gi moko anyiewo to moko akwanyo. Nikech kanyo watiyo gi bolts, bolts nyaka inyiew, spray nyaka inyiew, rangi nyaka inyiew, motherboard nyaka inyiew, you know. So most of them, like we buy them 1 year. Yeah, lewni gi watwang'o from the scratch. upcycling. So wanyiewo material, watwang'o lewni. After we have twang'o lewni, so we install chumbe, plastic and wine. Kaka jal mamna osechako loso lewni gi chakre higa mokalo, sani wantiere e higa mar 2024, ineno koserwakgi e chiro ma pacho, koserwako kido mag lewni gi? Fashion ni kaka wachake, nitie ndalo moro ma videographer moro notimo Mad Max in Kenya koni in Kibra, but an nakaw chance ni nikech gini ang'eyo sana, like installation ang'eyo sana, ang'eyo timo installation. So I decide like nataka kufanya hizi stuff so that world mzima na Kenya mzima ging'e nitie fashion kaka mae exist. Diwach ni manichako loso lewni ma kamagi, na nitiere bugo moro mana nitiere, koso ne nitiere need moro ma kaka in ineno ni mar mondo mi chak losogi mondo oum bugo ma kamano? Nitie distance mana aneno nikech mostly designer gitwang'o atwang'a lewni ma normal, ineno, and tulikuwa na plan like tukuwe na extra creativity. Tumezoea like kushona tu zile nguo normal zenye daily watu wanaweza vaa, but hizi zovaliwa pinje maoko. Koro kaka gigi na decide we akelgi nikech an gi idea mana nwang'o kaka na watch like movies and kuma dakie, kuma grow up here. Koro na decide, let me try and bring them in Kenya so that Kenyans can understand and do more creative. To piny Kenya ka pok arado gi jal maloso kido mago mag lewni mag apocalypse. Akia ni nitiere joweteni ma samoro ing'eyo maloso kido mag lewni ma kamagi? Ang'eyo photographer achiel. Ndalo moro noloso, kasto noweyo loso. Aparo ni ne en gi idea mar loso apocalypse, Mad Max, but mara ni en different. Adwa time like long time so that in Kenya we can have movies, photo shoot of apocalypse. Sani e piny Kenya ka kiloso kido mag lewni gi, target market ni gin jomage? I target godo jomage? Wadwa mondo Kenya kae wazoea like lewni gi exist here in Kenya. Ne nyikwa Ramogi Ajwang' maneno chenro ma kama, ng'ato samoro nyalo we ni lawni korwako to en moro ma samoro ng'ato nyalo dhi godo e tich, ng'ato wuotho godo kata mana e chuny boma. Nyisgi anena kama hie hie sama irwako lewni ma kamagi. Lewni gi irwako gi kidwa shoot movie yaka irwako gi. Kidwa go picha irwako gi. Kin gi any occasion of waste irwako gi. Bende isebedo kiloso kotenore kod movies mago sinema mopogore opogore. Lewni ma kamagi, type of movies mage ma samoro itiye kodgi? Horror movie, transformer, action movie, romance movies. Bende wach machielo ma bende nok apenji en ng'ama nopuonji loso lewni maket kod mage. Ng'ama nopuonji loso lewni ainagi? Idea ni nan go. Koro natema tema, lakini hiyo time ya kujaribu nikaona naweza ifanya, so nikaendelea kuifanya. Piece yangu ya kwanza vile nilikuwa naijaribu nikapata kumbe ni possible, and then nikalearn ideas zingine from internet. Bende Puris, ma e tich kende mitimo koso dibed nitiere tije moko ma bende itimo nikech nisenyisowa ni intiere gi talanta mopogore opogore? Atimo tije mang'eny. Waloso pots, wauso maua, watwang'o, tugo football, wagoro art. Bende wach machielo en kotenore kod achiedh nade, challenges ma bende samoro ikadhe kiloso lewni ma kamagi. Lerna moko kuom achiedh nade mikadhe. Nwang'o waste gi ok yot. Ineno? Nyaka ibed gi pesa yaka inyalo timo apocalypse. Nikech gigi nyaka ing'iew. Koro kionge pesa ok inyal timo apocalypse because nyaka inyiew bolt. Nyaka inyiew ginene spray. Yeah, nyaka have like materials mob sana ndio uweze kufanya hii piece. One day One day if I consist, I can make a installation. But in a period of week achiel, twang'o law, kasto watimo installation of hizo material, hizo machuma na plastic. Bende kopogore gi mano, lewni ma kamagi wajanegi ga exhibition. Akia ni piny Kenya ka bende nitiere gallery kata mana exhibition misedhiye? Warito exhibition ma bro timre December. Bro timre in Baku. Lakini chakre kaka nwatieko Kibera Fashion Week, pok adhiye like in exhibition of lewni. But the other artwork nimekuwa nikienda. Na pia huwezi pelekea tu watu hizo stuff na wazielewi. Lazima upate mali specific mali unazipeleka. E Kenya ka se timo Kibera Fashion Weekend. Nyiswa matut kotenre kod Kibera Fashion Week ma bende ilero ni samoro nitiere lepige. Kibera Fashion Week ne en platform mar kelo designer man piny kod designer man e level mamalo. Koro like that combination makes designer man piny like to upgrade in their style and market to their fashion. Okinyi ma kawuono kanyalo penjo ni lawni nengo ne chal nade kaka designer iuso gi nade? Bech gi rach. Lewni gi bech gi rach sana. Ok gin lewni ma inyalo like inyalo rwako like rwako all the time. Irwako gi once kin go occasion yaki irwako gi. Koro lewni gi ok gin expensive sana lakini ng'ato nyalo afford. To marketing itimo nade mar mondo mi iusri oko kanya, mar mondo mi oganda ong'e ni iloso lewni kido ma kamagi? Itimo marketing e yo machal nade? Koro lewni gi an gi account. Ginyalo follow on account and then we can discuss the price from there. Kopogre gi mano, mbui bende wacho ni intiere. Kinyisgi kido mbui mage ma intiere gi nyingi ma bende itiyo godo e mbui? An e Instagram Puris Apocalypse, Facebook Puris Apocalypse, number en 07 800 78 301. Ne jal ma samoro nyalo dwaro mar mondo mi oriwre kodi mar loso lewni ma kamagi, ma dho ngere ong'ere kaka collaboration, bende rwako? Mtu wote mwenye anataka collaboration akuje tufanye apocalypse, to recycle, to upcycle, wako welcome. Namba yangu ndo hiyo, bado nitasema 07 800 78 301. Kopogore gi mano, jomoko bende samoro deher mar mondo mi tieggi training. Lakini training bende nyalo ne rowere ma bende samoro nigi talanta gombo kaka mintiere godo. Training watimo ka ng'ato en gi interest. Ka en gi interest wanyalo timo, cause gigi hizi ni vitu zenye youth wanafaa wa learn, wajue, wasikuwe like wako gine mtaa gi idol to ntie kuna zile skills zenye wanaweza pata na in future wanaweza get something through hiyo future. You see the time. Lewni gi kidwa rwako inyalo rwako kamoro amora midwaro, kin go occasion, kin gi show, but it depend ni en show man. To bende government, sirikal bende neno ka osebedo ka jiwou kaka artists e pacho kae? Government timo tim maber nikech nowadays aneno ka gi gine fashion, gi improve fashion. At least an pok natimo ga like fashion like on a serious fashion. Yeah, so but government timo like effort. Government miwa effort so that sisi kama mayouth tuweze kupata opportunity mob. In kaka rawera mantiere gi talanta, nikech ka waneno kintiere gi talanta mopogore opogore. Youth kata mana rawera man gi talanta oko kacha, paro mane madichiwne? Any skill is allowed, and my youth wasi lose up, wa improve on their skills na gitim gima gihero. Kisetimo gima gimihero, to matundo biro bet. Bende nitiere jonyuol ma samoro in gi talanta kaka rawera, samoro gimoni mar timo talanta ni. Adani ilos bende gi jonyuol ma nyithindgi nitiere gi talanta. Bende inyiswa bende kapo nono ni in bende jonyuolgi, kapo nono ni gintiere bende ne girwako. Gimi nyithindgi chance mar timo moro amora ma youth dwaro. Jonyuolna nohero gima natimo. To kanyalo penji ni e kind thuolo mabiro, nikech magi koro lep future, in be apenji ni future ni inenori kanye? Movie star. Nadwaro ni mondo abed director mar movie. Puris, wachni mogik watieko chenro ma kama dibed ang'o? Mtu yote mwenye ako interested kufanya fashion. Fashion ni free as long as uko creative, because industry ina change. So na nataka ma youth wakue part of it, because industry ina change very fast. Na time pia is moving very fast. So youth tunawataka kwa industry sana, because hapa hivi Kenya kuna venye fashion ina improve. Mtu yote mwenye ako interested na kufanya fashion, kufanya installation, kufanya artwork, wote wafuatilie hizo vitu zao, watajijenga. Puris pok watieko ne nyikwa Ramogi Ajwang' kapok aloro chenro ma kama, bende inyalo bedo kipenjori ni lewni gi to gin nade, tirwako gi e yo machal nade. Puris, Galaxy gi eki adwaro mar mondo mwa malo mar mondo mwatang' ne nyikwa Ramogi Ajwang' lewni kido ma bende ilosi. Ibiro bedo kilero negi bang'e nyakwa Ramogi Ajwang' koselero abiro bedo katieko chenro ma kama. We wanena kaka lewni ma kama gichalo. Koro mae half coat walose gi material mopogre mopogre. Mae kineno mae motherboard mar computer. Mae chuma, mae material, mae fabric, mae khaki, kasto en gi wings bende. Yeah. Mae mar nyiri, mae mar nyiri irwako gi e sinema ma tofauti tofauti kata action movie. Yeah. Kineno magi bullets, mae trench coat mar snow, irwako gi e snow. Yeah. Chumbe gi mae mar blender. Yeah, mae fabric khaki, magi chumbe, mae mar ang'o lewni, mae belt, mae kineno en zip, magi motherboard kendo kifungni, mae ma out mar radio speaker. Ineno camera bende nitie on. Koro mae en mar pirates, magi chumbe, motherboard, spark plug bentie, mae mar ndiga, mae mar communication. So mostly pirates of the Caribbean. Magi motherboard mar radio. Kineno magi chumbe mwa ginene mwa pa kuna fan pia kukiwa na joto huko west, unajipepeta. Hapa ni mali ya power bank, tunawekaga power bank hapa hivi, alafu tuna install hii, alafu hapa hivi ndani kuna light, kuna light inawaka, ndio hii hapa hii light ukiplug, so hiyo rail hivyo inawaka through. Betri zao zinakaa hivi, hizi unajua tulizitoa kwa viatu, kuna hizo viatu zenye wa China wanajengaga, so tunazibomoa alafu tunaziinstall kwa nguo. So hii pia ukiwekea power bank inawaka. Kama film recording kwa movie unaweza collect data ukiwa hapo hivi. Kuna motherboard, hii ni khaki. Hapa kuna installation mostly motherboard. Watiyo gi motherboard mang'eny sana, chumbe ka ng'ato ong'eyo like solo movie mar solo charging. Watimo charging. Maya bende liel. Ka nitie light. Nitie light mane iye. Ka waketo power bank. Kasto oliel. Yeah. Mae chupa mar gine mar pi. Kibedo thirsty sana timodho. Gigi watwang'o gi te. Mae ma design mae rangi. Spray paint bentie. Lawni ne en gine ne en law maber, lakini nikech of the fashion lazima tuizeeshe. Na ni nguo mpya sana. Sinaona hata last stitches venye ziko. Yeah. Finishing kila kitu iko sawa. So my trench coat. Yeah. Waroko kumantie like baridi mingi. Yeah. Horse riding. Kuna keys. Kuna doli hapa hivi. Inakuonyesha like vitu zote tumetumia hapa hivi ni waste. Like hii doli unaona hiyo separation. Ni kumaanisha ni kitu isha already ishatumika, ilitupwa. So tunaiweka pamoja. Kuna ma bolts, unaona hizi bolts. Yeah, alafu finishing ya ndani. So haiwezi gwara mtu akivaa. Ni lightweight pia bado. Yeah, si heavy hivyo. Kwa kama ni mtu unapenda horse riding, this is good for you. Nyakwar Mgajuangi kanyo bende makelo e giko mar chenro mar pok opogore pok mabende nwarango en mar loso lewni mong'ere kaka futuristic. Iwinjo kanyo gi dho ngere ong'egi kaka apocalypse. Gi kanyo bende makelo e giko mar chenro makama ne jogo eko mabende diher mar mondo mi ong'e kit loso lewni makama. Puris ochiwonu namba kanyakla kod mbui mabende oyudore. Orituru masani warar kendo e chenro machielo mar pok opogore. Nyinga Sharon Ong'awo. Let's open big doors and small ones. KCB ni yetu. KCB is mine. KCB ni yangu. KCB ni yetu. For people, for better. In the battle against pests, it's time to strike back. Raid Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Hi. Ngozi yako ina glow. Nilijipaka mafuta leo asubuhi nikikam, lakini skin yangu ishaparara and it looks so dull. Sis, see, it's the new Nice and Lovely Lemon Extract Body Lotion. Hiyo ndo secret yangu to a moisturized and bright skin. Usimix. New Nice and Lovely Lemon Lotion, enriched with vitamin C and sunflower seed oil for 48-hour nourishing glow and brighter skin. Try Nice and Lovely Lemon Lotion today. Kik bayi, winj mit mar thum kendo imiel radar. Kik od belo bayi. Belo number 1. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma ok osomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Baba shuka leo. Nyasaye ber kendo romo adenda. Wagweli mondo ibed kodwa Jumapil ka Jumapil. Duog chunyi kendo irit chunyi. Paro moro amora minyalo bedo godo machando pachi ma ok ni kare, keti e mbele Yesu. Roda Nyarko Kitmo, Ben Otiende, kod The Chwalist wuon wuon, Ken the DJ. Tayo ni chenro makelo ni wach maloko ngima. Injili kalo. Kochakore saa 12 okinyi. Mana e Ramogi TV. Wuoth e chuny kit ngima, puonj kod timbe. Kane iyiero ng'ato ni bedo ruoth, to nyaka nobed ng'ama kawuono iluongo gi kisungu ni tall, dark and handsome. Wakelonu sigendni mane ok wach e wi anyuola mopogore opogore. Chakre nam nyaka e alwora ma ji odakie. Chik ochano ni ng'ama dhodho nyathi e kore ok korgi rom gi dhako wadgi. Ne kaka timbe machon ne okalo e tieng' ka tieng' kendo kaka ne gin kido mabeyo ahinya. Wamielo bul, wawero wendewa moko mag oganda, kendo wawero wendewa moko mag paro. Wamiyo giwa luor kendo wanono adiera mamiyo waduto wabedo kanyachiel. Desreuru mondo ubed jok makare. Mano adier. 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. An gi penjo moro awinjo ka daktari owuoye kanyo to aneno ka gini osebedo ka chandowa. Wakolo pach jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowa ni neuru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba ayumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Nyakwar Mgojonka kamoro amora mintiere dakika osekadho 8 tok saa 3 mano mar okinyi machiegni. Ma en chenro mar Mbaka Oromo. Odiochieng' makende nyakwar Mgajwang' ma bende piny Kenya ibiro bed kisomonwa kanyo budget mano mar hik omenda mar higa mar 2024-2025. Budget ma bende ibiro bed kisomo kanyo kar saa 9 ma midhiambo gi jatend migawo mochung' ne weche mag omenda e pacho kaendi machiegni. Okinyi ma kawuono nyakwar Mgajwang' e chenro mar Mbaka Oromo kaka pile. Wachakane gi chal mar fwambo bang'e twak mar chenro mar Mbaka Oromo. Okinyi ma kawuono wabiro bedo kwamulo matut kotenore kod budget mano mar hik omenda mar ohala mano mar higa mar 2024-2025. Wachakane gi budget ma bende ibiro bed kisomo odiochieng' ma kawuono. Budget nyakwar Mgajwang' ma bende ibiro bed kisomo odhiambo ma kawuono en mar siling trilion 4. Mano budget ma bende ibiro bedo katayowa e hik omenda mano mar higa mar 2024-2025 ma bende ibiro bedo kachako kanyo dwe mar 7 mar higani kendo ibiro bedo karumo e dwe mar 6 mano mar higa mabiro mano higa mar 2025. Wantiere gi jofwambo mag magwa nyakwar Mgajuang' e kor gwenge mopogore opogore ma bende biro bedo ka kawo pach jopiny kaluwore kod kaka gineno budget mano mar hik omenda mano mar higani nyaka higa mabiro. Kopogore gi mano bende buore Nairobi ka wadhi bedo gi jofwambo magwa mano e migawo mochung' ne weche mag omenda mano Treasury kanyakla kod od bura maduong' ma pacho kaendi. Kapar ni chenro mar somo budget ma kamano biro bedo ka chako saa 9 ma midhiambo. Budget mar siling trilion 4 ma bende ibiro bed kisomo gi jatend migawo mochung' ne weche mag omenda Njuguna Ndung'u. Bende par ni kisomo budget nyakwar Mgajuang' okinyi ma kawuono kata odiochieng' ma kawuono wabiro bedo kwang'iyo ni pok mar omenda ibiro bed kichiwo ne sectors mopogore opogore. Wabiro bedo kwang'iyo sectors ma bende biro bedo gi yuto kanyakla kod sectors ma bende biro bedo kayudo lal kaluwore kod pok mano mar omenda. Wang'e ni omenda mamoko kaluwore kod budget moyiedh ma bende nwaneno ma bende nwaneno kanyo ka counties mopogore opogore omenda ma bende gibiro bedo ka giyudo. Adhi bedo gi jolony e weche mag ochumi nyakwar Mgajuang' ma bende abiro bedo kasomo godo paro kaluwore kod budget mano mar hik omenda mar higa mar 2024-2025. Kopogore gi mano nyakwar Mgajuang', kopogore gi budget bende wantiere kod weche mamoko ma bende wabiro bedo kwaluoni. Jatend piny Kenya mano William Ruto bende odiochieng' ma kawuono obiro bedo kotimo limbe mare e gwenge mag Masawa mano mar piny Kenya. Odiochieng' ma kawuono igeno nobiro bedo koromo gi jopur e county mano ma Meru. Par ni e limbe mare motime e gwenge mago mag Meru bende biro e okenge ma bende waseng'e ni county mano motenore kod mano ma Meru, Embu, Tharaka Nithi gisebedo gi seyo kendo gisebedo ka giseyo counties mago makadho wadh nam chumbi kaluwore kod ohala mano ma Muguka kanyakla kod Mira. Omiyo odiochieng' ma kawuono biro bedo kwawinjo ni jatend piny Kenya e kinde ma bende obiro bedo kolimo jopur e county ma Meru obiro bedo kowacho ang'o. Bende wasebedo kwaneno pogruok mar paro e kind jotelo ahinya ahinya kaluwore kod paro ma bende nochiw kanyo gi Rigathi Gachagua mano campaign mano mar formula mar pok mar gwenge mong'ere kaka one man one vote one shilling revenue sharing formula. Koro odiochieng' ma kawuono kolimo county mano ma Meru e gwenge mag Masawa mar piny Kenya wabiro bedo kwawinjo ni limbe mare obiro bedo kowacho ang'o. Bende kopogore gi mano ka nosewuok e gwenge mago mag Masawa nyakwar Mgajuang' bende otieno kata mana midhiambo ma kawuono kar saa 1 mano ma midhiambo bende aneno kanyo ka jatend piny biro bedo wendo modhial e nyasi ma mano makelo jood bura matindo tindo e pacho ka mago midendo kaka Kenya Young Parliamentarians Association e kinde ma bende giyango chenro margi mar kind thuolo mar higni 5 mabiro mano chakre higa mar 2024 nyaka 29. Odhi bedo wendo modhial ka wendo welo mamoko ma bende neno ka dhi bedo e romo maket kod mano oriwo manen Prime Minister machon Raila Odinga kanyakla kod jotelo mamoko mawuok e duond buche mopogore opogore. Romo kamano idhi bagi e magawa moro mantiere buore Nairobi. Obiro bedo kochako kar saa 1 mano ma midhiambo. Bende kopogore gi mano e magawa moro bende nitiere romo mano mar kedo kod kansa e pacho kaendi. Nitiere riwruok moro mok mar ji giwegi ma bende oluongo jofwambo e romo e magawa moro mantiere buore Nairobi. Romo machako kar saa 6:30 mano mar odiochieng' ma kawuono kendo igeno ni biro bedo karumo kanyo saa 9 mano ma midhiambo kaka inyalo ked kod cervical cancer kanyakla kod vaccination kata mana chanjo mong'ere kaka HPV kaka inyalo kegi e kor gwenge mopogore opogore. En twak ma bende giluongo jofwambo. Koro mano duto te wabiro bedo kwang'iyo ni. E kaunti ma Mombasa odiochieng' ma kawuono bende jafwambo marwa George Aoko luonwa ng'anyo mago mag jonyuol mantiere kod jopuonjre masomo e skund primar mano ma Nyali ma bende kaluwore gi ywaruok mantiere kinde kweth ariyo mago mag board mano mar skul no jonyuol mago mag Nyali Primary bedo odiochieng' ma kawuono biro wuok oko mano mar ng'anyo kaluwore kod ng'ikruok ma koni kod kocha ma bende osebedo ka kelo e somo. George Aoko biro bedo kaluono mano e kaunti mano ma Mombasa. E kaunti ma Kisumu nyakwar Mgajuang' wach kata mana report ma bende donjonwa okinyi ma kawuono en kaluwore kod trailer moro ma bende koro nolwar e gwenge mago mag Kachok e kaunti ma Kisumu. Trailer no nyakwar Mgajuang' noting'o niang'. Mae tipo ma bende ineno kanyo, tipo ma bende jopiny nogoyo kanyo. Ka bende trela ma kamano nopodho okinyi ma kawuono e gwenge mag Kachok e kaunti ma Kisumu. Kata kamano, jofwambo mago e kaunti ma Kisumu onyisowa kanyo ni onge ng'ata ang'ata ma bende noyudo hinyruok moro amora. Tanboi kanyakla kod dereva mano mar trela ma kamano bende notony kaluwore kod podho mano mar trela ma kamano. Trela ma kama nolwar e gwenge mago mag Kachok e kaunti ma Kisumu. To bende wang'eyo ni masira ma kama ok en moyango koro timore. Wadhi neno ka masiche ma kamagi timore. Koro geno marwa ni e gwenge ma Kachok kanyo, kaunti ma Kisumu biro neno kaka timo, kata mana kaka trela ma kamago, yore manego bed ni giluwo e yo makare. Allen watiek gi odiochieng' ma kawuono bende kik wiwa wil, akin chieng' tarik 13. Kata bed ni piny Kenya wabiro bedo kwa somo budget odiochieng' ma kawuono. Odiochieng' maket kod ma higa ka higa, piny ngima bende hingo odiochieng' mano mar ng'ol, mano mar pien del, mong'ere kaka Albinism Day. Odiochieng' manyoro nwantiere kod jogo eko ma bende nitiere kod albino, ma bende nyisowa achiedh nade mopogore opogore ma bende gisebedo ka gikadhe. Odiochieng' ma kawuono bende ang'e ni nitiere rombe mopogore opogore ma bende ibiro bed kibago e kor gwenge ma pacho kae. Wabiro bedo kwaluwogi achiel kachiel. Yiena mar mondo mi atieke gi kanyo nyakwar Mgajuang', ang'e ni wantiere gi weche mopogore opogore ma bende waluwo. Mahino ma bende wamiyo odiochieng' ma kawuono en kaluwore kod budget ma bende ibiro bed ka isomo. Wabiro bedo ka winjo na pach jopiny, gin hikruok margi gin ang'o, bende gidwaro ang'o mar mondo mi some budget mano mar hik omenda mano mar higani. Ka budget ma kamano en mar siling trilion 4. Akaw yo matin nyakwar Mgajuang', aduog gi jolony e weche mag ochumi mar mondo mi wanon godo budget mano mar hik omenda mar higa mar 2024 25. Kik dhi mabor. When your kids learn to be independent, you're giving them a great start. Prestige Margarine. It all starts with a great start. Now comes in the original and vanilla flavor. Looking for the perfect staycation that combines comfort, luxury, and captivating experiences? View Travel got you. Enjoy up to 30% discount to exotic destinations. Experience Nanyuki at the luxurious Sarova Mayan for only 9,500. Come soak up the calmness and relaxation of the Sarova Lion Hill in the Nakuru National Park for only 8,500 Kenya shillings. Get to relax at the magnificent courtyard at Sarova Woodland as you lazy away at the wonderful poolside for only 9,000 Kenya shillings. Experience the lakeside city through an extraordinary stay at Sarova Imperial Kisumu for only 6,000 Kenya shillings. Book with View Travel and make every moment of your stay a cherished memory of unforgettable experiences. Visit viewtravel.com and book your perfect staycation for discounted prices now. View Travel. Dream, explore, discover. Chak kama intiere, kik irit ni iyud pesa mang'eny. Capital is just within you, especially your brain. Nadwaro timo creating wealth, koro awacho ni we achak ohanda ni niwach ji mang'eny ohero chamo rech lakini gikia kuma ginya yudo rech maya Lake Victoria. Garage ni e garage mokwongo kelo gimiluongo ni buffing. Wakati no ne nyiewo masin ne tek. Koro ne watiyo gi system miluongo ni hand glazing. Yud ber duto ma pien dendi dwaro ka itiyo gi mo mar del mar Sawa Milking Jelly. Ma en mo ma inyalo geno kuome. Ober ne yiero mari, yud mari kawuono e duka man machiegni kodi. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. An gi penjo moro awinjo ka daktari owuoye kanyo to aneno ka gini osebedo ka chandowa. Wakolo pach jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowa ni neuru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba ayumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Be ikori mar chako wuoth e piny mar thum? Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny koda sigendni mayudore e wendego. Wajan thum gir moro. Okay. Nwach en gir rabi. Ngoma Wake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa apar odhiambo. Kik bai. Wuoth e chuny kit ngima, puonj kod timbe. Kane iyiero ng'ato ni bedo ruoth, to nyaka nobed ng'ama kawuono iluongo gi kisungu ni tall, dark and handsome. Wakelonu sigendni mane ok wach e wi anyuola mopogore opogore. Chakre nam nyaka e alwora ma ji odakie. Chik ochano ni ng'ama dhodho nyathi e kore ok korgi rom gi dhako wadgi. Ne kaka timbe machon ne okalo e tieng' ka tieng' kendo kaka ne gin kido mabeyo ahinya. Wamielo bul, wawero wendewa moko mag oganda, kendo wawero wendewa moko mag paro. Wamiyo giwa luor kendo wanono adiera mamiyo waduto wabedo kanyachiel. Desreuru mondo ubed jok makare. Mano adier. Wan wan wan. Ngeso ka ngeso, saa achiel gi dakika 45 otieno. Nyakwar Mgajwang' kamoro amora mintiere dakika osekadho 21 tok saa 3 mar okinyi. Okinyi ma kawuono chenro magwa chakre ru piny mbaka oromo migago. Kwadhi nyime gi chenro magwa mago mag odiochieng' ma kawuono, wabiro bedo kwamenyo budget mano mar hik omenda mar higa mar 2024 2025. Budget ma bende ichano som kar saa 9 ma midhiambo gi jatend migawo mochung' ne weche mago mag omenda e pacho ka mano Njuguna Ndung'u ma bende biro bedo ka somo budget maket kod mano e nyim od bura maduong' ma pacho kae. Nyakwar Mgajwang' budget ma bende ibiro bed kisomo odiochieng' ma kawuono en budget mano mar siling trilion 4. Kipimo kata mana gi budget mano mar higa mokalo, ineno ka budget ma kama osemedore, to bende par ni ma en budget mar ariyo ma bende ibiro bed ka isomo e sirikand Kenya Kwanza chakre ne giyud loch e higa mano mar 2022. Okinyi ma kawuono wabiro bedo kwamenyo pok mopogore opogore ma bende biro bedo ka dhi ne migepe mopogore opogore nyaka pok mago mag omenda ma bende biro bedo ka dhi ne counties. Penjo ma bende apenji kamoro amora mintiere, geno mari en ang'o e budget mano mar hik omenda mano mar higani ma bende ibiro bed kisomo odiochieng' ma kawuono. Mana ka pile par ni chenro ma kama kopogore gi wang' jowi inyalo luwe achiel kachiel kokalo e mbui magwa mag oganda. Yudowa kanye mbui mar Facebook, X, Citizen Digital kanyakla kod mbui mano mar YouTube gi nying mano mar Ramogi TV. Tudri koda Nyakwar Mgajwang' e mbui maga yuda gi nying mar Sharon Ong'awo machiegni. Odiochieng' ma kawuono ok an kenda, antiere gi jolony e studio Nyakwar Mgajwang' jolony e weche mago mag ochumi. E okang' mokwongo e TV mar Ramogi wantiere kae gi CPA Julia Akinyi Ohore. Julia biro bedo ka chiwoni thuolo mano mar yango ne nyikwa Ramogi Ajwang' ni Julia en ng'a, nikech en okang' mokwongo mibiro e TV mar Ramogi. Iluongo ni CPA Julia Akinyi Ohore. An Vice Chair mar ICPAK Nyanza Branch. Erokamano Sharon. Erokamano ahinya kendo machiegni. Nyakwar Mgajwang' bende antiere kae gi CPA Zakayo Masiro ma bende ok en wende wang'i ahinya. En mana ni oselalnwa e chenro mar mbaka oromo kanyakla kod rupiny. Zakayo imbe amosi ni oyawore, inyalo moso jopiny okinyi ma kawuono. Oyawore Sharon, nyikwa Ramogi wamosou noyawore. Koro wan ka wadwa twak e yore mag omenda kidogo. Wang'e kuma piny terowa. Mana penjo ma bende apenjo nyikwa Ramogi Ajwang' okinyi ma kawuono, geno margi kisomo budget odiochieng' ma kawuono. Zakayo achak kodi, geno mari, ang'e ni kaka jalony e weche mag ochumi, bende kaka japiny e pacho kae. Geno mari kisomo budget odiochieng' ma kawuono dibed ang'o? Sharon, iwacho ni pile pile nyaka wabed gi geno. Ok abiro nyiso nyikwa Ramogi kamoro amora ma gintie ni rach ahinya. But bende abiro nyisogi niya, kizungu wacho ni tame your expectations. Eh? Tiende ni geno mari to kik ikete malo. Kete aketa oreya moromre. Tiende ni ber malich dhi bet ka onge. Gimomiyo awacho ni ber malich onge Sharon. Sirikal oketo mahino king'iyo kata kaka budget koro kaka olose, pesa ma gidwaro gi kaka gidhi choke nikech ing'e ni ka gidwaro pesa to nyaka choke. Ok en pesa midwaro to dhi biro kende, nyaka choke. To bende kichoke, nitie mwadhi yudo within amongst ourselves like mwadhi yudo kowuok kuom osuru to nitie moko mwadhi holo. Magi gik matimre pile, ok timre kawuono kende. To nyineno ka kar choke kanyo bedo gi choro atamalo mag choko osuru ang'owa malo. To kendo mano nyisowa ni ka gichore malo to tiende ni sirikal nigi geno mar ni chenro margi dhi kawo omenda mang'eny moloyo the last financial year. But kwang'iyo last financial year ibiro yudo ka timo to nok otimre maber ahinya gi nyaka kawuono ma koro wan ka kwawuoyo about a new one. Koro gigi pod dhi timre mana kaka timre ga nikech ka gichoro osuru malo to dhano be ne ok omedo omenda income mar dhano kata yuto mar dhano be pod ni piny kacha to osuru ichoro malo. An neno ni wawacho ni over ambitious budget. Koro over ambitious budget tiende niya waketre geno mamalo moloyo gima wanyalo timre nade mwanyalo loso kata mwanyalo timo wan wawegi. To kanyo to hinyruok to pod nitie. Hinyruok to pod nitiere nikech ang'e ni bende paro mar chik mar omenda bende jood bura biro bedo ka twak eka som budget mano koro odiochieng' ma kiny. CPA Julia Akinyi, in bende inyalo na pachi kendo geno mari kaluwore kod budget mibiro bed kisomo odiochieng' ma kawuono. Sharon, kaka CPA wadwa owacho kae, ok dwawach ni nitie ber mang'eny ahinya kuom budget midhi som kawuono. An kaka nanyisi ni an jalup jakom mar ICPAK Nyanza branch, kaka ICPAK nitie bende weche mane gisedhi mbele magiwacho ne sirkal ni wan kaka waneno budget ni, nitiere achiel ariyo monego bed ni itimo. Nikech ineno ka kineno budget manyocha nokalo, higa mokalo, nitiere oreya manokete ma bende nitie pesa mane wayudo. To king'iyo maber, adier japiny ok mor ahinya kuom gik manoyudo kaluwore gi macha. To kendo sani ma bende ochopo. Koro nitiere weche achiel ariyo mang'e ni pod wadhi yudo thuolo mar mondo awachi kaka ICPAK ne otemo nyiso sirkal ni wan kaka jokwano, wan kaka joma olony e weche mag uchumi ni, waneno ni sirkal kitimo ma gi ma to nyalo bedo maber mondo mi iyud kata mana osuru mimanyo ni mondo mi wayud pesa ma wadwaro. Koro ang'e ni mago to mano kaluwore kod choko paro ma bende nitimo ne finance bill mano ma higani un bende nuyudo thuolo mar chiwo pachu. Ma wachiwo pachu. Erokamano ahinya. To bende kata mana kwachako mana twak ma kama Zakayo, ing'e ni japiny maneno okinyi ma kawuono nitiere dayo moro mantiere kata mana Migori kacha, obedo nyaka kata mana japiny. Nitiere jopiny moko ma ng'e ni okia ga pogruok mar budget gi finance bill, nikech finance bill bende wang'e ni nyaka kadh mondo olokre chik. Koro nyalo mana lero ne japiny pogruok mane mantiere budget ma bende ibiro bedo kisomo odiochieng' ma kawuono, nikech budget en mar siling trillion 4 to pod wantiere gi finance bill. To finance bill no japiny winjo mana ni osuru ma kama idhi medi, ma idhi duok chien e kind mamoko. Ing'e ni budget en chenro. Kaka sirikal dhi riembo chenro mare. To budget wacho niya, wadwa choko pesa machalo kama. To wi pesa ni migawo ma kama, wadwa miyo gima chalo kama, wadwa miyo gima chalo kama, wadwa miyo gima chalo kama. To wi budget kanyo bibiro wachi ni maber, ni to dongruok mar uchumi, waneno ni onego bed ni owuok e atamalo machalo kama, to dhi e atamalo machalo kama. Pile pile budget mar piny onego ket jopiny gi geno niya, onego bed ni owuok piny ka to dhi malo. To gibiro nyisi the fiscal policies kata gigo chenro ma giketo manyalo golo uchumi owuok kama chalo kama kaberore machalo kama. To gibiro wacho ni pesa mwachoko ni wadwa miyo migawo machalo kama, pesa machalo kama, wadwa miyo migawo machalo kama pesa machalo kama. Iwinjo? Tiende niya, en riembo chenro. Lakini kwa wuoyo e finance bill, to koro ing'e ni a bill en gima onego bed ni bedo chik. Tiende ni en paro monego bed ni timo ang'owa? Bedo chik. To ewi paro ni, ewi paro ni ibo yudo ni nyisi ni to kobedo chik, budget ma wan go cha, chenro mar sirikal ma wan go cha, ere kaka wadwa time nade? Ere kaka wadwa miye omenda? Kata omenda ni wadwa golo kama chalo nade? Gibiro nyisi ni e bill ni mae kaka wadhi yude, mae kaka wadhi yude, osuru ma kama wadhi keto, osuru ma kama wadhi duoko piny, ma kama wadhi medo. To kendo gibiro kelo manyien matimre nade? Mabiro miyo chenro gi mar budget kata chenro mar sirikal otimre nade? Odhi mbele. Iwinjo? To budget bende kata kadok e budget kendo, ibo yudo ni sami wuoyo e budget to nyaka wachnu maber niya, mae chenro marwa. Wadwaro pesa machalo kama. To mae emwa wadhi yudo kuomwa wan wawegi. Mae emwadhi choko. To kok wachoke mwayude te, to mae mwadhi timo ang'owa? Wadhi holo. Iwinjo? Nikech Sharon king'iyo chike mag omenda kata wawach ni kwawere gi the finance bill and acts mosebete, kwang'iyo budget themselves, ibo yudo ni ne en mana kinde moro mar Moi, kinde machon, mane wabete gi gima iluongo ni surplus budget. Budget opogore opogore. Nitie deficit, nitie balanced kod surplus. Gima wacho ka en niya, komiyi budget tiende ni komiyi kowawacho ni budget ma surplus, mano budget ma wan gi chenro mar sirikal to pesa mwadhi yudo ma wan wawegi wa generate oingo pesa mwatimre nade? Mwadwaro. Koro onge tiende mar mondo pod wawuog oko kata ni wadhi timo ang'owa? Wadhi holo. To kwa wacho ni balanced ma yudo ok yot. Okay? Tiende niya, gima wadwaro cha wanyalo yude. Ok okalo to ok otimre nade? Ok orem. Chenro odonjo ang'owa? E wang'e. To deficit tiende niya, wadong' gi fuok. Tiende ni ka wadwaro kaka koro sani en adi? 4.2 trillion. Tiende ni out of 4.2 trillion, nitie pesa mwadhi timre nade? Mwadhi choko wan wawegi e iye ka. Through the finance bill ma koro ibiro tere parliament ma jo MPs biro wacho ni wan wasire kata ok watimre nade? Wasire. To ka gisire to wadhi choko pesa no. Tiende ni nitie mwadhi yudo kwa generate kata kwa choke wan wawegi within ushuru. Ae dhi dong' moro. Moro ni ere kaka rem moro dhi betie. Rem ni emwaluongo ni fuok, emwaluongo ni deficit. Koro deficit nyaka watimre nade? Nyaka wahol. Koro finance bill kiipenja, bill to koro wuoye kaka wadhi timo ang'owa, kaka wadhi generate wach pesa ni mwa finance budget madonje ang'owa, madonje wang'e. To ai bill nyaka timruok nade? Ibiro tere through the processes of parliament mobed ma jo kanyo mag jood bura timre nade? Kale ai koro bedo finance act. Koro wuok e bill to bedo chik. Bill is a proposal which is being debated. Tiende ni en paro ma pod ji timre nade? Ma pod ji wuoye kata ma ji winjore. To kosekalo kanyo to bedo ka jo parliament ka osekale kata ka jo od bura osekale to bedo act. Tiende ni koro en ang'owa? Chik matayo omenda kuom higa achiel. Kaya paro ni lero makare Zakayo Masiro nikech kaluwore kod chik mar omenda motiyo godo sani en mar higa mar 2023 ma bende biro bedo karumo e dwe mar 6 mano mar higani. Kata kamano nyakwar Mgajwang' apar ni kwadhi nyime gi twak makama bende wadhi bedo kwatudre gi jofwambo magwa e kor gwenge mopogore opogore e pacho ka buore Nairobi, counties magwa ma kaluo mar mondo mi ginyiswa geno mago mag jopiny kaluwore kod budget mano mar hik omenda mar higa mar 2024-2025. Julia, bende nitiere budget molieki mano mong'ere kaka estimated budget gi dho ngere nikech ing'e ni kapok osome to wan walieki alieka nikech samoro nitiere moko ma bende nyalo lokore donge. Kaneno kata mana budget ma bende oliek kanyo King'iyo budget en siling trillion 4 donge. Aneno ka piny owacho kata national government dhi yudo siling trillion 3.9. Nitiere bende recurrent budget. Bende kik wiyi wil gi recurrent budget mano siling trillion 1.58 e kind mamoko ma bende nitiere ka. Counties pok margi naneno kanyo siling billion 400. Ang'e ni counties bende wabiro bedo kwalose omenda ma bende biro bedo kadhi ne county ka county. Dong waloso ne budget molieki kata mana estimated budget. Mane molieki sani. Koro moliek ni wachako ane gi counties magwa nikech wang'e ni wantiere kod counties nyakwar Mgajwang' counties 47. Oket kanyo siling bilion 400 tenge. Kata kamano kapok wadonjo e weche mag counties, ang'e ni wabiro bedo kwatwakie pok mochiw. Wang'e ni county ma Nairobi ochiw ne pok malach. Lamu naneno koyudo pok matin. Kwadhi gwenge magwa ma Kaluo ang'e ni wantiere gi gwenge 4. Aneno kanyo ka Kisumu emotelo kanyo gi pok malach kiluwe kanyo gi county mano ma Migori. Kapok watwak ewi mano, adhi ne county ma Migori nyakwar Mgajwang' kaluwore kod budget molieki. Aneno kanyo ka county mano ma Migori e gwenge mag Luo Nyanza gin ema giyudo thuolo mano mar namba 2 gi siling bilion 8.66. Bende antiere gi jafwambo marwa George Juma e county mano ma Migori. Juma, kinyalo mana winja, amosi ni misawa. Aneno kanyo kintiere gi jopiny e county ma Migori. Giwacho ang'o kaluwore kod budget mar hik omenda mar higa mar 2024-2025? Geno margi en ang'o? Erokamano Sharon, awinji makare kendo wawuoyo kowuok e gwengego mag Awendo e county ma Migori kama bende okinyi ma kawuono mondo koro winj pach jopiny ni to e budget ma bende isomo odiochieng' ma kawuono gintie kod paro mane. Inyalo paro ni budget ni en mano bende kata kinde manochak wacho wachno oganda nosegolo paro mopogore opogore. Ka luoro maduong' bende oganda osebedo go ni to en yo mane midhi yud go omenda ma bende koro idhi tige ni koro budget ni koro odhi oket e tim kod piny owacho. Ka okinyi ma kawuono antie kod jodak gwengego mag Awendo wadwa ng'eyo ni to e budget ma kawuono ne gineno ni to sekta mane ma onego mi omenda malach. To bende kaka county ma Migori neno ka oyudo pok maromo bilion 8.6 be gineno ka ma pok mani kare ma bende koro dhi konyo e chwalo chenrogo mag dongruok to ahinya e county ma Migori. Adwaro ni mondo koro imiya thuolo mondo achak kod jakom mar joriemb boda boda. Adwaro ni chori kama chiegni. Kawuono isomo budget, en budget ma bende kore lach. Ok ang'e ni in kaka japiny ang'o maling'ling' mane misewinjo kotenore kod budget ni to in gombo mari to ahinya kaka wuok e sekta mar boda boda, iwuok e goma bende ipure niang' mawendo. Sekta mane ba dinene digomb ni mondo obed kod omenda ma kore lach, tang'o momiyo? Erokamano ahinya. An iluonga ni Evans Otieno, jadak mawendo kendo jakom mar jo boda boda mawendo sub county. Kadwa wuoye wach mar budget misomo kawuono, wan kaka jopiny kendo kaka jo boda boda, de waher ni sekta mar boda boda kata sekta mar transport moriwo jo boda boda to gi sekta mar agriculture, nikech ing'eyo mainly ni wan kaka jo Awendo mainly wapuro niang'. Niang' e gima wapuro mang'eny. Koro ne wadwaro, ne wakwayo government mondo pesa maber kata budget ni oketie pesa maber ne Ministry of Agriculture mondo ochiere weche mag niang' mag weche mag soni, nikech kaka ung'eyo ni nitiere areas mag jopur mapok ochul. Namba 2, wan kaka jo Migori manie sub county mawendo ne waneno ni pesa onego okel e county government ma Migori maber, nikech nyaka sama wawuoye ni wan kaka jo boda boda mawendo wasebedo kwajuogo to ngima tek, kendo ngima tek kabisa. Maka pesa inyalo kete e county ma Migori maber, to wan gadier ni gavana wa ma Ochilo Ayako biro pare jo boda boda, nikech kata sani tije onge. To jo boda boda, wan jo boda boda wan gi chenro mang'eny. Sani wadwaro ni county government ondike jo boda boda e tije machalo kaka mag juok, tije machalo kaka mag enforcement, to ma biro mana timore mana ka budget obedo increased mokel budget maber. Omiyo an gima nyalo kwayo government ni gikete budget ne gimiye first priority, gimiye county government pesa ma ginyalo manyalo sustain development mar county. Machielo katieko adwa wacho ni ok waseneno maber gi budget manokalo, kendo akwayo wajumbe mekwa mane wayiero ni gikete interest mag gi aside to gikawe interest mag jopiny. Bang' somo budget ma kawuono ni wang'eyo ni gini biro dok e parliament. To ka gidok e parliament, kik gigo yes, gigo no, nikech maisha tek, jopiny winjo matek. Katieko kodi, wacho ni kaka iketo gini bang' budget ni wadhi bedo gi chik mar mantie chik mar paro mar omenda, finance bill. Budget ni kore lach. In kaka japiny nitie osuru midhi kel mang'eny. Idwa ni omed omenda, paro mari katieko mogik, chik mar omenda midhi kel, ma ema dhi konyo yudo omenda midhi tigi e keto budget ni e tim. Inene nade? O paro mar mi mabiro midhi ter midhi madhi bedo table e parliament bang' kawuono wan wakwayo wajumbe ni parono ok en gidhi gi gidhi gi reject nikech en paro madhi hinyo jopiny. E, kaluwore gi kaka budget ma waneno mane ma finance minister dhi somo sani en paro madhi hinyo jopiny. Omiyo kaber to wajumbe wa oriwre gimoro adi regardless of political affiliate giriwre gimoro achiel to gi reject gin gigo no nikech wananchi ma common wananchi hinyore, mama mboga hinyore, wana boda boda hinyore, ji te hinyore. Omiyo finance bill mabiro midhi ket e parliament I would urge them ni gi reject that bill. Erokamano, wakaw pach ng'ama chielo, adwa ni chori machiegni ka. Isomo budget, ang'o ma diget kata sector mane ma digomb noket ne budget ma kore lach? Kaluwore mokwongo, mokwongo an an Eric Odero kawuok e sub county ma Awendo kaka Mr. Chairman mar osewuoyo. Budget ma kawuono isomo wadwaro ni omenda mang'eny oter e sector mar agriculture. Nikech Migori County wa ka, agriculture ni gima watimo ka wang'iyo kaka Awendo sub county wa ka wan ka gi Soni. Soni ka sani ok odhi maber ahinya nikech pesa machul jopur onge. Koro pesa kokelne jo Soni to biro konyo nyaka jopur. Biro miyo ji chia mar pur malong'o. Koro pesa mang'eny odhinwa e sekta mar pur. Kaeto mar ariyo ewi mano, pesa ochako odhinwa e sekta mar barabara. Olosnwa barabara, nderni rach kaka wan jo bodaboda, kuonde ma waringe machalo kaka reserve kwa we i town kuondegi, nderni ok beyo ahinya. Olosnwa barabara kata kokong gi ol kata mana maram, dhi konyowa. Osiptal be kik giwe chien sama gidhi pogo wach mar pesani. Kik giwe wach osiptal chien, nikech sani kaka koth chwe ni tuo ng'eny. Wakale machangamko mopogore opogore, tuoche ng'eny. Koro osiptal kik giwe ma ok gimiyo pesa maber, gi sekta wa mar agriculture no be kik giwe, gi barabara be gilosnwa. Katieko kodi waneno ka e budget molos ni mar Kenya 10% maromo 10% maromo bilion 400 moket ni counties. Ka county ma Migori omenda maromo bilion 8.6. Omenda moket ni counties ni biro neno koromo bo nya tayo counties e yono makare. Omenda no romo to ok oromo nikech county duong' kato gik matimore e county, chenro mag county be ng'eny. Tin to tin, to en mana ni kaluwore kaka sirikal mamalo osekete no. Ok de wapingi, wakawo mana mwayudo matin gi erokamano nikech sani ngima masani piny oridore, kaluwore gi osuru ma be wagolo, pesa onge. Koro omenda no tin to tin ok orom. To an mani ang' wati ma kode kaka kaka omiwago no. Erokamano, nitie ng'ama wuoyo mogik, ng'ama wuoyo, haya chori ka mapiyo piyo. Ichako gi nyingi, paro mane ma in go e budget ma kawuono, sekta mane ma didwar ni mondo oket ne omenda moromo kaka in ja county, oganda wuok e county ma Migori? Erokamano, an gi nyingega iluonga Elijah Baresi. An e stage mar Town Hall Bus Park to adwa medo wach moro mana kolore gi kaka jakom marwa osewuoyo. Wach maduong' madawachi ni idhi som budget kawuono. To mokwongo ne wakwayo jotendwa mane wayiero ombulu kaka wabunge mamagwa. Wakwayogi ni mondo giparie kaka jopiny bende sandore chien ka nikech gin bende giduogo e ground ka gineno kaka waneno matek. Maisha oseidho, osuru oseidh ni malo, wan bende kaka jo bodaboda ok wan mayot ahinya. Koro ne wakwayo ni ka gidhi e budget to gigoe vote maber manyalo konyo jopiny to kik gigo vote mahinyowa to gin korgi dhi maber. Mogik, ada kwayo ni wan kaka jo bodaboda osewewa chien to this time round wakwayo government kata our president moluor kabisa wakwaye ni wang'ni oparwa kaka jo bodaboda wan bende oketnwa kata loan moro mar grant cha mondo wan be wayudie kaka jo bodaboda mondo mi wating're malo nikech wan gi nyithindo madhi sikul wan bende ei bodaboda ka wan kaka gi jok ma osomo kendo mana jo university wan go ka gi colleges wan go koro ka nitiere tije be manya yudore to gikawnwa kata jo bodaboda gi moko bende giketnwa kuonde moko mondo mi wan bende nying jo bodaboda oting're malo. Kok kamano ago erokamano Nyasaye mondo mi oritu nyaka ang' som bilo maber e nying Ruoth Yesu. Erokamano ahinya. Kinyalo winjo mago moko kuom oganda e county ma Migori to ahinya e boma ni ma Awendo. Ka bende iwinjo ka ywak mare kata go margi maduong' kaka joma wuok to ahinya kuonde ipure niang' kaka county ma Migori mondo ber kiketo omenda mathoth to ahinya bende e sekta no mar niang'. Ka bende iwinjo ka sekta no mar pur. Ka bende iwinjo ka giwane kaka joriemb boda boda gin be gombo margi. Ber ne de ber ka budget ni bende koro odewo ni odewogi. Oketne omenda moro bende koro nyalo konyogi kata yorego mag hola mondo koro ber sekta machal koda mae. Pod wago tach ka mar biro mi mathoth ka otende kod pach oganda to ahinya e wach mar budget bende isomo odiochieng' ma kawuono. Erokamano ahinya George Juma, wawinje yo makare. Nyakwar Mgajwang' mano jafwambo marwa George Juma. Iwino neno kanyo kane oloso gi jopiny, moko kuomgi gin jogo eko ma bende riembo apiko mag e gwenge mag Awendo e kaunti mano ma Kisii. George, wagoni erokamano. Ang'e ni wabiro bedo kwatudre kodi kendo kwadhi nyime gi chenro ma kama. Nyakwar Mgajwang' kwaduogo e studio bende par ni antiere gi welo, antiere ka gi CPA Julia Kinyohore kanyakla kod CPA Zakayo Masiro. Kapok nwadhi ir Juma, bende Julia, napenjo penjo moro kotenre kod pok mano mar omenda madhi ne counties magwa, mago chenro mabiro bedo kadhi ne counties mano noket tenge siling bilion 400 mabiro bedo katayo chenro mago mag loch gwenge pachoka, mano devolution. Chikno bende wang'e ni otisi kaka county allocation of revenue bill, mano king'iyo kata mana budget mano ma higani. Aneno kanyo county ma Nairobi noyudo omenda mathoth kipimo gi counties mamoko, noyudo siling bilion 20.8. Lamu ema noyudo matin mogik. To king'iyo gwenge magwa ma Kaluo, Kisumu ema noyudo omenda mathoth kipimo nikech Kaluo nitiere gi gwenge 4. Kisumu noyudo kanyo siling bilion 8.68, kiluwe kanyo gi Migori Nyakwar Mgajwang' noyudo kanyo siling bilion 8.66. E county mano ma Homa Bay gwenge mag Kaluo nobiro rang'iny mar namba 3 gi siling bilion 8.43, ka Siaya noyudo kanyo siling bilion 7.5. Ang'e ni biro bed kiketonwa graphics mago mag counties pok mar omenda ma bende ne giyudo. Japiny mang'iewo okinyi ma kawuono Julia nyalo penjo ni nang'o mane buore Nairobi ka yudo pok mar omenda malach kipimo kata mana gi gwenge mamoko. Erokamano Sharon. King'iyo mos, nitiere gik ma sirkal bende ng'iyo sama gipogo pesani, sama gipogo omenda ka gichiwe counties. Nairobi king'iyo mos, kata king'iyo gima iluongo gi dho ngere ni population, ng'eny mar ji. Nairobi nigi ji mang'eny. Namba 2 be king'iyo malong'o, nitie gima kalure gi infrastructure, mano kiluongo gi dho ngere ni infrastructure mar Nairobi. Bende nitiere gik mang'eny monego bed ni itimo e Nairobi kae. Gimachielo kendo ma wanyalo wuoye, ineno kaka nyocha wach koth, floods. Omiyo Nairobi nyocha nigi okang' mamalo kuom kethruok mag gik moko, kethruok mar yore, udi nineno ka ne pidhi godo. Ji mang'eny ne pi odhi gi gikgi, odhi gi utegi. Nyithindo mang'eny sani onge gi kama odake, ji mang'eny onge gi kuonde modake. Koro mago te bende king'iyo, bende miyo Nairobi nyalo yudo pesa mamalo moingo gwenge mamoko kata counties mamoko. Kisumu bende king'iyo kipimo kaka niwacho gi Siaya kata Migori. Kisumu bende king'iyo kata population no, ndara gik monego bed ni loso, osiptende mantiere Kisumu, it is justifiable kata anyalo wacho ni ber ka giyudo omenda mamalo moingo counties mamoko gi eki. Erokamano ahinya. Ageni Zakayo mane minyalo medo nikech pok mar omenda kata mana kwang'iyo wang'e ni Nairobi en county maduong' e pacho ka, wanyalo wacho ni capital city. To kata mana kwang'iyo counties mamoko wang'e ni wantiere gi bombe. Iwacho ni capital city en Nairobi donge. Bombe mamoko wantiere gi Kisumu, wantiere gi Mombasa, naneno ka Nakuru bende oket boma. Inyalo kata mana penjo nang'o mane gin to ok giyudo omenda mathoth maloyo mamoko. Sharon, kaka CPO owacho, ing'e ni ai bende yude maler niya, Nairobi is the capital city. Tiende ni ma urbanization manotimre nade? Manochakre chon. To urbanization tiende niya, ibiro ni ji wuok e village kata e gwengewa ka ji biro e town manyo ang'owa? Manyo tich. Jogi kobiro tibo yudo ni gidak kamoro achiel. To kaka wamedo medre e kaka ibiro yudo ni ute be timre nade? Medo medre. Tiyudo ni kwawuoyo infrastructure, magi mana gik moketi ma ji tiyogo kaka udi, kaka waste disposal systems, sewerage systems, gik machalo kamago. Ibo yudo ni infrastructure ma wan go Nairobi ka, gin gik manolos 1960s and 1970s. To ng'eny osemedre, population osemedre Nairobi ka. Ka population osemedre tiende ni gigi be nyaka, udi be nyaka med ger. Udi gi imedo gergi to infrastructure manoketi kata kaka koro wawach ni sewerage system ibo yudo ni ne mana accommodate diere cha ne ok gin futuristic in the design. Koro ibiro yudo ni gi sani jo Nairobi yudo ni wang'eny to nitie gik monego bed ni itimo nade, gik mabedo expanded kata gik mabedo improved kaka koro infrastructure ma CPA wuoye. So therefore it means ni kaka population medre to wamedo gero structures Nairobi, infrastructure mekwa ma ji tiyogo, common infrastructures nyaka timre nade, bende nyaka koro wa expand gi kata nyaka wa improve gi. Iwinjo? Mago gik mamiyo Nairobi nyaka bed gi pok mar omenda pok malach. mamalo. To gik mang'eny timre. Kama waserade. Ng'ato iyudo ni ng'ato a dala kucha Siaya kucha gi timbene ma en emong'eyo, bende ia dalau kocha gi kamano kamano ja Migori bobiro, ja Turkana bobiro kamano. Kwaserado tibiro yudo ni ka nitie kata issues mag insecurity. One of the ways ma cities ibiro yudo ni deal gi insecurity gin kata ensuring ni all the streets are properly are safe. To gi ensure ni street safe nade, kata ere arita mar kwe ma ginyalo keto. One of them ok ochuno ni police kende. Police mano function of the national government, but lighting of the street. Nyi winjo ka KPLC the other day ne ywak ni sirikal mamalo gi sirikal mag gwenge nigi pesgi mang'eny mamiyo chenro gi ok timre nade, ok dhi mbele. Mago one of the things nikech koro street gi nyaka bed ni light nitie, otherwise kiwuok e odi Sharon kapok ichopo e main road to ng'ato dwa ng'ado ng'uti, dwa mayi bagni, ng'ato dwa kawo simbi, ji mang'eny. Koro iyudo ni Nairobi as a city nigi functions mang'eny. To magi gik ma nyaka duto to gin chenro ma nyaka tim nade, nyaka riemb gi pesa. Kuom mano nyaka gibed gi pesa mamalo. To kwadhi kata e gwengewa ma Kaluo, Kisumu is a replica of what Nairobi is. Tiende ni Kisumu chal gi Nairobi. En boma. Obe en boma. To en boma ma Kaluo kucha ma wabende watimre nade, wadhiye. Tiende ni kanyo be population otimre nade, nitie. Nyaka ger choche, nyaka bed ni pi nitie ma gitiyogo e yo makare, nyaka bed ni alwora margi ler. Mago duto nyiso ni nyaka pesa timruok nade, ter. Kamano kamano. Koro ibiro ni densely populated cities or towns or counties, pesa beto migi mantie malo. Akia ka duoki. Kanyo duoko makare. To kata mana kong'i kata mana gwenge moko, waning'e ni gwenge moko miluongo ga kata mana ni asal areas. Wang'e kaka gwenge kaka Turkana, wang'e gwenge kaka awacho ni gwenge man motuo tuo ka. Bende ng'ato nyalo penjo ni nang'o momiyo ni gin to ok chwal negi omenda bende mowinjore kaluwore kod pok mano mar omenda. Nikech geno mar nyakwar Mgajwang' bende osebedo ka ng'iyo pok mag omenda ma kamano. Zaka mana kinyalo duoko mano mapiyo kapok wadhi ir jafwambo marwa machielo. Ing'e niya, king'iyo budget kata masani, kata kanyalo timo ni reference, budget masani nitie gima iluongo ni equalization fund. Equalization fund ni en pesa miyudo ni diere omenda, to en pesa miketo tenge. Gi sani inya neno ka en over 10 billion. To pesa ni tiende ni keto mar keto gwenge man chien ka koro semi arid and arid areas kaka koro the northeastern part of Kenya, the northern part kaka koro Turkana girigo. Ibiro yudo ni gin gi tuo to chenro margi ok ni kare. Koro equalization fund ni ikete ga kando mondo obed ni joka gin pesa ni itiyogo mondo okonygi beyond gimimiyogi ga kata mana devolution budget and all that. Koro ibiro ni in as much as ok omigi to pod gibedo taken care of kata pod ong'i kargi king'iyo equalization fund. King'iyo the estimates kata maybe kamanyo ni ang' Wabiro bedo kwang'iyo gi mana kwadhi nyime gi chenro kaka makamano. wadhi mbele ibo yudo ni nitie 10 billion moro miketo kando madhi kanye equalization fund. Ma is not meant for Siaya, ok en gima dhi Migori, ok en gima dhi Nairobi. Tiende ni kuonde gi wang'iyo ni gin bedo gin mbele to kuonde ka bedo ni chien. Koro equalization fund ni timre nade, itero ga chien kacha. Kamano. Kanya paro ni lero makare ahinya. Nyakwar Mgajwang', dong' adhi ane e kaunti ma Kisii, bende wanyalo pach jopiny e kaunti ma Kisii. Okinyi ma kawuono wantiere kanyo gi Crispin Otieno, jafwambo marwa e kaunti ma Kisii. En bende entiere gi jopiny e kaunti ma Kisii ma bende odwaro winjo anena pachgi kaluwore kod paro mar chik mar omenda kanyakla kod budget mano mar hik omenda mano mar higa mar 2024 2025 ma bende isomo odiochieng' ma kawuono. Nikech aneno ka jopiny nitiere kod geno mathoth. Bende par ni ote miorona e lai magwa mag ote machuok 3 6 0 0 kanyakla kod mbui magwa wabiro bedo kwasomo. Kapok adhi e kaunti ma Kisii, asomo ne kata mana ote ariyo kanyo. Nitiere ote maneno kanyo koor gi Andele mwenyewe. Iwacho kanyo ni ma Andele mwenyewe comedian wuod Kameji Kamagambo. Iwacho ni Ramogi TV ler sipwap. Irito budget midhi somno mondo iwinj ane gik mantiere e iye. Wan kaka wasanii to sirikal paro kodwa nade? Mano ote kanyo mochwal kanyo gi msanii. Odongo Polycarp iwacho ni an aonge geno moro amora e budget ma idhi som kawuono nikech osuru moketie mwandu gi gik mwatiyo godo kaka makate gi gik mamoko. Iwacho ni nyingi Polycarp Odongo wuod Chabera. Kata kamano osuru motenore kod makate gi mamoko, mano mong'ere gi dho ngere kaka eco-levy gi mamoko, jood bura wang'e ni nyaka bed piny mano mar loso e paro mar chik ma kamano. Kokadho bedo chik, ok wabiro bedo kwang'eyo kapo nono ni makate biro bedo ka medo mauta mar taya kata mana mar nyamburko e kind mamoko. Kapok wadhi e kaunti ma Kisii, bende Julia rwaki e twak mar pok manochiw ne counties. Wang'e ni counties osebedo ka seyo piny owacho ma pacho ka kaluwore kod pok mar omenda ma bende osebedo ka dhi negi. Ne nitiere twak e od bura mamalo gi mano mar Senate. Ne gigwenyore ni pok mar omenda maromo nade manego bed ni dhi ne counties. Kata kamano, ne giwacho ni counties koro biro bedo ka yudo pok koa siling bilion 391 nyaka sani bilion 400 ma bende wasebedo kwasomo kanyo. Kwang'iyo kata mana top 5 counties, Nairobi kanyo obiro e thuolo mar namba 1 gi siling bilion 20.8, iluwe gi kaunti ma Nakuru siling bilion 14.1, Turkana e thuolo mar namba 3 siling bilion 13.6, Kakamega siling bilion 13.4, kaunti ma namba 5 en kaunti mano ma Kiambu ma bende biro bedo ka yudo siling bilion 12.7. Counties bende osebedo kawacho ni ok gisebedo ka giyudo omenda e saa ma owinjore. Aparo ni koro geno nitiere ka kaluwore kod pok omenda moketnegi. Mano adier ni counties kata sani osebedo ka yudo pesa ni biro molewo. Pesa ni biro molewo ne counties. To mano adier osekelo ng'ikruok kuom gik ma counties timo ne jopiny. Kalure gi sani, wan gi geno, we wabed gi geno ni gidhi yudo pesa ni. E saa mowinjore. Pesa mowinjore, e saa mowinjore mondo giti tije maber madwarore ne jopiny. To bende nitie gima wa encourage counties, ni nitie gima iluongo ni own source of revenue. Yeah. Ma county ka county kuom sani nitiere kaka gitemo mondo giyud their own source of revenue. We aparare ni en county mane wiya owil mana kode matin nyocha no hit modhi e social media kabisa Murang'a. Nyocha o hit their own source of revenue at about a billion or something. They did hit beyond a billion mark. A billion mark. It was 1.2. Yes. Koro mano bende pod wa counties bende bedo encouraged ni mondo ging'iyare okang' mamalo ma ginyalo yudo godo pesa gin giwegi kopogore gi mimiyogi from the national government mondo gimed tiyo tije ne jopiny. To mano en adiera makende Zakayo, nikech bende waseneno kata mana ka counties bende osebedo ka ywak kaluwore kod omenda michwalo negi. Samoro giwacho ni ichwalo negi modeko, ichwalo negi matin, gin giwuon kaka counties bende gintiere gi own source revenue manego bed ni gibiro go. Gwenge magwa ma Kaldwa aneno ka county ma Homa Bay bende nobiro gi digital yor choko, wacho ni choko omenda e yor digital. Weche mag counties choko omenda gi gin giwegi bende diwachi ang'o? Nikech kik bed mana ni county obet abeta ni rito pok kowuok mana e agulu mar piny owacho. Sharon, ing'e ni counties they are not very autonomous but gin semi-autonomous. Tiende niya, in as much as gin be gin sirikal e yore, to pod nitie kaka gi depend kuom sirikal mamalo. To kadhi straight to gimiwachono, ing'e ni jogi gibe nitie teko momigi mar choko omenda gin giwegi. To mara mingi ibo yudo ni gin ok gi hit target margi. Gibe gin gi budgets ma mekgi. Magi project ni onego bed ni wayudo omenda machalo kama ma dhi wuok e sirikal mamalo to ma wan wadhi timo through our own source of revenues. Tiende ni gidhi choko gibende piny kacha giwegi. Lakini gima wanyalo penjre Sharon en ni bende giyude kata ok giyude. Nikech ywak to ok ginyal ywak pile ni government delay, government delay. To bende ok wapak sirikal ni sirikal delay. Ka sirikal delay, sirikal bende onego tim their part. Iwinjo, sirikal mamalo mondo gimi sirikal ma e gwenge pesa in good time mondo giran go chenro. Chenro. For example, iboyudo ni jatich mar sirikal, sirikal mag gwenge, jogi tiyo, tiyudo kata ni samoro kata mana months 3 pok ochul. To sana sana koro wan gi sensitive areas ma wa devolved, gimoro kaka health, ineno doctors gi yore mag thieth dong nitie e lwet counties. Iyudo ni jogi, iyudo ni daktari pok ochul kata ndalo mang'eny, to mago koro essential services ma ok onego bed ni timruok nade itugogo. Lakini kwadok ir koro governors kata gi jotend counties mag gwenge, onego bed ni giywak pile pile nodeko nodeko. Anto gi pacha aparo ni onego bed ni gitimre nade, giketo chenro mag choko gik pesa gi gin giwegi gi bende e yo makare. Nade? One, digitalization. Mwawacho CPO chiwo kae example of Murang'a. Murang'a ensured ni gi eradicate gimiluongo ni cash payment mar licenses kata levies. Gi digitalize ma kibet kama tiparo ni kawuono an kuom otandana ni e chiro ka ichajaga 50 kuom odiochieng', we achule gimoro ni ng'ato biro biro ni kawuono in gadi. Mano jajuok biro juogi ni jajuok kawuono biro in ni gadi. Kawuono in gadi ni piny arach. Ah, mano gol tiende ni kisechiwo room for negotiation, pesa no ok idhi timri nade, ok idhi yude. To we mondo achak aduog awachni, waweyo kata mana digitalization, nitie gik mwaluongo ni bottlenecks in business. Iwinjo, tiende ni uketo bureaucracy mang'eny. For example, ibo yudo ka in ng'at achiel, in mana gotandani mo kata odi moro mar ohala matin kanyo, idwa ni chulo fire license, kanyo idwa ni chulo kia ni health license, kanyo idwa chulo single business permit. To ka in ng'at man gi hotel kata mana man gi kar moro mar math, kanyo liquor license ni e iye, to kanyo gik mang'eny ni e iye ka. Mage bottlenecks mawuoye. Ang'o momono ing'e ni ok ang'eyo jok ma advice gi ga, to jotelo be aseyudo ka ohero jok mawuondogi, to ng'ama wuondi en ng'at ma kiwacho kama to ogo ni yes, kiwacho kama to ogo ni yes. Koro tiende ni ng'ato kata konodhi skul, kata ka en a professional, to gima skul no be konye go onge, nikech en a yes man or a yes woman. Gima temo wacho en niya, jogi ogol bottlenecks gi, licenses gi, kata kinyalo combine gi, iwinjo, to gibet ka ng'eny tariyo. Sharon, ang'o momiyo awacho kamano? The moment mi create bureaucracy, tichiwo room for negotiation. To the moment michiwo room for negotiation, tiende ni complicate kata mana administration. Tiende ni gigi nyaka ng'igi, nyaka bed ni ndiko ji mang'eny zaidi ma nyaka wuog dhi ng'iyo sera otanda kotanda, ot ka ot, ni bende gisechudo, bende gisetimo ang'o, bende gisechulo makiny, bende gisechulo tiende ni keto kata mana choko osuru, yo michoko go osuru be bedo expensive nikech nyaka indik ji mang'eny. Koro ichoko to in end up ni chulo ji. Mano one. Tichulogi to be ikia kata ni omenda ma gichoko no bende en Odonjo. adiera Two, kata odonjo. Omenda ok bro donjo nikech gima sirikal mag gwenge nyaka ng'e, the moment mi create bureaucracy, ti create room for negotiation. Tiende ni iketo ni wanyalo winjre, imiyowa room moro kanyo ni wanyalo winjre, an gi ka an ofisa mar sirikal to ng'ani en jauso, tiketo wan wadhi winjre, ibro bro nyisa ni kel 20 modong' no werigo. Werigo. Tiende ni iketo gimiluongo ni cash cow, keto ne ng'ato dhere moro nyiedho ga chiro ka tikia. Tiende ni the moment mi create bureaucracy, pesa monego bed ni biro ni by almost 60% dhi ofuko individuals, dhi ofuko officers ka, to in ok bro biro ni kaka sirikal. So one, gi digitalize. Tiende ni giket gini mayot ma kata an mana Nairobi kata anyalo chulo ne mam motandane e chiro Bondo. Iwinjo, easy. To gigol bureaucracy, gik mang'eny ni kia fire license, what license, gi combine. Iwinjo, to ka gise combine gi merge gi kata to just two or three, igolo ji mang'eny along the way, you've cut recurrent expenditures in terms of salary. Ok ibo ndiko ji mang'eny ni ng'ato wuotho gi rungu, dhi lim kacha, dhi lim kacha, dhi lim kacha. Koro ka gigolo bureaucracies go, to tiende niya, pesa madhi donjo negi bende otimre nade, ng'eny. To the moment ma giketo gi create cash cows, e kaka ji biro timre nade, pesa go be lal kapok ochopo ang'owa. Erokamano ahinya. Aparo ni mano paro makare ma bende governors magwa ma Kaluo nyalo bedo ni kawo. Naneno ka kaunti ma Homa Bay bende ne en achiel kuom counties ma bende osechako tiyo gi paro ma kamano. Nyakor Mgajwang', aneno ka dakika en 4 tok saa 4 mar okinyi. Kapok okoyo matin, adhi e kaunti ma Kisumu. Aneno kanyo Millicent Adhiambo, jafwambo marwa e kaunti ma Kisumu. Millicent, amosi ni oyawre. Jo Kisumu wacho ang'o kaluwore kod budget ma bende ibiro bed kisomo odiochieng' ma kawuono. Geno margi en ang'o odiochieng' ma kawuono, Millicent? Erokamano ahinya Sharon, achiel kachiel kwawuok e kaunti ma Kisumu wachiewo maber mana kaka inyalo neno chieng' ema rieny. Kotenore kod budget ma bende owinjore isomo odiochieng' ma kawuono, adwa ni akelni achiel kachiel pach jopiny ma Kisumu. Mago jogo ma bende nie bunge la wananchi ma Kisumu, jopiny mopogore opogore, johala, mondo gilernwa ni to gin ka ging'iyo budget no, ang'o maduong' ma gigombo winjo kata ma girito winjo, to en sekta mane ma gigombo ni kaber to owinjo bed ni itiele e pesa modhuro mo oingo sekta mamoko, to ang'o momiyo gidwaro kamano. Machiegni abro chako kodi king'iyo kamera mondo ichakna gi nying. Nyisa ni kaka ja ohala ma Kisumu kaendi, king'iyo kirito budget ma kawuono owinjo bed ni isomo, ama bende ka walieko ni matin omenda mowinjo bed ni itiyo godo ma obedo estimated en around trillion 4. Alafu kwang'iyo counties mwalo kaendi idhi mi omenda maromo billion 400.1. Koro king'iyo omenda ni endi kaka japiny, nitie sectors mopogore opogore bende opogne omenda ni endi e kidienje mopogore opogore. In sector mane ma king'iyo to igombo ni ber kimiyo pesa mang'eny, to ang'o momiyo? Ogan iluonga Alphonse Odhiambo, aja ohala ma Kisumu kaendi. Budget ma kawuono gi mor mara kaneno kaka nonego time mokwongo. Mokwongo wachako kod gimoro ni food. Sector mar agriculture nonego bed ni mano ing'iyo mamalo, kwaluwe kod sector mar health. Mano bende dhi kamano kaachiel kod mar security. Gik moko ariyo gi kane bende ni okete omenda mokwongo, magi sana sana kaka sector mar agriculture nodhi marach ne koth nochwe piny ma gik moko okethore. Meaning ni at the moment piny nigi kech, kanyo onego bed ni ikete omenda mani malo ka giluwore kod health. Health gi kanyo koth ochwe, tuoche ji odong' kod tuoche mang'eny, malaria, typhoid, gik machalo kamago. Magi kuonde monego sirikal nokete pesa mamalo. Kwaluwe kod security, kuonde mang'eny nokethore kata kuonde ma dipo ni geche kane security rach, sana sana kaka ndara bende. Mago kuonde ma sirikal onego kete pesa. Movement rach, onge kaka chiemo nyalo dhi kuonde kon gi kon. Mago kuonde ma sirikal bende onego ng'i. Koro man gi kora, aneno ni kod ka gola tiko mogik, sector mar education. Nyithindo ni oko ma pod odhi e sikul. Magi kuonde ma sirikal nyaka bed ni okete pesa mokwongo. Nikech kotimore kamano, aparo ni sirikal ne nyalo dhi kod maber kata ka piny tek, to kuonde ga man gi kora aneno ni mondo okete pesa mamalo. To kapok idhi, bang' budget ni osesom, nitiere kogno mibiro dwa ni jood bura ogoye, gino midendo ni financial bill. King'iyo kobiro tele mbele kochaka e od bura mamalo, ang'o migombo winjo kowuok kuom jood bura manoyiero e wi budget ni endi kobiro tele mbele kacha? O budget ni jok ma kaka jogo mane watero malo onego bed ni giunge lwedo kaka luwore kod kaka jopiny bende gima wuok kuom jopiny. Wan monego wen ni gik mwawacho piny ka e gik monego bed ni otero mbele kanyo. Mano e moro ok wadwa ni gitero gik moko ma jopiny ok owacho. Erokamano ahinya. Machiegni. Erokamano, gi nyinga en Gilbert Obuya. An ja kedo ne jo ohala ma Kisumu. Kendo gima diang' awachi e wach mar bill ma kawuono, budget ma kawuono odhi hinyo ji mang'eny kuonde moko. Nikech korka kora ne opuonja gimoro ni nitie gik machakore gi piny kaka primary ones. Primary ones gi onego oket mbele. Nikech waneno kopog pesa, ka wang'iyo kaka education, waneno komi education 6.5 trillion, to pesa ni be odhi tiyo adier nikech nyithindo ni oko. Pesa te ogole maber, to be odhi tiyo adier ma jopiny yie notiye e yo makare. Pesa gipoge e yo moro, kidienje ma gipoge, e wawinjo kopoge ma koro pesa nitie iye kuondego, to be gidhi tiyo. Gima duong', e wakwayo ni ka budget ni odhi, obed budget makonyo jopiny, kik obed budget makonyo joma ni malo, obed budget makonyo joma ni piny. Nikech jopiny ema ne ooro joma ni malo go matiyogo, to jopiny ema onego gidhi giwuonegi. Omiyo ka gidhi giwacho, gidhi oket budget mayo japiny, to en budget maonge gima biro timo, odhi bedo budget manono. Odhi bedo budget moko, nikech kata kang'iyo, nitiere kuonde machalo kaka kuonde mag agriculture ma nowuoye. Agriculture piny otho, piny odhi marach, to pesa momiye ni Onego bed ni ok ni samoro koro ogol pesani to pesani biro dhi ibiro yudo ni koor ni koro okel mbolea gi pesani tikelo chieth rombe. Mano dhi hinyo ji. Omiyo wadwaro ni pesani odhi oti e yo makare. Pesa mokel e county oti e yo makare, pesa mikonyo ji oti e yo makare. To ok ni pesa igolo to ok ti e yo makare. Erokamano ahinya. Erokamano, machiegni. Iluonga ni Vincent Ofafa, ajatim ohala ma Kisumu ka. Budget midwa som kawuono ni ok aneno ka en budget marach, en mana ni donego ging'i sector moko mopogore gi kaka waneno kar education gichiwo pesa maber to health giwito oko. Ng'e ni health mar ji ok inyal somo kituo. Koro onego bed ni ing'iyo health mokwongo koka wang'iyo education. Onge ng'ama nya dhi skul ka winjo marach. Koro health kae onego gijiwe pesa. 13 billion no tin ka wang'iyo mochiwe health kae. Onego gikete malo matin mondo wa balance gigi. Kech ka wang'iyo bende e roads, roads gimiyo pesa mang'eny sana, 199 billion. To thothne gik mitimo e ndara wa ka wang'eyo. Pesa igolo maber mar ndara, lakini ndara miloso ok gin quality. Ndara kolos after 1 year iyudo ka potholes ng'enye. Koro budget gimanyo mana kuonde ma ginyalo yute mondo gichiw pesa mang'eny. Koro kaka education, development ma itime skunde iyudo ka onge, to pesa to gol ma, pesa ogol mang'eny. Nyithindo nitie e ot iriembo pile. Development kanyo ok ane ka gitimo maber. Onego giwei gigi. Kar pi be aneno ka gijiwo, but koro ok giketo maber. Counties be adwaro ni mondo gimed pesa maber. 400 billion king'iyo counties, development mag county ni piny. De wadwaro ni ka ginya kete kata 800 per county nyalo bedo maber nikech development ichakre gi counties ka dhi ginene county. Koro Machiegni watieko mana mapiyo sama. Gi nyinga na iluonga ni Sospita Obungo Wich, an chairman mar Kenya Bunge la Wananchi Caucus. I'm the national chair. Concern mara maduong' kaka jabunge la wananchi en ni sama sirikal timo pok mare, ok gitimo pok e yo mowinjore makare. In terms of prioritization, an na feel ni pesa nonego bed ni kuma mokwongo dhi ne health. Health e kama teko mar jopiny nitie. To king'iyo sani endi kata osiptandewa across the country, weche mag yath ok nitiere maber e osiptandewa, kendo tuo ok thiedhe e yo makare, nengo mar thieth bende ni malo. Mano mokwongo. Omiyo in terms of prioritization, health nonego mi pesa man malo, 13 billion is less. Ka wadhi e weche mag education, education omi 659 billion, which is right. But king'iyo kaka sirikal ose mishandle the teaching profession kata teaching fraternity, iyudo ka jopuonje mag JSS gisebedo ka gin e ndara pile ka pile because giywak ni social welfare margi ok obedo taken well care of. Iyudo ka jopuonj bende mapuonjo bende gimbe giywak weche mag desk, weche mag chiemo. Sirikal dwa golo nyaka feeding programs e school. Omiyo wacho ni sirikal nyaka put more prioritization on that. Weche mag agriculture, agriculture e teko mar jopiny nikech food security nyaka wabed godo. E weche mag sports, yudhe wa ywak kanye kama onego bed ni itime empowerment ne vijende wa. Weche mag roads, sani endi floods nyoketho nderni mang'eny kabisa. Omiyo wadwaro ni sirikal o factor in that. Katieko to awacho ni kaka jopiny, wabunge wa moloyo to manie Azimio mane wagonegi ombulu, ka ok ging'iyo chike gi gik ma jopiny dwaro, ka gikalo budget marach madhi hinyo jopiny, nikech osuru oket e weche mag mkati from zero rated tiketo ne VAT mar 16%. Wawacho kaka jopiny gi kaka jatelo mar bunge la wananchi ni jatelo moro amora mokalo chik ni endi e bunge oikre ni kik onyon constituency mare manogone ombulu. Obiro yudo ka dalane wago gate kiful, to obiro yudo ka ok obi access constituency ne, nikech we cannot elect leaders mar gin tumbocrats to gi support the interest of the people. Omiyo watieko kwa wacho ni kaka bunge la wananchi ka gini okalo to we shall mobilize ourselves across the country mondo wa demonstrate kwa wacho ni this government en a government ma does not support the interest of the local persons mantiere piny kae. Thank you and may God bless you all. Erokamano ahinya. Mana kamano Sharon, mago e moko kuom paro mag jopiny mawuok Kisumu kotenore kod budget. Gigo ma gigeno winjo, sectors ma gigombo ni omi tielo manyime e pok mag omenda mowinjore kelnegi dongruok mopogore opogore kata bugo sectors go. Ka ok kamano to aduoko ni mondo idhi nyime kod twak ma wan go ewi budget mar higa 2024 2025. Sharon, an kuom inyalo dhi nyime. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo. Wawinjo kaka jopiny e kaunti ma Kisumu moloso kaluwore kod budget mano mar riko omenda mar higani nyaka higa mabiro. Erokamano ahinya. Nyakwar Mgajuang', weche ma bende jopiny owacho kanyo gin mana budget ma bende olieki, gin mana budget ma bende koro ilieko. Koro budget owuon owuon to koro wawinjo anena pok ma bende ibiro bed kichiwo ne sectors mopogore opogore, budget mibiro bed kisomo kanyo kod jatend migawo mochung' ne weche mag omenda Njuguna Ndung'u. We wakaw yo matin, kwaduogo to bende koro wang'i anena budget molieki, sectors madhi bedo ka yudo yuto gi mago ma samoro ok dhi yudo yuto makare. Mano pok, mano mar omenda ma bende ibiro bed kichiwo ne sectors migepe mopogore opogore e pacho ka. Akaw yo matin. May you be blessed in your coming in and your going out. May your name be mentioned in a room filled with opportunities. May you have a Midas touch, and everything you touch, may it turn into gold. Blessings. Dial star 811 star 402 hash to get blessed. Baya, tuanze kulipa kadi sasa na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Yako ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusort. Ka in jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor, non kendo yang ni ichulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka iyudo risit mari e simbi. Ka masira ojuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba, risit mari kata digital receipt e neno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu, dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal mauso okumba mondo ing'e mathoth. Kade be ni wan ema wakwalo nyakwaribu waketo kae, gi pesa mitang'onwa ni, donge wan di wakawo pesani? Kapo ni ok in emikwalo nyathino, to kara nyalo bedo ni nyathino ni kanye? It's time to strike back. Raid Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Ikri ne wuoth mar dhialo teko kod lony mar joma mine e Kenya mangima. Na explore mang'e kaka bro connect numbers gi solving real world problems. Onyalo bedo e weche mag ohala, paw siasa kata dongruok. Mine gi yawo yore ne oganda e higni mabiro. Adwa nyiso joma rowere ni ka nitie idea ma in go to chak achaka kata ka en mana mar uso mandas. Kochakore e jiwo ratiro e kind chwech nyaka ting'o duond ji mopogore makelo lokruok makare. En about just puonjo jotelo bedo joma ber, joma bedo joma kare, joma ohero dongo, joma tiyo negi, employees matiyo ni ka. Ka gionge, you cannot go for agile. Mine wacho ngeso ka ngeso kod Jaelieta. Nyakwar Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' mathoth. Luna nigo kot kamoro kacha cha nogoye. Sama dwa wacho wachne to go kot to ji biro te. Nohero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye, to gitimo ang'o, to mosenindo, anyuola gi parogi nade? E higni mosekalo ne gin jok ma idewo to kata mana sigandgi bende ne iwuoro. Gi sani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riwri kod Walter Nyambaga ka okeloni chenro mar Gin Kanye tich ang'wen saa adek otieno. Kik bai. Ok wanyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mor. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato. Mustard. Sol osiepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' Ngeso chakre saa adek okinyi mana e Ramogi TV. Nyakorongo Jong machiegni kendo okang' machielo wadhi nyime gi nono budget mano mar hik omenda mar higa mar 2024-2025 ma bende ibiro bed kisomo odiochieng' ma kawuono budget mar siling trilion 4. Narwako pachi Nyakorongo Jwang' ote aneno kuoronwa mang'eny atema nasomo kar nyalo mara kinyalo ketna moko kuom ote ma bende osedonjo kanyo ote ni oronwa e lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0 kanyakla kod mbui magwa mago mag oganda. Aya Rosie koro kinyalo ketona ote ma kamago asomane moko kuomgi. Vincent Kajomo iwacho ni chenro kintiere Gemrai sub-location North Nyakach Ward. Iwacho ni how will the government get money for budget? Mano mar hik omenda mar higa mar 2024-2025. Emomiyo okinyi ma kawuono wantiere gi jolony. Koro Zakayo kanyakla kod Julia penjo ne kanyo. Aya, Vincent Kajomo iwacho kendo ni disaster management disaster department should get good money because we are tired with floods every year. Iwacho ni we need permanent solution for River Nyando and River Awach. Mano koro pok mar omenda ma bende idwaro nodhine migepe mopogore opogore. Richo Wengo wacho ni Sharon geno mara onge e seche midhi som budget nikech medruok mar nengo gik moko ema dhi timore. Chal mar mano osenenore. Jo Kenya owe weche duto e lwet ng'awa. Iwacho ni e lwet Ruoth Nyasaye ka jotendwa koro ok nyal konyowa. Anja Yalo Richard Owenga kiwuok Wagweko Biero location Kibaga School. Aya. Oketna ote mar nyakwar dayo kanyo geno pod onge e budget no wakawe kaka obiro. Kopogore gi mano Obel Vincento iwacho ni oyawre Sharon an kaka ja Kenya aonge geno nikech kata mana jopiny reject budget no to wabunge mag Kenya Kwanza pod biro mana kadhe. Koro ote ne kanyo. Iwinjo kanyo wach budget koro pogruok mar budget gi finance bill ma bende nalose kacha cha. Aparo ni wayudo aina duoko. Julia chaka na kodi moko kuom ote ma bende nyalo duoko japiny dhi bed mane nikech ma en puonj ma bende wachiwo negi. Ng'eni TV kopogore gi lombo entertainment bende wapuonjo oganda gibed gi ng'eyo. Kuom penjo mane openj kaka sirkal dhi yudo pesa. Sirkal kaka wang'eyo nitie osuru ma sirkal yudo kuonde mopogre opogre kaka joma tiyo wan gi gima waluongo ni income tax ma sirkal yudo osuru kuom joma tiyo. Sirkal bende holo, nitie hola ma oko waluongo ni external borrowing to nitie bende hola ma maro miluongo ni domestic ma e dala kapok wawuok dhi manyo oko. Kuom osuru nitie osuru moko kae ma sirkal noketo kuom bill masani koro nitiere niendi. Achiel kuom gi anyalo wacho ni gidwaro gipango mar keto osuru e geche ma wariembo iluongo ni motor vehicle tax. Nitie rang'iny mar 2.5% e value mar gari. Awach ni ka gachi miriembo cha en milion 1 to sama idhi kawo insurance mare to nitiere 2.5% of million no ma bende onego bed ni ichulo. Koro kuom budget ni sirkal mano achiel kuom gik ma gipango to bende king'iyo mos maber ok dawach ni ok dawuone sirkal ok dawuone japiny to gini ok dhi bet maber ahinya kuom japiny nikech kineno kaka osuru no mikete gari gari samikele kigole oko wawacho ni sami importe nitie duties misechulo mondo mi gari ni chop ka mikawe miring kode. Gari nogo no sami idhi kawo mo moringogo mafuta nitie osuru michulo. Koro kuom mano kata kobedo ni sirkal pango yudo pesa e yorno wanyalo wacho ni ok odhi bet maber ahinya ne japiny ma en an gi in mwananchi. Nitie yo moro bende ma sirkal oketo ni dwa keto o increase osuru waluongo ni VAT e mkate. Mago achiel kuom yore ma sirkal neno ni mondo oyudgo pesa. Ma bende mano king'iyo mos tineno ni japiny dhi hinyore. Adiera Sharon king'iyo sani chon niwacho ni mkate en mar joma nigo to kuom sani wachame mkate ichamo across board. Ibed ni yudo matin, yuto matin, yuto ma ediere, wate wachame. Koro aparo ni sirkal noneno ni maa en gima jopiny te tiyo godo, wanyalo yudo pesa kae. Koro Julia milose ma bende japiny bende samoro nyalo bedo ni gikia. Gin mano gin mana riekni mamoko ma bende piny owacho biro godo nyakwar Mgajwang'. To riekni ma kamago moko kuomgi okete finance bill mano paro mar chik mar omenda. Ng'eno dhi bedo kwa lose mathoth zaka ang'e ni nitiere giminyalo medo. Kata kamano adhi ane e kaunti mano ma Homa Bay. E kaunti ma Homa Bay nyakwar Mgajwang' kaluwore kod pok mar omenda. Kaunti ma Homa Bay bende naneno kanyo kochiwne pok mar omenda nyakwar Mgajwang' mano ewi siling bilion 400 ma bende counties biro bedo ka yudo. Homa Bay naneno komi kanyo siling bilion 8.43 mano mar tayo chenro mage mago mag loch gwenge. Jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich osekre mar loso gi jopiny kaluwore kod geno margi ma bende gintiere godo odiochieng' ma kawuono kibiro bed kisomo budget mar hik omenda mar higa mar 2024-2025. Abich, oganda e kaunti ma Homa Bay wacho ang'o kaluwore kod budget misomo odiochieng' ma kawuono? Erokamano ahinya Sharon, wabiro achiel kachiel kawuok e boma ma Homa Bay kande kama wang'iyo ni to pach jopiny nang'o kaluwore kod budget mar hik omenda mar 2024 2025 maromo trilion 4 ma jatend migawo mochung' ne omenda pacho kaendi Njuguna Ndung'u biro somo sa 9 e od bura mamalo kendo okinyi ma kawuono Sharon en morna mar bedo kod moko kuom jodak e kaunti ma Homa Bay kande mondo okaw pachgi kaluwore kod budget mar hik omenda 2024 2025 mondo mi wang'e ni to gito ang'o gini ma gigeno nikech mae budget ma koro piny owacho oketo mabiro neno ni higa achiel mabiro chenro mopogore opogore mag dongruok kaachiel kod mamoko monego bed ni sirkal timo otam mamulo sectors mopogore kamoting'o sekta mar somo, sekta mar thieth, sekta mar pur, gedo mag apeyni, sekta mar pi kaachiel kod sekta mamoko mabende oketnegi omenda mabiro konyo chenro maggi mag tich e thuolo mar higa achiel mabiro mano hik omenda mar 2024 kod 2025 ma isomo budget mar ayanga odiochieng' ma kawuono Sharon. Moko kaketho sa abiro donjo e twak kaachiel kod moko kuom jopiny mondo onyiswa geno ma gin go kaluwore kod budget mar trilion 4 ma jatend migawo mar omenda Njuguna Ndung'u biro somo e od bura odiochieng' ma kawuono ni to ibiro chako gi ni kaka in achiel kuom jodak ma Homa Bay kae geno mari en ang'o kaluwore kod budget mar hik omenda 2024 2025 ma idhi som ayanga e od bura odiochieng' ma kawuono kichako kod nyingi. Erokamano, an Tom Mboya, an jadak ma Homa Bay kendo amor ka odiochieng' ma kawuono isomo budget mar hik omenda mar 2024-2025. Geno mara kaka japiny en ni bende sirikal dhi dewo ni to piny pek mar ngima bende nyalo dok piny. Gima atemo wacho en ni agombo ng'eyo ni to sirikal dwa keto pesa adi e weche ma gik mamiyo piny pek mar ngima osebedo. Nikech namba achiel, wan kod weche mag fuel ma kopo ni budget ni ok ong'i maber to dhi miyo ngima medo bedo malo. Machielo en ni wan kaka jopiny wan kod geno ni sama budget ni dhi som weche mag pur bende oketwa gimoro mondo mi pek mar ngima ni odog piny. Machielo bende en ni weche mag somo bende sirikal omiyo migawo mar somo pesa moromo ma ginyalo ndiko godo jopuonj e gine mar junior secondary education. To ka wadok bende mana kar migawo mar somo achiel ni bende sirikal oketo pesa ne weche mag free lunch program ma gisebedo ka gichiwo gandi ne skunde nikech chien kacha ne wan kod luoro kane giwacho ni gidhi golo pesa no oko momiyo jonyuol obedo kod chandruok kabisa. E wach machielo kaka japiny ma gima dwa bedo kod geno ni to bende e weche mag thieth bende gikete pesa moromo mamiyo kwadhi osiptal to wayudo ka nitiere yath moromo e osiptendewa. To bende king'iyo kaka koro sani kidhi osiptal tiyudo ni pesa iyudo ka yedhe onge, gik moko ok otimore maber. An kaka japiny an kod geno ni e budget midhi som kawuono ni onego bed ni mago e achiel kuom gik ma sirikal ong'iyo ni gini gima mulo japiny ong'iyo gi wang' maber. Kwaduogo kata mana e weche mag apaya kata barabara, wan kod nderni manokethore mang'eny kabisa e seche ma koth ne chwe maduong'. To en geno na kaka japiny ni sama idhi som bajedni, sirikal oketo pesa ne migawo ni mondo mi nderni gi olosgi maber, nikech nderni gi wakonyre godo e yore mopogore opogore. Kapok aweyo adhi ng'ama chielo, wang'eyo ni counties ma pacho kaendi kaluwore kod budget ma idhi som odiochieng' ma kawuono, waneno koketi bilion 400 midhi pog ne counties mopogore pacho kaendi ma gichwalo go chenro mag dongruok magi. Kendo wang'eyo ni counties mopogore kod pesa ma giyudo e sirikal mamalo gin kod pesa ma gichoko kaka osuru michoko e county kaendi. Kwang'iyo Homa Bay county, waneno ka e budget no oket omenda maromo bilion 8.4. Bende ineno ka pesa moketi ne sirikande mag county oromo e tayo gi chenro mag dongruok e higa achiel mabiro ni? Anyalo wacho ni mano gie sani, nikech kata chien kacha nitie manyicha nosemigi, to waparo ni mano ero nyalo romogi, kata ok oromo ahinya, but mano nyalo chorogi kamoro. Koro aneno ni mano momigi no gie sani, nikech wan bende kaka jopiny wan gi gik ma waywago ma wadwaro ni mondo otimnwa gi sirikende mag gwenge mag devolved units gi. Omiyo komedgi pesa to mano wako ni mano ber. Onego omedgi kata mokalo kanyo mondo mi tijegi odhi maber, nikech wang'eyo ni migawo mar thieth wan godo piny ka, wan kod weche mag pur piny ka, wan kod weche moko machalo kata mag lupo gini. Koro a waneno ni ka omedgi pesa mang'eny to gin bende gi make sure ni pesa gi otiyo maber, mok ni ka osemigi pesa to waneno mana ka ji rwakore maber, waneno mana ka ute moko migero to onge gik mamoko mitimo manyiso ni nitiere medruok mar omenda momedi. Erokamano. Ero, Sharon, bende an achiel, an ka kod achiel kuom jopiny biro chako gi nyingi ting'iswa ni pachi en ang'o kaluwore kod budget misomo kawuono. Bende iseng'iyo kata document ni to gin areas mage kata kuonde mage ma gombo mondo mi jatend migawo mar omenda obi omule kinde mabiro somo budget odiochieng' ma kawuono? An gi nyinga iluonga ni Michael Kojo Otieno. An jadak ma Homa Bay ka kendo an Executive Director mar Devolution Defenders Network Forum. Sani endi wang'eyo ni dhi som budget mar piny ma en gimiluongo ni budget policy statement madhi bedo issued gi minister mochung' ne weche mag omenda. To gima na aher mar wacho ni expectation marwa kaka jopiny, wadwaro ni mitigation measures mage moketi gi pesa gi midwa dhi ti godo mondo mi okony oganda e migepe mopogore opogore. Wanyalo yudo ni migawo achiel mamulo dhano te, mamulo ng'ama odhier kata ng'ama omewo, en migawo mar thieth. E migawo mar thieth kaendi, onego wang'e ni to omenda midhi ket kanyo endo en omenda manyalo konyo japiny ma kodhi e osiptal to ok onyal koso mok oyudo yath. Wach mar ariyo en migawo mar pi, nikech pi be mulo ngimawa. Nikech an atemo ng'iye ka natemo diere matin, aneno ka e budget policy statement, ASAL, yani the arid and semi-arid land areas, omi pesa mang'eny ahinya mopogore gi kuondewa mamoko gi, nikech kuondewa mamoko gi wantie gi kuonde machalo kaka Nyatike, machalo kaka Karachuonyo, machalo kaka kuonde mongore ma, mag Suba Lambwe. Iyudo kuondego onge gi pi, to koro water pans mang'eny ahinya aneno ka idwa ter gi ASAL. An expectation mara ang'iyo ni ASAL kaendi kipogo pesa e migawo mar pi, be kuondewa machalo kaka Karachuonyo gi kuonde machalo kaka Mbita, gi Suba North kata Suba South bo yudo pesa moro moketnegi. Migawo mar adek mana expectation mara manitie ahinya en migawo mar wuoth, mayani en road transport, road network. Ne en kwayona ni wajumbe mamekwa manitiere these committees ber ka ng'iyo ni to bo omenda oket e road network kilometers, nikech ang'iyo budget policy statement, giwacho ni gidwa loso nderni malomo 6800 kilometers madhi bedo tarmacked. Wantie gi so many roads ma manyalo lead ji towards economical development, maloso gimiluongo ni the tax base, kama ji nyalo yudo chenro mar timo godo ohala. Be nderni go be inyal losgi? Mano e gima aneno ka is most important. Then mogik ma adwa sisitiza ma mondo mi awachi concerning this budget policy statement en ni wang'eyo ni mitigation measures ma giketo onego bed ni giluwore kaluwore gi duond chik, nikech waneno ka ji ywago ni the cost of living ni malo, to the cost of living ka ni malo to migepe mage mamiyo the cost of living miyo ngima dhi timre nade dhi malo, nikech wawinjo ka ji ywago ni percentage miketo malo sani ni dwa nobed increased kata maybe to 22%, to wang'e ni VAT, value added tax, ma sani en 16%. Ang'o ma mono wajumbe wa manitie e ot discuss niya ere kaka wanyalo punguza value added tax maduog to 14%? Adwa nyisi ni are ne nyuola mabed kapok awinjo ka gi discuss ni value added tax. obed revised kaduogo backwards, but instead always obedo ga implemented kodhi upwards. Koro ne en kwayona makende niya, wang'i anena ni to mitigation measures mage magiketo e various departments kochakore gi office of the president nyaka piny, nikech wajumbe mamekwa percentage adi maloso 16% mar VAT ponono ni kong'adgi to nyalo duogo kata to 14%. Kapok aweyi, iwacho wach Kenya osebedo ka ywak to wang'e achiel kuom gigo ma sirikal timo mondo mi ochop gi e bil, omenda ma kawuono idhi som maromo trilion 4 en osuru michoko kowuok kuom jopiny. To aneno ka gigeto choko 2.9 kata trilion 2.9 kowuok kuom jopiny osuru michoko. Ma bende aneno ka nyalo medo hinyo jopiny mosebedo ka ywak ni osuru kata nengo mar ngima obembogi kaluwore kod pek mar uchumi e piny Kenya gi sani. Erokamano kuom penjo mipenjano. Mano luwore gi gima iluongo ni tax base. Nikech KRA pok odieronwa mwang'eyo ni to tax base wa mar piny chalo nade manyalo konyogi mondo mi gichok billion, gine, trilion 2.9. Kanye ma ginyalo choke, nikech ok ging'eyo nweng'o mar jopiny ni chalo nade. Nikech sani kopo ni wang'iyo koka serikal temo mondo mi okony gima iluongo ni micro small enterprise, ne jo MSEs, ya, mama mboga ang'o and the rest of the staff gi. Nikech iyudo ka ng'eny joma olo machako ohelni matindo tindo gi gin vijana matindo. Ohala ma giuso en njugu, ma njugu inyalo usni siling 5, inyalo yudo ng'ama uso sim siling 10, inyalo yudo ng'ama uso bando siling 20, 30. Kanye miyudo ka the economy is based kabisa. So gima nyalo konyowa on that en value chain. Ni pesa onego kete mang'eny e migawo mar ang'owa mar pur. Nikech koket pesa mang'eny e migawo mar pur, then giketonwa subsidy e fertilizers. Koro ka dhano nyalo nyiewo gi at a smaller price, to then wadhi increase godo the value chain mondo mi okony ogandawa. Erokamano ahinya. Sharon, kapok aduoki e studio mondo idhi nyime kod twak, we akaw pach japiny achiel biro chako gi nyingi ting'iswa ni gin ang'o gini migeno kaluwore kod budget ma isomo hik omenda mag 2024 kod 2025 misomo e bunge odiochieng' ma kawuono. Erokamano, an iluonga ni Otieno Logor, jakedo ne ratiro mar oganda e county ma Homa Bay to gi Kenya mangima. Namba 1, aneno ka wachano choko mar 3.3 trillion kendo nitiere bilion 600 gi wiye monego bed ni idhi ol gowi mondo wa sirikal ochop dwarogi. To an maduong' kapok awacho wechegi, mibadhi kwanya yudo nitie tuo moro mar mibadhi kata national government mang'eny to lwar nyaka piny. Kinya yud yo midinego. Kenya nigi pesa mang'eny ma kata aneno ka jatend migawo mar wuoth, weche wuoth, Murkomen temo propose mondo med fuel nyaka percent 20. Mano gima ok onego timre. De ni nyadin weche mag kuoge to wanyalo konyore. Nineno ka Magufuli otiyo bathe ka ma ok omedo ne jopiny tax. En ni gima duong', sirikal obed gi data gi jok ma pok ochulo osuru, sana sana jodito mineno ni gi ohala madongo dongo. Gin gi epo osuru, iyudo ka japiny mane pinyni emituro gi weche mag osuru. To mar ariyo, nyo sirikal ogolo wach ga ni ji obed gi ETR machine. To ETR machine matin mogik en 45,000. Tanzania en gima nokel ne jopiny nono mondo kony kata choko osuru, nikech ji mang'eny epo osuru kata e ohala matindo tindo kata madongo dongo gi. Ma gima ka sirikal ojiwo iye to dhi konyo kabisa. Migawo ma sirikal ogore piny mokane komi pesa kaka chik dwaro. Ing'e maber ni ji nodhi otimo gimoro ni Maputo Declaration ni budget wa mar piny 10% onego kete weche mag pur, nikech chiemo ka onge piny to waonge gi teko kaka oganda. Tiyudo ka agriculture budget, gimoketie pod tin kabisa, nikech trilion 4 ni kigoye 10% en pesa mang'eny monego mi migawo mar pur. Then machielo en weche mag irrigation. Wan go luch Kimira ka, ok okonywa. Wan go luch Kimira Nyatike, ok wan gi gine weche mag irrigation Nyatike. Sirkal ok wawinjo kokete pesa malong'o mondo luch Kimira ni okonywa watigo mondo okel chiemo e boma ma Homa Bay. Machielo en weche mag security. Ing'e ni security e teko mar piny. Onego bed ni kata king'iyo police stations gi, like an gi shida, wan gi Nyandiwa police station, pok ogere permanent house. Tiyudo ni wajumbe nigi allocation machalo kamano. To onego bed ni police, sirikal sama giyawo branch mag polise gi, onego gi make sure ni nitiere structure maber. Wan Nyandiwa iyudo ka hamari nie e ute kaunda sut, od mabati, od debe. Mano ing'e ni keto ngima jopiny e hatari nikech jomaundu kaka jo Uganda siko monjo ji e namgi. Ginya monjo ji Nyandiwa police station ma gi iny jopiny. Omiyo adwa ni pesa oket malong'o e security. Adwa ni Nyandiwa police station kata mjumbe nigi pesa odhi okaw ogere permanent house mondo wabed gi amari ma permanent mok kaka okete no. To mogik Ali Abich, pesa momiwa e counties ok aneno koromo. Iyudo ni Migori nigi population mapiny kendo wayombo gi pile budget. To migi budget wang'ni moloyo Homa Bay County. To jowa bende kosemi pesa gi, gi make sure ni gitiyonwa gi pesa maber nikech wan kaka Homa Bay financial years ariyo gi pok waneno gima long'o minyalo siem. Erokamano Ali Abich. Erokamano ahinya. Mano ne twak achiel kachiel kod moko kuom jodak e kaunti ma Homa Bay kande ka gin kod geno mathoth ahinya e wi budget mar hik omenda 2024 2025 mag odiochieng' ma kawuono. Jatend migawo mochung' ne chenro mag omenda pacho kae ni biro somo e od bura odiochieng' ma kawuono kaka Kenya biro dhache weche mag tije kaachiel kod chenro mamoko e higa achiel mabiro. Kaka mano taduoke achiel kachiel e studio mondo dhi nyime kod twak ka wato pod wabiro ng'iyo ni to gin ang'o gin ma jopiny geno yudo e budget midhi somo odiochieng' ma kawuono. Sharon. Ali Abich, erokamano ahinya. Wawinjo e yo makare. Jopiny bende olose e yo makare ahinya ahinya kaluwore kod geno margi, pok mar omenda ma bende gidwaro mar mondo mi okete migepe mopogore opogore. Kawuok e kaunti ma Homa Bay nyaka Romgajwang', adhi ane mapiyo piyo e kaunti mano ma Nairobi. Wantiere gi jafwambo marwa Walter Nyambaga. Nyambaga, ang'e ni ilonwa chenro mano mar somo budget odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Nairobi, ma bende ibiro bed kisomo kar sa 9. Akia ni jopiny nitiere godo kanyo ma bende nyalo somonwa paro kaluwore kod geno margi mar odiochieng' ma kawuono. Nyambaga. Ni weche mag tudruok bende aneno kanyo kosegoyo wach chenga. Samoro wabiro bedo kwamanyo Nyambaga kwadhi nyime gi thor wach makama. Ka waseikore nyaka Romgajwang', wabiro bedo bende kwawinjo na jopiny e kaunti ma Nairobi geno margi nang'o odiochieng' ma kawuono. Zeka Masiro, in bende arwaki e network makama nikech kwasomo kata mana ote ma bende jopiny osebedo ka oro, moko kuom jopiny bende osebedo ka gitwak Julia gi Zakayo. Iwinjo ka nitiere confusion kata mana chochni ma japiny nitiere godo e kind somo mar budget gi somo mar finance bill. Akia ni japiny neno ni okinyi ma kawuono kata mana odhiambo ma kawuono ibiro bed kisomo finance bill e od bura koso gi, nitie pogruok mar paro kanyo. Samoro ilernegi e yo makare ma onego bed ni giwinjo. Aha. Nyikwa Ramogi, nitie pogruok e somo budget gi finance bill, tabling of finance bill e assembly. Budget kawuono odiochieng' en mana mar jatend migawo mar omenda, treasury. Tiende ni CS Njuguna Ndung'u dhi somonwa. Kwawuoyo e budget, wawuoyo ni koro waseparo ni wadwa choko omenda maromo kama. Madhi riembowa higa mangima kowuok sani kendo nyaka chop dwe mar 6 higa manyien. To e budget ka wang'iyo ni wadwa spend e nang'o. Pesa ni kwawacho ni wadwa yudo maromo kama, ere kama wadwa tere? Wamiyo migawo ma kama, imiyo migawo ma kama, imiyo migawo ma kama. To ewi budget ka ibiro kata nyisi other policies, measures miketo mondo economy obed stimulated. Tiende ni mondo economy odongre. Wang'iyo ni uchumi ni dwa wuok kama entie to odhi kama e next level e yo machalo nade. Mano e budget. Ok en ni kawuono ji dwa bet piny niwacho ni gol wach motor vehicle tax cha gol oko. Wach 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 VAT on sugar cha gol oko. Ah ah. Mano koro kiny nobi kiny sama koro iwuoyo about finance bill. Mano koro kosesom budget nyaka Romgajwang'. Kosomo odiochieng' ma kawuono, odhiambo ma kawuono, bang'e odiochieng' ma kiny, jood bura biro bedo ka yudo thuolo mar twak ewi paro mar chik mar omenda. Mano emiwinjo ni finance bill. Ka osekadhe, okolokore Finance Act. Correct. Mano chik, Chik. mano mar omenda. Bas, budget kisomo en mana ni pesa adi madhi e dongruok, adi madhi tiyo e riembo sekta mopogore opogore nyaka higa mano hik omenda mar higa mar 2024 25 rum ma bende biro bedo ka rumo dwe mar 6 mano mar higa mabiro. Sharon, wachnegi niya, gikawo gini kaka sama ji dhi dwar. Gwenge mwawuoke nitie kit luo, joluo timbe, kitwa gi timbewa, nitie gima iluongo ni hunting and gathering. Lakini wan koro wawuoyo e hunting, tiende ni manyo lee. Sama wadhi manyo lee, For example, wawacho ni wadhi manye nang'o? Wadwa wuok ka gi guogi, to wadhi tiyo gi tonge, to wadhi tiyo gi machalo kama kama mondo wayud le. Mano finance bill. Lakini budget en ni we are imagining kata waparo ni lecha watimre nade? Wayude. Koro kwayude to wapoge nang'o? Ng'ano makawo bade, ng'ano makawo ng'udi, ng'ano makawo tielo, kamano kamano. Koro budget chalo gima koro wa assume ni oneg le to le romo kama. To waromo kama, ng'ano makawo ang'o, ng'ano makawo ang'o, ng'ano makawo ang'o. Mano e budget. Lakini dwar mane finance bill. Ere kaka koro wadwa nego le ni? Wadwa tiyo gi tong', wadwa tiyo gi gik tools mopogore opogore, guogi ni ka, kamano kamano. Mano koro finance bill, mano koro kiny nobi kiny. Kwaseng'eyo ni mae target ma wan go, mae kaka wadwa spend, but koro kiny koro wawuoyo kaka wayude. Wayude nang'o? Kanyo ema koro osuru bro donje, nini nini. To mheshimiwa miyiero piny kanyo no koro bro bet piny to wacho niya, an a support kata reject. It will be debated. Koro finance bill gi, gi budget opogre. Budget kawuono inyisi mana estimates gi kaka idhi ti gi pesa no. Po nono no wayude. Kanyo ichwalo kanyo e yo makare. Koro nikech jopiny mamoko bende naloso kotenore kod budget ma bende koro ilieko, estimated budget ma bende biro bedo ka dhi e sectors mopogore opogore. Ang'eyo odiochieng' ma kawuono bang' jatend migawo mochung' ne weche mag omenda kosomo budget, wabiro bedo ka wang'iyo sectors moyudo yuto kanyakla kod mago mantiere kod lal. Koro nikech wantiere gi budget molieki, mago estimated budgets. Wang'e na nikech wang'e ni sector mar thieth, sector mar somo, sector mar pur, king'iyo yore koda wuodhe mopogore opogore, bende kanyo nyaka wang'i omenda ma bende ibiro bed ka ichiwo negi. Pok mar omenda ma bende dhi ne piny owacho kanyakla kod mago madhi ne migepe mopogore opogore. Counties nosetwake, counties biro bedo ka yudo pok mar bilion mano 400 e budget molieki. Budget te wang'e ni en trillion 4. Aneno kanyo national government mano sirikal maduong' biro yudo siling trillion 2.39. Koro wang'e ni wantiere kod migepe mopogore opogore ka. Julia, aneno kanyo education, mano weche motenore kod somo, biro yudo pok mano mar siling bilion 659.5, mano e budget molieki. To wang'e ni e kinde ma kamagi, bende wang'e ni migawo mochung' ne weche mag somo osebedo kod achiedh nade ma koni kod kocha. Wang'e jopuonje mag JSS ma bende osebedo ka dhi e ng'anyo kaluwore kod dwaro margi. Gidwaro orak mongirore, mano permanent, iluongo ni contracts. Kopogore gi mano, wang'eyo weche motenore kod somo michwalo e skunde, kata mana chiemo michwalo e skunde mopogore opogore. Dong' waloso ane kotenore kod estimated budgets ma kamago. Mano adier Sharon, kar somo kae, kaka wan, ing'e maber ni somo no e gima, en gima duong' kabisa. Nikech dhi sikul, weri kata kalo penj. Dhi sikul en gima duong' kabisa. Nikech ng'ama dhi sikul, dhi somo gik mopogore opogore opogore, kiwe kata buk mondo kal penj. Koro kanyo, to kinene migawo mar somo sani, wasebedo gi ng'ikruok mang'eny. Weche mang'eny osebedo e sirikal, kaka ni iwacho kuom gi jopuonj mag JSS. JSS. Ya, gidwaro ni mondo koro ndikgi. Gibed ni wan joma ondik gi sirikal. Ichula, ang'e maber ni ondika, ok ni pod antiere e contract. E contract, ya, gi dho ngere. Koro, en adier, ang'e maber kata kaka pod iwacho ni pesa ni kata en 659.5 billion, romo to ok onyal romo ahinya. Kaluwore gi nyithindo nyaka chiem e sikul, to sani kanyo cha nineno ni sirkal be nobiro gi wach mar chulo fees, onego bed ni chulo direct and all that. Lakini ng'eyo to wang'eyo ni sirkal samoro bende osebedo katiyo matek, nitie gima nyocha gikelo bende ni sikundegi onego bed ni ing'iyo negi nonro gi jo nonro, jo auditors. Nitie kaka sikundego onego bed ni ing'iyo. Koro bende wan gi geno ni tiyo gi pesa ni bende nyalo bedo e okang' maber. Utilization nyalo bedo maber compared to chon. Ineno, samoro mane momiyo sirkal ong'iyo mae ni pesa ni nyalo dhi konyo e migawo ni nikech ing'e ni sama nitie gima iluongo ni controls, checks and balances in a place, miyo tich bende mar pesa no dhi tiyo maber. Koro yes, ok wanyal wacho ni ong'eny oromo, lakini wan gi geno ni mantiere ni migawo mar sikul mar somo nyalo tiyo godo. Makama kaka mano, nikech mana penjo kaluwore kod paro ma bende jopiny osebedo ka lose, nikech inyalo japiny wacho ni wadwaro ni mondo olosnwa nderni, wadwaro mar mondo mi osuptende obed gi yedhe e kind mamoko. Makama ka paro no gi kanyo, Zakayo ang'e ni dwaro loso kotenore kod mano bende. Wadhi ane achiel kachiel e kaunti ma Nairobi kanyo Nyakorom Gajwang', wantiere gi jafwambo marwa Walter Nyambaga. Nyambaga nitiere e chuny boma mano ma Nairobi, obiro bedo konyisowa ni en kanye owuon owuon. Nyambaga inyalo mana winja, amose ni misawa. Samoro in gi jopiny kanyo ma bende dwaro loso kotenore kod budget ma bende ibiro bed kisomo odhiambo ma kawuono. Mana kaka iselieke kendo ikete makare ni odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mapek ahinya ne piny Kenya to kata mana pinje mamoko ma bende olworo Kenya ma bende ni kod chenro maket kod ma idwa tim e od bura ma kaniendi migeno ni jatend migawo mar weche mag omenda pacho ka Ngina Njuguna Ndung'u biro chopo e od bura kaendi mondo olos kod piny Kenya mondo mi omigi ler mathoth e chenro ma piny owacho nitiere godo kod e kaka ochan chan tiyo kod omenda e chwalo dongruok kaachiel kod tije mag piny owacho. Ok an kenda, an kod nyawadwa Eric Owenga ma bende ogo tach kaendi. Owenga mana machiegni mondo ilos kodwa. Odiochieng' ma kawuono ohulo ang'o ne japiny ma seche moko rito kendo gombo winjo gima jatend migawo mar omenda biro wacho. Odiochieng' ma kawuono ohulo ang'o kuomgi? Erokamano Walter. Gima ang'eyo ni odiochieng' ma kawuono en odiochieng' ma jopiny osebedo ka ng'iyo mapek mokalo kaluwore kod ni wang'eyo ni mae budget mapek kata maduong' ma piny Kenya osebedo kodo kech en budget ma trilion 4 e wang'e kanyo kod nukta 6. To gima jopiny aparo ni osebedo ka tiyo kodo kech yo ma ibro juog kodo pesa mabiro konyo budget ni ok osebedo ka moro jopiny ahinya kech en gima osekelo ywaruok mang'eny mokalo. Inyalo paro riwruoge mopogore opogore kaka kata na riwruok makwedo piny owacho kaachiel kod jogo mochung' ne weche mag jondik jotije. Bede migepe mopogore opogore osebedo ka thir kendo gidwaro ni kaber to olok fuonde moko mag paro mar paro mar chikni mibiro tigo e manyo omenda makonyo budget mar trilion 4 ni. Gima wanya ng'eyo Nyambaga kendo en ni ma en budget mar 2 mar telo mar Kenya Kwanza e bwo migosi Laktar William Ruto. Inyalo par ni higa mokalo kane isomo budget seche ma kama, ne en budget mane en trilion 3.7 kanyo. Koro ma en malo kabisa. Gima wang'eyo ni japiny gin kod geno, lakini geno margi bende osebedo kalal kaluwore kod yo mibiro ti kodo kaluwore kod paro mar chik ma yande osom e pach oganda to bende wuoye mathoth mokalo Walter. Koro gima wang'eyo ni odiochieng' ma kawuono jatend migawo mar omenda ka ochopo ka e lak saa 7 8 kanyo obiro chiwo twak kaka budget ni ibiro juoge nikech gima wang'eyo ni nitie fuok bende kanyo ma wachre ni fuok maromo siling bilion 600 ma onego bed ni imedo kuom omenda mibiro chok kuom jopiny kokalo osuru ma en trilion 2.9. Koro komedie fuok ma bende fuok ma bilion 600 no ma bende chutho chutho wang'eyo ni piny owacho mar Kenya biro limo kata biro go mbaka kod pinje mamoko kata bade migepe moko kaka International Monetary Fund kaachiel kod bengi maduong' ma piny mangima bende seche moko jadewo ga wang' Kenya kokalo weche mag hola mondo gine kaka ginyalo dino kod bilion 600 mondo one kaka onyalo thimbo. Gima ang'eyo ni jopiny to giywak, gisebedo ka giywak. Koro wabiro neno to lokruok mag mibiro tim ponono ni paro mar omenda mar chikni ibiro kowe e od bura wik manyien mondo jobura ogoye mbaka mondo one ka nitie lokruok minyalo tim mondo one ka japiny nitie kanya yudo fuongruok matin awol. Erokamano Owenga, kata kapok idhi ing'e ni pesa ni endi kata mana budget ma kawuono ma igeno som kod jatend migawo mar omenda mana kaka iselieko en trilion 4. To pesa ni nitiere kaka ong'inje kidienje mopogore opogore. Eric Owenga nyalo paro ni nitiere pesa mano madhi wacho mamalo ma en nyalo chopo kanyo trilion 2.39. Kopogore kod mano nitiere pesa kendo madhi ne tend counties ma nyaka chop seche gi ibiro chwalo tije e counties mondo mi mi dongruok mopogore opogore ochop kare. To kopogore kod mano, pesa nogo ma bende igeno ni ochop ne counties no be biro konyo e chenro mag chulo gope jogo mochwalo mwandu ne piny ne sirikal mar counties kod mago ma bende seche moko otiyo motieko tok tieko owinjo bed ni gidhi e yweyo kata rutaya. To kod neno ni onge chenro mag counties moko moyudo ng'ol nikech onge mar pesa. Kopogore kod mano, nitiere omenda bende ma biro ichwal ne motengi kata sirikal ochano tiyo godo mabiro chopo mondo mi koro odhi e bad migawo mag sirikal ma gitiyo godo pile ka pile, ma dho kisungu wacho ni recurrent expenditure. Mano omenda mitiyo godo e chwalo tije ma pile ka pile ma otenge manyalo chopo trilion 1.6. To kopogore kod mano, mano bende mitiyo godo mondo ne ni tije mag piny owacho ok orem mok ochopo kare. To bende nitiere omenda bende ochwal ne migepe mopogore opogore, mago mochung' kar kendgi, mago machalo kaka NIS, to mano ochung' kaka EACC, to kod omenda bende mabiro chwal ne dhi e bad migepe mago machalo kaka mago marango ratiro kanyakla koneno ni dhano oyudo ratiro mag e weche mag doho, mano the judiciary. Owenga, nitiere bad migawo ma bende biro yudo pok ma chiegni nyalo resogi king'iyo kaka rang'iny ma Kenya osedongo godo e weche mag uchumi. Iwacho ni nitiere kaka bad migawo mano mar pur chal ka gima oyudo omenda mabiro yudo thuolo makende jopur chwalo mbolea, neno ni jogo ma bende seche moko nitiere pur machalo kaka mag chae, mago mag tiang' to kod mamoko. Ka wang'iyo matut e weche mag pur kaendi, ang'e ni seche moko isewinjo maka kod kacha maling'ling' mantiere miseyudo. Gima ang'eyo ni e sekta mar pur ka kanya kele gima ang'eyo ni omigi nitie kaka opoge, lakini omigi bilion 48 mano mochung' weche mag pur. To kanya doye matin, wach mang'eyo omako gwenge kaka makoro kocha ahinya kaka Nyanza, weche mag tiang' kata niang', kembe moko ma kaka Miwani, Muhoroni gisebedo ka githembo. To aneno ka i budget ni, kuom budget mar 48 bilion ni, nitie kacha omenda mar bilion 1.7 ma aparo ni giketo ma biro konyo juogo weche mag pur, ahinya to sekta mar niang', nikech ing'e ni en gino ma bende waparo ni thoth oganda mang'eny kembe gi gisebedo ka gigeno mondo githembe makare mondo giyud thuolo mag tije. Gima nyaka koni kendo Nyambaga, gima ang'eyo ni wach mar budget ni kendo nitie omenda ma tayari oseket thenge mar madhi counties ma bende ne opog ka nikech ing'e ni counties ywak osebedo ni kaber to governors kinde duto giywak ni ok giyud pesa e sama owinjore, to pesa ma bende ioro gi bende tin, kendo ng'eny gi dhi mana e chulo jotich ma ok gitim weche. Everyone wants government to spend more, to increase expenditure. We want roads, we want electricity, healthcare, education. So everybody wants the government to spend more. But for government to finance those aspects, healthcare, infrastructure, electricity, education, all those, it requires a lot of revenue. The only way you can finance that is through tax revenue or debt. Debt has, the second problem is that you have limitations in terms of debt. Debt today can be income, but debt tomorrow is going to be an expenditure. The third problem is that if you can't finance those revenues or those expenditures through debt, then you have to finance them through taxes. And everyone resists high taxes. So that's why we call it a trilemma or a three-dimensional problem. It's one problem in three problems. But we are going to overcome by looking at moderate ways of trying to solve the problem. So the budget today is going to emphasize on the policies that we need to strengthen, to implement, policies, programs, and intervention to implement to support that fragile growth, that fragile economic recovery. We want to make sure that we revive the economy so that it can generate jobs for the youth. And that's where we are. Simple as that. We want to revive the economy so that we can pay our debt. We have been buffeted by debt, and everybody has seen us moving from moderate risk to high risk of debt distress, isn't it? So essentially, it is something you read, you write in the papers every day. So we are confronting all these problems. On top of that, we have to build roads, we have to support hospitals, and that's why we are reforming even the hospital, the universal health care. There's the school program. We have a new school program. We have a financing model, and we all have to support that in terms of resources. So in a sense, what we are doing is to summarize all that we have got from both MDAs and the government institutions, plus the private sector, and then public participation in terms of what they have brought to us. That's what we summarize, that's what we present. But this year's budget, we want to emphasize two things. First, we have to protect that economic recovery. We can only protect that economic recovery through policy reforms, through the diverse measures of raising revenues, through programs, and through interventions. Okay? That is the most important thing. The second thing is that we have to, the policy reforms must go in different dimensions. With some of you, I don't know whether you look at data. If you look at export, our exports, manufacturing exports, there has been a secular decline of manufacturing export. It means that it is very difficult for it, for the manufacturing sector to raise, to increase jobs. So in a sense, we have to look at it in terms of how do we resuscitate our exports. One of the points that has been very, very adequately talked about, and even ourselves in the National Treasury, is that we have to develop, protect, and regulate markets. Because once markets are not well regulated, they are not well governed, they collapse. They collapse with Kenya's investments. And there is no more investment in that sector. It means that poverty hits very hard. For some of you, you have written papers and articles on that. Look at the coffee sector. Look at the sugar sector. Look at the cotton sector, subsector. Oh, wherever markets have collapsed because of poor governance, you know poverty has struck, investments have been lost, it has been very difficult to revive. Pyrethrum, okay, all those. That is one of the most important. So when I talk about policies, programs, and interventions, those are the issues that we are talking about. So markets governing is an intervention that is required. Hustler Fund is an intervention because we want to reorganize the that market. We want to make sure that people move out of the bondage of, what are they called? Shyrocks. Eh? The Shylock is from the Merchant of Venice. I don't know why they say Shylock. But it's a bondage of financial distress. We want to make sure that we have some interventions. So when we talk about we need very strong policies, we need strong programs aimed at targeting different programs. By the way, when we talk about programs, we also they are targeting programs. We want to target the youth. We want to target those in the those people in the lower in the bottom of the pyramid in terms of what they need. That's why the Hustlers Fund is very, very important. So when we start by talking about bottom-up economic transformation agenda, you already know that bottom-up because majority of the Kenyans have been left behind, where markets have failed them, where policies have failed them, where government has not been able to invest in areas that they want, and we want to reverse all that. And those are the issues. I wanted to make those 3 points maybe so that you can feel, have a feel that when we budget making is not about taxes. Taxes comes in to say, after saying you are going to do all this, how are you going to finance it? Now, all right, CS, maybe one of the things that has generated a lot of conversations is looking at the amount of this budget that is going towards recurrent expenditure versus development. So if you could tell us, are you concerned about that as the National Treasury when we have recurrent expenditure consuming close to 70% or more than 70% of the country's budget? Actually, 3/4 of the budget discussions, if you ask these two guys with me, has been just that. How do you balance out? Because, look, many years back, when I was the governor of the central bank, I used to argue that even in times of crisis, make sure that you do not devour the development spending because you limit capacity for future growth. That logic is still there. That's why we are saying those interventions is to protect the development expenditure. Because once you don't have, once you devour development expenditure, it means that you limit yourself in terms of future capacity for growth. That is why we are talking about interventions, to make sure that we safeguard some of these issues. That is why we really need that balance. But the whole, we go back to the trilemma. Huh? We go back to the trilemma. That is, I don't want to call it trilemma. You know, I just want to say it is a major problem. It is one problem, but with three dimensions or with three faces, isn't it? We want more revenues to spend. But how do we raise more revenue to spend? It's either through taxes or debt. The second problem, you have a limitation with how much debt you can carry, isn't it? The third one is that since taxes is the only one that is left now in that space, how much taxes can you raise? We also have resistance in terms of taxes. So what we are trying to do, and to answer your question, is that we are moving in a direction where we want to make sure that we have domestic resource mobilization that is amenable to the development space that we want. And we want to make sure that we remit our tax expenditure to build up a revenue base or a tax base, and also reorganize. We are trying to reform the tax, the all dimensions of taxes to try and see how we can raise revenue. Mostly looking at the hard to tax economy. And this is some things that we are going to talk about. So in a sense, we are conscious about that. Half of the work that we do is how do we support development spending? How do we create that balance? Okay. Buenos dias. My name is Naoki Kumbo from KTN News. Two questions. The first one is, you've spoken about policies and a wider approach towards reforms. It's not just budget, but we can't ignore the impact. We can't ignore? We can't ignore the impact of the taxation element to several industries. For example, manufacturing. I mean, we've spoken to manufacturers over the discussion on matters finance bill. Some of them are closing up. They are thinking about relocating. How do we counter that? There is nothing like closing up or relocating. This is a political agenda. Let me tell you, everywhere you go, we try to balance out policies so that nobody feels disadvantaged. Okay? That is a hearsay that you're talking about. Let me tell you, there is nowhere in Kenya that you have raised taxes to the point where farms can close down. Give me an example. I've been living in this country. I've done most of the policy work in my own individual capacity, and I can tell you I have all those. Don't forget, I would like you to go and read the book that we developed in 2002 when Kenyans were so depressed, and it is Restarting and Sustaining Growth in Kenya. You read that, and you will tell me what you have said is incorrect. If you read that, there are several chapters, you realize that what you are really saying has no basis. It is the whole issue about policy is to balance policy reforms, to balance programs, and finally, to balance interventions. There is no way you can come up with policies that kill even a household or an industry. So let's move away from those points that have no even relevance, because it's not true. Who would want to do that? For example, East African packaging industries. That they have their own internal problems, my friend. You know, if you fail to compete in the world today, you cannot survive. Are we together? Let's not start another, because I can give you that lecture until cows come home. Huh? Okay? Right, in closing, sir, yeah. The issue of Africa, in regards to revenue collection, there's been argument when you're pursuing revenue. Thank you very much. I want you to read my paper in 2001. When I was in Kipra, I was called to talk about that. I was the first person to actually show empirically that Africa. Mano en jatend migawo mar omenda Ngire Njuguna Ndung'u kaloso kawuok e dir boma Nairobi ka e apise kama nobilo wach kod jofwambo mondo mi ochutgi mana malew moikore mar biro keto e od bura ka mondo mi jo Kenya owinji chenro ma piny owacho nitiere godo kod omenda michan ti godo e kidienje mopogore opogore to kod kaka omenda gi ibiro yudi. E kinde ni endi makoro piny Kenya ni e tielo mar biro yudo Chen somo maket kod mani e telo mar ariyo e piny owacho mar Kenya Kwanza mana motelo ne mayo reko walieko ni okenge mosego to kod kaka omenda ni endi biro konyo oganda jo Kenya e lai ma piny owacho nitiere godo e sekta mopogore opogore. Owenga e oreko ilerona kani omenda maket kod mani piny owacho chano mondo mi bi yude mondo mi chwale ne japiny. Ere okenge moseketi kata riekni moseketi ma ibiro yud godo pesa ni endi mondo mi chak chwal mana kaka ose poge e kidienje mopogore opogore. Piny owacho biro yudo pesa ni kuma nade? Ng'ato nyalo penjore ni to ero koro budget marwa e osechopo trilion 4. Omenda ni nyalo a kuma nade? Gima wang'eyo awol mana kaka ne asalieko mokwongo kachande aparo ni omenda ma piny owacho geto yudo kuom jo oganda jo Kenya kokalo ajuogi mag osuru ma ka ma wang'eyo kaka pile kokalo weche mag taxes ma pile pile gin en milion trilion 2.9. To kuom trilion 2.9 no donge wang'eyo nitie fuok modong' kanyo ma bilion 600. Koro mano to gibro manyo oko mana kana asakoni ni gibro kawe kuom pinje ma oko, osiepe mag pinje mag Kenya, pinje ma oko. Ai wan kod bengi mangima ma piny mangima World Bank bende ang'eyo ni biro miyi loan kaka pile wang'eyo. Wan kod duol maduong' ma ochung' ne mag omenda mar IMF bende ginyago go mbaka, mano gima wang'eyo kamano. Lakini thuru ka to gima wang'eyo ni paro mar chik ma yande dhano kwedo cha ema gibiro tiyo kodo kaka ema gibiro tiyo go ka gilombo go pesa kata gimanyo go pesa mabro konyo budget ma koro idhi som odiochieng' ma kawuono ni. Gima wang'eyo awol ni en ni piny Kenya osebedo ka thembo kaluwore kod weche mag omenda, kendo wang'eyo ni nitie bede migepe kata nitie migepe ma omiyo omenda mondo one kaka ginya opog omenda mondo one kaka ginya go okang' makare. Wanya paro ni sekta mar somo osebedo kod ywaruok mapek kaluwore kod waneno gima timore sani kod jopuonje mag JSSS gi dwaro mondo ondikgi e yo mongirore. Kendo aneno ka kacha oliek ni nitie omenda mibo migi kanyo ma bende nya konyo gin ndiko gi tich. Weche mag feeding program ma bende nyocha kelo koko tok sirikal buogo ni biro golo gino oko. Aneno ka kacha oliek ni inya migi bilion moro 3 kowuok kuom bilion 4.9 mano omigi higa omenda ma higa mokalo. Koro wang'eyo ni weche ng'eny kaluwore kod budget bad migawo mar arita omi kacha gima romo milion bilion 219 gi bathe maneno kaka piny Kenya go okang' yore mopogore opogore. Koro gigi ng'eny awol to kuom penjo gi penjo en ni osuru nyaka bi juogo jopiny to paro mar juogo osuru nyicha oseket dhano ogoye mbaka onene kendo ilose report idhi teri od bura wik manyien mondo opuodhe. Kosepuodhe japend piny dhi goye kogno to obedo chik to chako tiyo. To mak mana ni jopiny ywak ka giwacho ni kaber to jotelo moyier ma odewe wang'gi mondo otem wito oko moko kuom paro moko ma chal madhi hinyogi ahinya, nikech waneno ni paro bedo gima pok nobedo ga. Nitie vehicle levy moko kanyo moket kanyo ma bende jopiny wacho ni kisonyiewo gari mari kendo ichak idwa ni higa ka higa kendo ichak iduogi gimoro kanyo. Magi gin riekni ma piny owacho gombo neno ka ginya yudo kodo omenda ma margi giwegi e thur ka awol. Nyakoro Mgajwang', gima Owenga temo wacho en ni kopo ni wasebedo kod gima iluongo ni budget maked kod makoro wantiere godo ma idhi som kod jatend migawo mar weche mag omenda Ngire Njuguna Ndung'u molieko mosomo ne jood bura, to koro piny owacho bedo kod rang'iny mag yudo pesa ma ibi chop godo kare budget mosom. Mae makelo paro mo nyawadwa Owenga wacho ni koro nyaka many riekni moko. Achiel kuom riekni gi gin biro kod paro mar chik kata riekni moketi mar manyo osuru kata pesa kawuok e riekni moketi gi. Riekni gi okelo kanyakla gima iluongo ni paro mar chik mar iko omenda mar 2024 ma koro ibi kamiti mare ma ochung' ne weche mag omenda pacho ka koro dhi nyime kod loso lipodno endo. Lipodni biro pedhi ne od bura kaendi joma manyien. Tok kosepedhe, jo od bura biro yudo thuolo mar goyo mbaka kaluwore kit kaka jogo manobiro gi ne kawo pach oganda manokelo kanyakla jokanyo kod sekta buora ma seche moko nogolo pachgi e gigo mabeyo to kod mago maricho magineno ni mondo ogol oko. Jo od bura biro yudo thuolo mar go mbaka. Gik mabiro timore ni paro mantiere kata riekni moketi giendi ma en paro mar chik inyal kale kaka en no. Kokamano tibiro gweth moko oko manyiso ni ok gibedo kod winjruok. Seche moko kokale kaka en no to biro bedo chik mondo obed gima iluongo ni Act, Finance, Finance Act 2024 higa mar higa mar 2024 tok kosebedo chik to gibiro dhi nyime kod juogo osuru kawuok kuom riekni kata paro manoketi. Kuom ranyisi, ka nitiere gik machalo kaka modhi mag tedo, mkate mitiyo godo, to kod kata mana joriemb nyamburko, weg nyamburko e okumba, kanyakla kod gigo malach machalo kaka gige e boyo mwandu machalo kaka plastic bags to kod kata mana napkin miboyo godo rowere mapod matindo tindo ma seche moko losore e gik machalo kamago endo. Mano mar yudo thuolo makende mar tiyo kod jog, tiyo kod thuologo mar choko osuru. Kuom ranyisi nitie jogo matiyo kod geche ma tiyo kod gimiluongo ni battery kata betri gi dho liech ma bende nitiere kwan mag omenda momedi ka koro kopo ni oombe pinje maoko to nyalo dhi malo nyaka e siling eluf siling 750 to kanyakla kod diaper ma bende kuom kilo achiel nyalo bedo siling 150. Koro mago gin mana riekni mantiere e paro mar chik ma jo od bura yudo thuolo mar go mbaka tok ka kamiti osepedhe e od bura. Magi gin okenge ma piny owacho tiyo godo mar yudo pesa mondo mi ochop budget mare mar iko omenda mondo mi chenro duto odhi kare. Nitie pesa bende mopogi mabiro dhi ne e counties. Mana kaka Nasilie kuoni onyalo chopo bilion 400. Owenga pesa ni biro yudo thuolo mar chopo e counties mondo mi counties bende koro nyalo chulo jogope, jok mochwalo negi mwandu, jok modhi e rutaya, kata mana dongruoge monywando dongruoge monywando moko mag ndara ma bende oting'o piny owacho malo to kod mano mar counties to kata mana od bura, keyo pi, somo mag sikunde kanyakla kod dongruok mamoko. Owenga ywaruok osebedo e kind jo od bura to kod counties nikech pesa moro kelo liet kaendi mar NGCDF. NGCDF ni nitiere omenda moro modhi ojuol matin mondo mi ochop e kuonde chung' ute bura. Wachore ni ma nitie kaka rocho loch gwenge nikech omenda ni chuth ber ochopo e county to jood bura bende kod teko e weche mag NGCDF ni miye teko mar chwalo dongruok opogore opogore e iko omenda ma koro ibi som ni endi. Jood bura biro dhi yudo omenda mabiro chopo e counties, mabiro chopo e kuonde mag chung' mag ute bura mag-gi. To bende nitiere pok kendo bende madhi ne counties. Moko kuom jotend loch gwenge e counties mag wacho ni pesa ni owinjo bed ni inywando kanyakla kod pesa pok madhi ne counties mondo mi dongruok obi. Koro en chik owuon ma bende kae maparo ni chik koro biro thege jood bura nikech giwacho ni kaber to winjo bed ni iloso chik moro mabiro nywando pok madhi ne counties madhi ne kuonde chung' ute bura mondo mi nywandgi kanyakla kod mano madhi ne counties nikech chuth ber jood bura wacho ka nyadi mang'eny ni pesa mar NGCDF osebedo ka siro somo to kod arita to king'iyo loch gwenge kachande kata devolution 10 counties ka be wacho ni gin bende nitie kaka gisiro somo ni koro ni pesa ne nywand kanyakla. Gima ang'eyo ni kaluwore kod kaka katiba ma pacho ka oketo en ni nitie kaka oried tije mag tend counties kod mago mag piny owacho mamalo. Gima ang'eyo ni jood bura osebedo ka dhiro nikech wanyalo neno kaluwore kod e budget nyocha omed gi kacha jood bura omed kacha omenda ma balang' milion bilion 14 ma mae gidhi tiyogo gi paro machielo manyien ma bende ber kuom jopiny nikech giwacho ni stima onego bed ni jopiny yudo stima kokalo gimiluongo ni last mile connectivity ma onego bed ni kata dalau kadem kacha chande ka stima ne pok ochope to koro jaod bura ma Nyatike sani biro yudo omenda no mondo one kaka onya neno ni jagweng' oyudo stima nikech mae bende biro konyo ochumi ma kor gweng'. Iyudo ka sama stima nitie chande to kata ng'ama goyo ohala mar welding ka chande onya tiyo mak oluoro. Koro jood bura gi bende Awe ni biro luongo ohand chumbo. Ohand chumbo. Gibiro goyo tijgi e yo makare mak luor. Lakini gima ang'eyo ni counties bende nikod tije mang'eny. Mak mana gisebedo ka giywak ni tije mag gi ng'eny to omenda ma bende imiyogi bende ok oromo. Koro gitemo mana dhiro nikech wang'eyo maber ni weche mag thieth mago gin gik ma jo counties ema ng'iyo chulo jotich thieth go. Ae sani bende gin ma bende koriwore kod piny owacho mamalo gin kod community health promoters ma bende nyaka gimiye gima matin dwe ka dwe mar tiyo. Ae weche mag pi koro gin bende gin kod tich. Koro aparo ni emomiyo nyocha koro committee mane oket mar kelo winjruok e kind National Assembly kod Senate nowinjre ni kaber to omenda mane onego bed ni imigi ma bilion 385 chande onego koro omede mondo ochop bilion 400 mondo koro one kaka nyalo konyogi e tiyo tije mamako kodgi. Erokamano Wenga, mana kaka iselero ne pod wantiere kanya kod Mogajwang' mana mar ng'iyo kit kaka chenro gi chal nikech telo mar ariyo koro bedo thuolo mar go mbaka kod moko kuom jo od bura mantiere komiti mar weche mag budget kanyakla kod mago marango chenro mag omenda pacho kaendi mabiro miyowa kit kaka gin bende ginene kit geno ma gintiere godo kanyakla kod kaka gin bende gisekedo mondo mi budget maker kod mani obed e giko. Wadok e studio mondo mi wadhi nyime kod wendwa mantiere mondo chutwa mantiere wan bende pod wantiere ka kendo ubro mana kaka ikona ni ibi duok kuomwa ka mondo mi wanyisu gino madhi nyime kowuok kuom jokanyo kanyakla kod jogo man kod ng'eyo matut magin jo od bura mosebedo kaloso chike mag pesa giendi mondo ochop ne dongruok mar japiny. Kachiel kachiel nyaka e studio ka wan bende wasingoni ni kato pod wantiere kod weche mapod lach motenore kod budget. Erokamano ahinya Walter Nyambaga, wawinjo yo makare, paro maliw ahinya ma bende uchwalo kanyo kanyakla kod Owenga. Nyakwar Mgajwang', thuolo oseringo, aneno dakika en 18 tok saa 5 mar onyango. Chenro magwa pod dhi nyime. Wang'e ni pile ka pile chenro mar Mbaka Oromo rumo saa 5 mar onyango. Kata kamano, kawuono en odiochieng' makende ma bende piny Kenya isomonwa budget kanyo mar hik omenda mar higa mar 2024-2025. Manyiso ni chenro magwa biro bedo kwadhi godo nyime nyaka som budget. Koro, wakaw yo matin, Joyce Oduor biro duogo gi twak. Pod entiere ka gi welo. Entiere ka gi Julia, CPA Julia Kinyi, kanyakla kod CPA Zakayo Masiro. Wane reuru kendo. Mondo iyud skiza tune mar Yesu Kedo, dhi mana *8 6 0 *4 1 7#. Ramogi TV en e od jower duto te. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya e Injili ngima. Chieng' Ngeso ka Ngeso kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV, wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero kendo gi jokwath ma pacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima, Ngeso ka Ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wake. Sigana ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Meher Kaul Gil, in ibiro timo ang'o? Kare. To joma onge ketho ema hinyore ahinya. Kuom higni 5, ne in kanye? Baba, in bende niwuonda kae. Weche hera medo bedo matek kendo mapek. Akwayi ni mondo in iwuog e odni sani. An nasecheko iko kaka Samaira gi Sara biro timo arus. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Andisora. Aber. Avtar. E wi magi duto, nyaka joot achiel chung' kanyakla. Ere kaka unyalo wachonwa joma richo ka? An awinjo ka an gi wichkuot mang'eny ahinya. Adwaro mondo atemu kaka untie kaeni. Choti Sardani. Wuok tich nyaka Ngeso, saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Ok wanyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mor. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, to ma Mustard. Sol osiepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' Ngeso chakre saa 3 okinyi. Mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' mathoth. Luna nigo kot kamoro kacha cha nogoyo. Sama dwa wacho wachne to go kot to ji biro te. Nohero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye, to gitimo ang'o, to mosenindo, anyuola gi parogi nade? E higni mosekalo ne gin jok ma idewo to kata mana sigandgi bende ne iwuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riwri kod Walter Nyambaga ka okeloni chenro mar Gin Kanye tich ang'wen saa 3 otieno. Kik bayi. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. An gi penjo mar awinjo ka daktari owuoye kanyo to aneno ka gini osebedo ka chando ahinya. Wakolo pach jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowa ni neuru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba ayumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho ni ne riambo. Marach kendo idwa hewe kendo iriambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asayi mama. Nasekweri ni ok an mama kichak iluonga gi nyingno ero. Mama onyisi. Riwri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendo ing'e ni wan osiepe mabeyo lakini nitie kuma kete mami. Winam Cinema, Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bayi. Nyakwara Ramogi Ajwang' machiegni e telo machielo mar chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono. Odiochieng' ma kawuono tarik 13 dwe mar auchiel higa mar 2024. En odiochieng' ma jokenya duto rito kod siso mar winjo kendo neno kaka ibiro bed ka isomo budget mar hik omenda mar 2024 2025. Nyaka sani budget ma kamano en trilion 4. Budget maduong' mogik ma piny Kenya osebedo godo e hik omenda duto mwasebedo godo e pachoka kendo kipime kod hik omenda mokalo omedore kod omenda mathoth ahinya. Nyaka sani bende sirikal manyo yore mopogore opogore ma inyalo chok godo omenda mabiro bedo ka konyo sirikal e chwalo chenro mage ma pile ka pile. Budget mibobed kisomo odiochieng' ma kawuono e od bura mamalo kod jatend migawo mar omenda mano Njuguna Ndung'u en budget ma sirikal ma pacho pacho kae biro bedo ka tiyo godo e tayo chenro maggi kochakore dwe tarik 1 dwe mar 7 higani nyaka tarik 30 dwe mar 6 higa mar 2025, matiende ni en mano mar hik omenda. Sirikal chano kaka obobedo kotiyo kod pesa mage, pesa moket tenge ne sectors mopogore opogore maneno ni chenro mag sirikal odhi mbele e yo makare. To bang' kosesom budget odiochieng' ma kawuono, bende wantiere kod paro mar chik mar omenda mano mar finance bill ma od bura biro bedo ka twak e wiye. Par ni finance bill ochwalo moko kuom okenge mopogore opogore ma sirikal chano tiyo godo e yudo omenda mibobed ka itiyo godo e budget mibobed kisomo odiochieng' ma kawuono. Finance bill ma kamano nyaka sani koro nitiere jokanyo e sectors mopogore opogore, jopiny mosebedo ka kwedo moko kuom fuondi manitiere e finance bill magiwacho ni kokale kaka entiere kamano to bobedo kohinyo jopiny e sectors mopogore opogore. Emomiyo nyaka sani koro jopiny nitiere lwet od bura ma koro biro bedo ka kalo paro mar chik mano mar hik omenda mar 2024, kama bang'e to jatend piny biro bedo ka chuo koke kendo ikete mar mondo mi obed chik. Ochuno ni nyaka kal finance bill, mak mana ibobed kikale kaka entiere no, kose nitiere lokruoge mibobed ka ikete kaluwore kod paro mopogore opogore mosebed kichoko kowuok kuom jopiny. Nyakoro Ramogi Ajwang' odiochieng' ma kawuono jofwambo magwa ogoyo tache kor obed e od bura mamalo, obed e migawo mar omenda e pacho kae mar menyo ni kaka chenro mar somo budget biro bed ka itimo odiochieng' ma kawuono. Ne wasetudore kod Walter Nyambaga kaachiel kod Eric Owenga ka gintiere e od bura mamalo. Gi sani adwa ni watudre achiel kachiel kod jafwambo marwa Lydia Okeyo manitiere e apise mag migawo mar omenda okinyi ma kawuono. Yaure Lydia, ka intiere apise mag migawo mar omenda okinyi ma kawuono, inyalo nyisowa ni nyaka sani wawinjo kanyo ka jatend migawo mar omenda Njuguna Ndung'u oloso kod jofwambo. Gin ang'o mane owacho to jopiny nyalo bedo kod geno mane odiochieng' ma kawuono misome budget? Lydia. Yaore nya Joyce, awinji achiel kachiel ka antiere e apise mag migawo mar omenda e kaunti ma Nairobi. Kaka ne wacho ni en odiochieng'no ma bende jo oganda jo Kenya rito mondo mi owinjie osomnegi budget ma hik omenda 2024 2025. Mana kaka isewacho, ma en budget mantiere malo mogik nyaka ne chwe piny Joyce, ka en budget mabiro romo trilion 4.06, kama en kopogore gi higa mokalo mane budget ma pacho ka no ochopo trilion 3.8. Kata kamano mabiro seche ma bende koro thoth oganda ywago pek mar ngima, ka bende isewinjo ka jotelo mopogore opogore ahinya to mago makwedo piny owacho kata mago ma bende nitiere piny owacho kwayo piny Kenya mondo mi odagie moro motis ni within its means, mondo mi wati gi omenda ma wan go. Kaluwore ni iseneno kae nitiere dwaro mag medo osuru e pacho kae, ka bende budget ni Joyce idhi some odiochieng' ma kawuono. Kata kamano okinyi mang'ich jatend migawo mar omenda Njuguna Ndung'u kaachiel gi lange ma bende giloso go wechego mag budget ne gichopo e apisi maduong' mar migawo mar omenda, kama bende gisebede are okinyi gitemo ng'iyo kuonde ma bende ginyalo loso kapok gidhi gisomo budget ni ne oganda jo Kenya. Par ni ma en chenro ma bende chakore are dwe mar 8 nyaka sani, omiyo en chenro mar arieya ma osebed bende kisome paro gi jogo ma bende gin jolony mondo mi gibed kod ng'eyo kotenre ni to en ang'o gini ma gidhi tang'o ne oganda jo Kenya. Par ni sectors mopogore opogore kuong bedo piny Joyce mar ng'eyo ni to gin omenda marom nade ma gidwaro. Migawo ka migawo bende chwalo dwaro margi ne migawo mar omenda eka iloso budget ni kaluwore gi dwaro mar sekta ka sekta. E sechego bende chik omiyo omiyo migawo mar omenda dwaro kata teko mar loso kuonde moko kapok ginyalo duoko kata ginyalo medo omenda kaluwore gi dwaro mag sectors gi migepe mopogore opogore e pacho ka. Kuom mano en budget ma bende sani oseikore. Thuolo machuok koya sani wageno ni ang' jatend migawo mar omenda Njuguna Ndung'u ang' ne wuog oko e kapet meno makwar mantiere ng'iya kanyo, kama bende kaka pile gitimo ting'o kiro mar omenda kendo tang'o ne oganda jo Kenya, ka bende gikawo tipo mopogore opogore kaka achiel kuom gigo mosebed kitimo seche ma bende isomo budget ma pacho kae. Entiere kod lange kanyo kuom thuolo machuok koya sani igeno ni ang' nowuogi e migawo apise migawo mar omenda kochomo Od bura mamalo ma bende nitiere mana Honda machuok koya ka Joyce. Par ni e budget ma wang' ni Joyce, en budget ma bende dhi turo oganda jo Kenya kiyango ni igeno ni trilion 2.9 dhi wuok kuom osuru ma pacho kae, kinde ma bende weg kembe kaachiel gi jogo ma joket mwandu osebedo ka golo ng'ur kaachiel gi jotije gi ng'ur kotenre kod osuru ma koro paro mar chik mar omenda kata Finance Bill 2024-2025 mano ma gana higa ni gi higa manyien Joyce igeno ni dhi medo osuru ne oganda jo Kenya. Weche machalo kaka mag mkate, kaeto bedo ni intiere kod nyamburko e pacho kae, kaeto bende gigo motenre kod tiende geche, tiende nyaka tiende wheelbarrow, giduto idhi ketie meto mar osuru. Omiyo en twak ma bende osebedo kod liet kendo osebedo ka keto oganda gi paro mopogore opogore. Ka paro margi en ni e seche ma bende imedo osuru gi to onge yo moro amora mimedo negi yudo osachgi kuonde mopogore opogore. Par ni nitiere bende kit telo ariyo, wantiere gi sirikal mamalo kata national government, kata wantiere bende gi tend county ma bende nyaka chwal negi omenda. Counties ma pacho kae dhi yudo omenda maromo bilion 400 Joyce, ka bende nyalo paro ni en twak ma bende noketi kane nitiere gwenyruok jo od bura kaachiel gi senate ne nitiere kod pogruok kata gi kwan mar omenda mane gidwaro mondo mi chul ne counties. Kane senate ne dwaro nomigi bilion 412, kaeto od bura ne dwaro bilion 392. Kata kamano ne gibedo kod twak ma bende ne gibedo godo kod winjruok mar yiere ni wang' ni koro gidhi miyo counties bilion 400. Par ni counties osebedo ka ywago nok mar omenda e counties, ka bende giwacho ni nitie chenro mochung', chenro ma bende pok gitimo e counties ahinya, to bende chulo nyaka jotije piny owacho mago mag counties. Omiyo counties ma pacho kae dhi yudo omenda maromo bilion 400 Joyce. To ei omenda mar dhi ne piny owacho en trilion 2.39, ka bende ma en pesa ma bende oting'o wechego ma bende dhi kawo ting' mar chudo mag jotije ma pacho kae, kato bende tawo chenro mamoko kama mano dhi bedo trilion 1.6. Kaeto par ni nitiere weche mogo mag dongruok ma bende chemo kelo penjo mwa mathoth. Bilion 748 ema ochwal ne dongruok ka Joyce inyalo ng'iyo ka nitiere omenda midhi tigo kendo ichano go chenro mag ofise kaachiel gi chudo mag jotije ng'eny moyo mago makelo dongruok ne oganda jo Kenya, nikech pile wasebedo ka oganda ywak ni to omenda osuru mimedo imedo gi gidhi kanye, ka yudo ka oganda jo Kenya pod wacho ni ng'eny gi wacho ni ok gine dongruok moro amora mitimo gi sirikand Kenya Kwanza. Par ni pile ka pile jatend piny Kenya William Ruto osebedo ka jiwo oganda jo Kenya, wacho ni okenge mokawo masani nyalo bedo malit ne oganda jo Kenya. Kata kamano ojiwogi kowacho ni mbele ka kong'iyo maber gi tarubin mare owuon oneno ka piny Kenya dhi bedo kama kare. Kano twak gi jofwambo okinyi ma kawuono, jatend migawo mar omenda Njuguna Ndugu otemo nyiso yore ma bende gitemo mondo giyud godo omenda, ka bende otemo mana wiro mo wachni nikech en wach ma ok mor thoth oganda jo Kenya. Otemo jiwo oganda jo Kenya kendo otemo nyiso chenro ma sirikal ni godo mar yudo moko kuom omenda ma bende idhi logo dwaro mar budget ni. Kaka nowacho mokwongo, ma en budget maduong' mogik e pacho kae nyaka ne chwe piny. Kata kamano obiro e kinde ma bende koro oganda jo Kenya nitiere kod pek mar ngima, meto mag osuru kama gitimo seche mabende thothgi bende koro koso bedo kod tije. Jogo mane osebedo e tije moko igolo nyaka kuonde ma gitiye kaluwore gi pek mar ngima. Kata kamano sirikal to pod oramo ni weche biro mana bedo maber. Par ni kosesom budget Joyce ma bende ang' ne som e od bura mamalo, wadhi obro weyo thuolo ne paro mar chik mar omenda motisi ni Finance Bill ma bende koro ema koro biro manyo yore kata riekni ma bende koro ibiro chok godo osuru ma pacho ka. Par ni ei budget no trilion 2.9 igeno ni biro ya kuom osuru mar oganda jo Kenya, kaeto omenda modong' biro ya kuom mago mag kony michiwo machalo motisi ni grants, kaeto moko bende gin omenda mibiro gol kuom pinje ma bende golo omenda ni ka gihero, kendo mano mar mana siro piny Kenya. Bende nitiere rem man bende dhi bedo Joyce maromo bilion 609 mama en rem ma bende koro biro chuno piny Kenya mondo mi omed kawo hola kata loans e pinje ma oko. Ma nyiso ni pod midhiero mar pek mar ngima chal ni pod nyinyoro oganda jo Kenya. Kata kamano, od bura nitiere kod teko ma bende omigi gi chike ma pacho kae, ma bende gibiro bedo piny mondo mi gitwak ewi paro mar omenda kata finance bill. Par ni koro teko duto nitiere e od bura. Inyalo paro kane bang' yiero maduong' Joyce, ne nitiere twak ewi kwan mar jo od bura. Sirikand Kenya Kwanza notemo moywayo kendo olombo thoth oganda man chal jo od bura mane nitiere kweth mar Azimio gi kweth mamoko mag siasa. Ne gilombogi mondo mi gidonjie kweth mar Kenya Kwanza. Ne gintiere kod lengo kendo nitiere gino mane gidwaro mondo mi telo paro moro amora mar chik ma gikelo e od bura mondo mi okal mayot, nikech kwan joma ng'eny kopo ni osiro paro ma kamano to bedo chik. Mane mondo waneno gi paro mar omenda 2023 2024 ma bende noduogo kete chik kane osekadhe e od bura. Omiyo paro mar chik mar omenda ma 2024 2025 bende dhi chomo od bura tir, kama koro ting' dhi bedo ne jo od bura ma pacho kae mondo mi one ni to gidhi kale kata gidhi goye piny. Kata kamano, iseneno ka en twak ma bende koro osebedo ka kelo liet, ka nitiere jopiny mosebedo ka siemo wang' jo od bura magi. Giwacho ni wang'ni ka usiro lwetu kendo ugo lwetu mondo usir mae, wadhi ng'eyo kama uchung'e. Ok uchung' ne siro dwaro mar oganda jo Kenya, kata kamano thothne uchung' ne mana siro dwaro magu wuon. Omiyo Joyce, waketo wang'wa kendo piny Kenya kodhi keto wang'gi kosesom budget ma kawuono. Bang'e twak biro bedo e od bura ewi finance bill kata paro mar chik mar omenda 2024 2025, ma mano ema geto manyo riekni ma bende ibiro yud godo osuru mar loso kata omenda mag nyalo dwach budget mar trilion 4.06. Par ni trilion 2.9 igeno ni nyaka ya mana ir oganda jo Kenya, kendo en mana osuru ma nyaka juogi ewi oganda jo Kenya. Ma bende nyalo neno ni omiyo no osewach kacha kaka achiel kuom gigo mantiere paro mar chikno en kata meto mar osuru ewi mkate, ewi tiende mag geche, ewi wechego motenore kod wechego mag oro pesa kata mana e yor mbui gi weche mopogore opogore. Omiyo Joyce, waketo wang'wa kopo ni intiere kod penjo, wago tache apise mag migawo mar omenda e buore Nairobi, kendo ang' nwabed kod adieri mar nyiso jo Kenya gigo ma bende dhi timore. Anyiso nyikwa Ramogi Ajwang' mar nyiso gigo ma ang' ne timre achiel kachiel koya e apisegi mag migawo mar omenda. Joyce, ka intiere kod penjo. Erokamano ahinya Lydia Okeyo, aonge kod penjo moro amora gi sani, mak mana ni med mana bedo kanyo kaluwore ni odiochieng' ma kawuono in e wang'wa mano kowuok e apise mag jatend migawo mar omenda e pacho kae. Kinde ma odiochieng' ma kawuono giikore mar somo budget ne piny Kenya. Ang'e ni wabo medo tudre kodi e kinde mwadhi mbele kod chenro magwa e studio kae mar mondo mi imed menyonwa gigo matimore kuro odiochieng' ma kawuono achiel kachiel. Nyakwar Ramogi Ajwang', mana kaka iseneno, mano ne jafwambo marwa Lydia Okeyo leronwa kanyo weche matut ahinya kotudore kod budget mano mar hik omenda mar 2024 2025, ma en budget mar trilion 4 mibobed ka isomo odiochieng' ma kawuono kod jatend migawo ma ochung' ne wechego mag omenda Njuguna Ndugu. To gino ma nyaka ing'e nyakwar Ramogi Ajwang', odiochieng' ma kawuono en somo mar budget, ok en somo mar finance bill. Finance bill jood bura biro bedo ka twake bang' kosesom budget odiochieng' ma kawuono. Finance bill kata paro mar chik mar omenda ema koro oting'o moko kuom riekni ma sirikal chano tiyo godo e neno ni gichoko omenda, omenda ma nyaka sani koro sirikal nitiere kod geno kata geto choko omenda madirom trilion 2.9 mar mondo mi gichop godo dwaro mar budget margi ma en trilion 4 mibobed ka isomo odiochieng' ma kawuono. To kwanyalo mana ng'iyo pok budget mano mar higa higni mokalo, wantiere kanyo kod hik omenda mano mar 2024 2025. Budget midhi somo odiochieng' ma kawuono nyakwar Ramogi Ajwang' en trilion 4. Kwapime kata kwatimo pogruok kod hik omenda mosekalo, wantiere kod hik omenda mar 2023 2024. Budget manosom mane hik omenda marumo sani ne en trilion 3.7. Budget mar hik omenda mar 2022 2023 ne en trilion 3.4. Matiende ni kwang'iyo kochakore e hik omenda mar 2023 nyaka hik omenda masani, budget ma isomo e hik omenda ka hik omenda nitiere medruok mana kaka ineno kaka wamenyo ni kae nyakwar Ramogi Ajwang'. Kwadhi mbele kwang'iyo mano budget mar hik omenda Sa, nyaka sani koro nitiere sectors mopogore opogore moketnegi omenda, matiende ni magi omenda ma sirikal chano tiyo godo e sectors mopogore opogore. Omenda ma kamae sirikal podi onge kode, mak mana ni gimanyo riekni mopogore opogore mag neno ni giyudo omenda ma kamano. Sekta mar somo oketne tenge omenda madirom bilion 654. Ka wantiere kanyo kod somo mar primary kaachiel kod sekondar biro bedo ka yudo omenda madirom bilion 142. Mbalariany biro bedo ka yudo omenda madirom bilion 127, ka kuonde tiegruok mago mag TVET kata Technical and Vocational Training biro bedo ka yudo omenda madirom bilion 30. Mago e kaka opog omenda mano madirom bilion 654 moket tenge ne sekta mar somo e pacho kae. Ka wadhi mbele mar mondo mi wamed nononi kaka opog omenda ma kamano, kapod wantiere e sekta mar somo, duol mandiko jopuonj e tich e pacho kae mano Teacher Service Commission oketnegi omenda madirom bilion 351. Wantiere kanyo kod somo e skunde mag sekondar ma waseng'eyo ni kinde mang'eny sirikal jawacho ni en nono. Sani koro oketnegi omenda madirom bilion 63.8 mane budget misomo odiochieng' ma kawuono. Skunde mag junior secondary school kata skunde mag sekondar ma Adundo oketnegi omenda mana kaka ineno kanyo bilion 30.6. Wantiere kanyo kod omenda go ma ichiwo kaka scholarships kaachiel kod loans e kuonde tiegruok mamalo, obed mbalariany kata kuonde tiegruok mag TVET, gin bilion 55 ma ibiro bed ka iketo. Kata kamano e kaka ondus omenda bilion 654 moket tenge ne sekta mar somo e budget ma hik omenda ni. Kwanyalo dhi mbele mar mondo mi wamed neno moko kuom kaka opog pok mar omenda e budget mano ma higani, wantiere kod sekta mar thieth. Sekta mar thieth mano chenro mag thieth omi kanyo omenda madirom bilion 102. Ka wantiere kanyo kod ngima oganda kata public health, oketne kanyo omenda madirom bilion 28 mane budget mar hik omenda mar 2024 2025 misomo odiochieng' ma kawuono. Kwadhi nyime mar mondo mi wang'i sectors mamoko, nikech kaluwore kod budget ma kamano nitiere sectors moko mabo neno noyudo omenda mathoth to nitiere sectors moko mabo bedo koyudo omenda matin. Kwang'iyo apeyni, apeyni omi kanyo omenda madirom bilion 100. Wantiere kanyo kod teko mar stima omi kanyo bilion 68. Wantiere kod duol makedo kod mibadhi e pacho kae omi bilion 4. Wantiere kod apisi mar ogai jomin buche e pacho kae omi bilion 4. Kaeto duol ma ochung' ne tayo chenro mag yiero e pacho kae IEBC omingi omenda madirom bilion 4. Mano e kaka opog omenda ne migepe mopogore opogore e budget mano ma hik omenda mar 2024 2025. Kwanyalo dhi mbele mar mondo mi wang'i ane moko kuom sectors ma nyaka sani koro oketne omenda. Nyakwar Ramogi Ajwang', ber king'eyo ni sekta ka sekta oketne omenda machalo nade, to sekta ma kamano kok tim maber to ok tim maber nikech ang'o. Wantiere kod sekta mar pur oketne kanyo omenda madirom bilion 79.8. Mano e hik omenda ma koro wabiro bedo kwachako tarik 1 dwe mar 7 ma higani. Wantiere kanyo kod aguch omenda mano mar NGCDF ma thothne itayo kod jood bura e pacho kae, gin to migi omenda madirom bilion 62.9. Wantiere kanyo kod migawo mochung' ne obila e pacho kae kata National Police Service omigi omenda madirom bilion 110.5, ka migawo mochung' ne lweny e pacho kae omi omenda madirom bilion 173. Mano kaluwore kod pok mar omenda kata gigo ma jatend migawo mar omenda biro bedo ka somo e nyim od bura odiochieng' ma kawuono, kaka ichan ti kod pesa e migepe mopogore opogore e pacho kae. Par ni omenda ma kamagi migawo ka migawo nong'is mar mondo mi olos budget margi ochwal ne migawo mar omenda mar yango ni kochakore hik omenda manyien machakore tarik 1 dwe mar 7 kendo biro bedo ka rumo tarik 30 dwe mar 6 higa manyien, en omenda maromo nade mabiro tayogi e migawo ma kamano e yo makare maonge ng'ikruok moro amora. Kwanyalo dhi mbele mar mondo mi wang'i ane kaka sectors mamoko bende podi oyudo omenda, wantiere kanyo kod apisi mano mar jatenda piny Kenya. Sani koro omenda moketnegi ma gibiro bedo ka gitiyo godo e thuolo mar higa achiel mabiro en bilion 5.1. Apisi mar jalup jatend piny Oketnegi omenda kanyo bilion 4.8. Apisi mar jotend migepe nitiere kod bilion 1.1, ka chenro mar kar jot mar jatend piny nitiere kod omenda bilion 9.4. Mano kaka opog omenda ne apise mopogore opogore, apise madongo mogik e pacho kae. Kwanyalo dhi mbele mar mondo mi wanon ane kaka pok ma kamano pod idhi mbele kaluwore kod sectors kata migepe mopogore opogore kaka ibobed ka ipogo omenda. Par ni budget maduong' mogik en trilion 4. Koro kowuok e trilion 4 no ema koro pog gi e kidienje mopogore opogore. Kwanyalo dhi mbele mar mondo mi wang'i ane sectors mamoko ma bende pod oketnegi omenda. Wantiere kanyo e kinde ma isomo budget nyaka koro yangi ni gope ma piny Kenya gin mage. Gope ma Kenya nitiere godo mano kochakore tarik 1 dwe mar 1 mano ma higani. Wantiere kanyo kod omenda maderom trilion 10.4. Kata ma wanyalo wacho kod dho ngere kwang'iye koro ni en atamalo adi, en atamalo 64.6 mano mar GDP ma pacho kae. Gope ma pacho kae gin atamalo 50.4. Gope ma oko gin atamalo 49.6. Mano kaluwore kod gope ma piny Kenya nitiere godo kochakore tarik 1 dwe mar 1 higani nyaka gi sani. Wanyalo dhi mbele mar mondo mi wang'i ane mamoko kaluwore kod moko kuom wan gi chenro mag chulo gope. Kinde ka kinde sirikal koholo gowi to nyaka gine ane ni giketo piny okenge makare mag chulo gope makamago. Kaluwore ni kisechulo gowi, ng'ama noholi pesa nyalo bedo kod dwaro mar mondo mi gimiyi chenro mamoko. Inyalo mana duok moko graphics mano mar chenro mar chulo gope mar mondo mi wang'i ane ni sirikal nitiere kod chenro mane mano mar chulo gope e pacho kae. Kata kamano nyakwar Ramogi Ajwang' gichako kendo mano kotudore kod pok mano mar budget. Budget ma higani mar trilion 4 ibiro bed kisomo odiochieng' ma kawuono e nyim od bura. Wabiro bedo kwakelo ni chenro makamano achiel kachiel. Ibiro bed ka isome kango chopo kanyo kar saa 9 ma midhiambo. Jatend migawo mar omenda Njuguna Ndung'u kaachiel kod lange giikore e yo makare mar mondo mi gichop e od bura ma en mano ndamo machuok kowuok e apisgi gipedh budget makamano ayanga e od bura. Chenro makamano mana kaka asenyisi jofwambo magwa obed akicha maneno ni wakelo ni chenro makamano achiel kachiel. E studio kae bende pod wamedo goyo mbaka kod jolony e weche mag usuru mar mondo mi wamed fuono ni kaka chenro mar somo budget dhi mbele odiochieng' ma kawuono. Nyakwar Ramogi Ajwang' anyisi ni e studio marwa bende pod wagoyo mbaka kotudore kod budget mar hik omenda mar 2024 2025 ma isomo odiochieng' ma kawuono e od bura. Budget ma kamano ibiro bed ka isome kod jatend migawo mochung' ne wechego mag omenda e pacho kae Njuguna Ndung'u. Bende anyisi ni pod wagoyo mbaka kod welo e skul mano Njuguna Ndung'u. Kata kamano nyakwar Ramogi Ajwang', pod antiere kod welo e studio marwa okinyi ma kawuono. Kata kamano aneno ka odong' dakika 10 kende to wachopo kar sa 6 mar odiochieng'. Gi sani nyakwar Ramogi Ajwang' pod antiere kae kod CPA Julia Akinyi Ohore kaachiel kod CPA Zakayo Masiro. Wabo bedo goyo kodgi mbaka. Kata kamano antiere kod wendo machielo mano CPA Evans Ogutu matudore kodwa achiel kachiel kokalo e yor tudruok manyasani mar Zoom ka entiere e kaunti ma Migori. Evans, achak kodi, kata kamano arwaki e twak kaluwore ni in ema pok ne iriwori kodwa e twak e kinde mane wachako okinyi ma kawuono. Odiochieng' ma kawuono jo Kenya rito kod siso mar winjo kendo neno gigo mibobed ka isomo e budget. Budget masani en trilion 4 miwacho ni e budget maduong' mogik ma piny Kenya osebedo godo. Inyalo mana miyowa pachi kotudore kod budget ma isomo odiochieng' ma kawuono, Evans? Evans, mana kinyalo unmute microphone ni kanyo kaluwore ni ok wayudi e yo makare mar mondo mi wamed tudre e yo makare mondo wawinj pachi kotudore kod budget ma isomo odiochieng' ma kawuono, Evans. Erokamano ahinya Joyce Samba, go erokamano kuom muda mayudo matin mondo mi wamed tudore. Kawuono en odiochieng' makende ma piny owacho somo e budget, national government somo budget. Kaka wang'eyo, budget duto nigi stages 4. Stage mokwongo en formulation ma largely itime gi jo executive. Stage mar ariyo en approval ma koro bunge biro puodhe, then koro wabiro dhi e implementation kod it. Ok wanyal wacho ni budget en gima rach. Budget en gima ber. Onge piny owacho mitayo maonge budget gi programs mage. Omiyo kawuono wabiro mana ng'iyo ni e trillion madirom 4 gi priority areas mage ma sirikal ma piny owacho ni godo mondo mi, nikech ing'e ni budget king'iye ni en figures kamacha, anyalo gombo ni wayawe ane wachal jok matimo ne operation mang'iye ni trillion 4 ni en ang'o. Kata kiwacho mani ofis president nigi 5.1 billion. 5.1 billion ni omiye mondo mi otim ang'o? Nikech ibiro yudo ni e category ei budget ne kanyo be nitie category 3. Nitiere compensation to employees, gik modhi chul jotich mag jo Kenya. Kanyo ibiro yudo operations and maintenance, gik ma recurrent budget, to gi infrastructural development ma ginyalo timo kaka state house ma ochung' ne kata renovation of the state house. Mondo mi wang'e kuku mar wach ni nyaka wa unearth matut ahinya. Ok summary ma kawuono idwa somna, nikech ing'e ni kawuono to Njuguna dhi somonwa a lot of summaries gi priority areas gi paro ma giseketo. To wan onego wakaw patik mar koro dig deep kata kunyo e budget ni mondo wang'e niya behind the curtain mar billion 4.9 billion miketo ne jalup jatend piny, to jatend piny miketo ne 5, manyiso ni iketo ne jogi total of about 10 billion. En program mage muketo kanyo, nikech mano is money enough to fund county achiel gi operation ne gi development ne gi recurrent ne te. To kete offices 2, en programs mage manitiere iye. Koro kawuono wabiro ng'iyo matut programs ma giketo gi kaka gidhi konyo jopiny. Gima nyaka wang'e ni budget gin mana programs ma cost mondo mi wang'i kaka migawo go, how do they conform to ngima mar dhano. Kawuono ka ngima tek, ere kaka program measures ma gisekawo mar duoko ngima piny. To ka giwacho ni gin gi bottom up economic transformation agenda ma higa ma koro 3, nikech adieri jogi kanotim election tarik 9 dwe mar 8, it was a maiden budget. Budget cha ne giyudo mana ka the last administration pok otiyo kode malong'o. Manyiso ni sirikal ni ema nyocha implement budget ma 2022-2023. Sani 2023-2024 be rumo. Koro kwadhi e 2024-2025, wang'iyo ane uru chien. En migawo mage gi pesa duto ma jogi oseketo e program margi mondo mi wang'e kaka gigo ose impact ngima mar dhano. Omiyo kik obed ni en somo mapile to correlation mare to ok ni maber gi ngima mar dhano. Erokamano. To koro jopiny obed kod geno mane kinde ma isomo budget ma kama, mana kaka iwacho ni ok onego bed ni obed abeda somo mapile, to onego bed ni en gino monego bed ni mulo ngima jopiny. Jopiny obed kod geno mane? To ponono budget ma kama e kinde misome, Ere kaka onyalo konyo japiny ma rito gi siso e kor gwenge mopogore opogore kendo nyalo bedo ni moko kuomgi osebedo e wang' jowi mar mondo mi obi orit mar winjo kaka budget ibo bed kisomo. Evans kapod antiere iri. An to gima aneno ni somo kopo ni goodwill nitie gi lieko, ing'e ni budget en lieko paro gik madwa implement during hik omenda madhi chakore tarik 1 dwe mar 7 higani to rumo tarik 30 dwe mar 6 higa mabiro. Mokwongo giwacho ni gidwa invest a lot of money e education sector. To wasebedo ka nitie ng'ur ki jopuonj ni maybe pesa gi iketo to ok donj e yo ma e yo mowinjore. Kata seche midwa miyigi, imiyigi almost close to the end of financial year. Manyiso niya, wakete ka to implementation mar programs gi ok bed ga e yo makare. Kopo ni gin gi goodwill ni dwaro kata paro ma giketo gidhi implement e yo mowinjore, to wabiro yudo nafuu. For instance, ka giwacho ni gidwa invest 650 something billion education sector, ma nyalo miyo jonyuol nafuu e issues mag school fees machandogi, to gi issues mag jopuonj mondo mi run affairs infrastructure, to gi payment mag issues mag jopuonj, both at the primary level, tertiary nyaka vocational institute manitiere. Mar ariyo, giketo omenda e sections mag health. Adieri, ok waseneno maber ahinya nikech wan ing'e ni wa correlate budget gi ngima marwa mar kor gwenge. Omiyo kapod ibiro dhi osiptende to ok iyud infrastructure, daktari onge, mara pok ochulgi, mara yath onge, mara equipment mag lab onge, pod iteri mana osiptal moro, mano ok wadhi yudo maber. Lakini kopo ni gi implement kaka giwacho ni wadhi keto pesa ma kama, to programs gi tiyo maonge mibadhi, to mano japiny nyalo yudo nafuu e yore mag ang'owa mag thieth. Yore mag barabara, oula gi koth nyocha ng'eny, omiyo kata transportation sector, ng'eny yore mag Kenya pod gin maram road e kor gwenge. Lam okalo kuonde matin kabisa. Omiyo kopo ni ginyalo implement pesa ma giwacho ni giketo e road and transport sector, ma konyowa improve infrastructure e yore ma mag rode go, mano biro nyiso ni kopo ni yore go go lam kaka iwacho no, maonge mibadhi, mwandu ni ibiro golo e puothe iketo e town e yo ma owinjore. Pothole gi shocks gi ja apiko be ngima mar apiko ni no nyalo bedo maber nikech nyalo bedo mbele nikech koro in gi kama onyalo ringo e yo makare. Koro anto gima temo wacho ni overally pachgi kaka giketo mondo mi gi implement budget to onge wach. Gima hinyo japiny en migawo ma giketo ma gidwa raise go pesa ni mondo gi finance go budget ni. Mane kama koro wadhi yudo ka ngima dhi bedo matekie moloyo. Nikech ibiro wacho ni adwa timo ma, to migawo kata chik mar omenda midwa implement go budget ni, kanye mwadhi yude pek. Erokamano. Evans bende antiere e studio marwa e kaunti ma Nairobi kae, antiere kod CPA Zakayo Masiro kaachiel kod CPA Julia Akinyi Ohore mwatwak godo kotudore kod budget mar hik omenda mar 2024 2025 misomo odiochieng' ma kawuono. Kaduogo kuomu e studio kae odiochieng' ma kawuono, ero kamano ahinya kuom medo bedo kodwa mar mondo mi wamed fuono budget odiochieng' ma kawuono. Kwang'iyo budget mano mar hik omenda ni, nitiere sectors moko ma nitiere kwapimo kata kwang'iyo pogruok e kind budget mano mar hik omenda mokalo kod hik omenda masani mibed kisomo odiochieng' ma kawuono. Nitiere sectors moko, achiw ranyisi, wantiere kod sector mar thieth. E hik omenda mokalo, mano mar higa mar 2023, 2024, noketne omenda mano madirom milion 134. Nyaka sani koro sector mar thieth oduok piny omenda mare koda bilionde moko. Mano nyiso nang'o? Mano seche moko nyalo hinyo kata nyalo rocho chenro mag thieth e pacho kae kose nang'o? Achak kodi CPA Zakayo. Joyce, mano gima abiro wuoyo elaborately in this manner kapok aduoki directly. Tiende niya, ing'e ni Joyce, budget nigi characteristics mage. Eke ranyisi mabeyo mar budget maber. Ranyisi mabeyo gin mage? Ranyisi mabeyo mag budget maber. Number one, nitie gima iluongo ni the acceptability, wide acceptability. Tiende ni kolos budget, to onego bed ni japiny bende kata kong'iyo, jolony ong'iyo, to kata sirikal wuon ong'iyo to wacho ni aa, mae otimre nade? Ber. Donge? To kendo gini onego bed ni a good budget. Budget maber. Iwacho niya, inspiring and motivating. Ere kaka good budget is inspiring and motivating? Tiende ni onego bed ni ka en gima osom kata kanene, to olomba kata olombo japiny, kendo japiny bedo gi geno ni mbele otimre nade, ni mbele ber. To kendo budget maber en budget minyalo ng'i tiwacho ni en gima wanyalo loke kowuok ka to walok ma waket kama. Tiende ni flexibility. Koro kadhi e gik penjo mipenjo, ere kaka gigi koro donjre? Sama wawuoyo about a good budget, kwaseng'eyo ni good budget onego bed ni chalo nade. In this case ibiro yudo ni ok orwake ahinya. Ji osesome, ji oseng'iyo kata kaka chik omenda ne chalo chien kanyo, pod kiny nokele. To mago duto ema loso budget nikech mago e kaka wadhi loso pesa. Donge? Koro iyudo ni budget, wang'i in order of priority. Ni ang'o gang'o ma kotim to onego bed ni ber. To mano koro biro kela health miwacho ni. Hie hie tij budget en ang'o? Budget nyisowa kaka omenda idhi tigo. To kaka omenda idhi tigo, chutho chutho wang'iyo gimiluongo ni dongruok mar uchumi. Tiende ni development or growth of economy of a country. Iwinjo? To sama wawuoyo e dongruok mag uchumi, nitie gik miluongo ni resources. Iwinjo? Resources wan go mopogore opogore. Tiende ni gigo monego bed ni watiyogo mondo uchumi otimre nade? Odhi mbele. Kata gigo mwageno kuomgi ma kwatiyogo to uchumi timre nade? Dhi mbele. Wan gi human resource. Tiende ni dhano gi mwandu duto gi rieko mar dhano manyalo biro mondo otimre nade? Mondo walosgo uchumi. Wan gi technical services. Iwinjo? But in order of priority anyalo wacho ni human resource. Ka oting'o health, ka oting'o labor. Iwinjo? Ng'at mawuok madhi tiyo. Ere kaka wadwa jiwe mondo bende jip mwamiye ni omiyo obed ni onyalo tiyo maber mondo uchumi otimre nade? Odhi malo. To kwawuoyo e human resource to wawuoyo about health. To kendo wawuoyo about education. Koro health ka gidwoke piny, chutho ok anyal wacho ni ber. Ang'o momiyo ok anyal wacho ni ber? En mana 1 month ago, kanye dhano oneno tabu mang'eny, ka doctors nyo otimre nade? O strike. Ngima di manywa lose. Donge nyo ng'eny. Koro adier kar health ka, onego ging'i matut kanyo health gi education in order of priority. Awuoyo human resources, tiende ni gigo duto monego bed ni kuom gigo monego bed ni watiyogo mondo waboresha uchumi kata waboresha ngima dhano. Health ok en gima wanyalo tugogo. Education bende awinjo kimulo kanyo. Bende gima onego bed ni ing'iyo ma ka ber to onego bed ni magi gik duto mitimo nade? Ichore malo. Ka yuto margi ne chalo kama higa mokalo, financial year mokalo, to financial year ma koro wadhi donje ni onego bed ni timre nade? Ijulo gi malo kaluwore gi tabu mwasedonje. Nikech chien kanyo ji winjo kata ka jopuonj ywak ni gin oketgi mana e orak. Donge jopuonj be nyogomo chien kanyo. To nere ni japuonj gomo sama implementation mar the new curriculum otimre nade? Ochakre. Mwaluongo ni CBC cha. To koro jopuonj mondiki kata mano onego bed ni imiyo rak mar endeleza program ni otimre nade? Dhi to gomo. Nang'o? Nikech giwacho ni omigi orak, pesa imiyogi matin, gik machalo kamago, gidwaro ni gibed permanent and pensionable. Koro tiende ni education ka mago gik monego bed ni wabede sensitive sani to wa allocate negi pesa maber kaluwore gi ni kaka sirikal watimo ang'o sani? Wa implement a new education system. To ok onego bed ni wabedo gi ng'ikruok moro amora in between. Sama wawuoyo ka, mwawuoyo human resources, gibende gibedo supported gi resource machielo miluongo nang'o? Financial resources. Financial resources ema koro wawuoye ni pesa gi wadwa yudo gi nang'o? Idhi golgi kanye? Kamano kamano. Lakini koro kwaseyudogi, budget kawuono wuoye kaka idhi timruok nade? Kaka idhi pogogi. Koro education gi health ok gima onego bed ni watimre nade? Watugogo. To awacho wach mar labor. Sama iwuoyo health tiwuoyo education, labor ni e iye. Gigo ok inyal separate. Human resource, when we are talking about human resource, kaka gigo monego bed ni sirikal timo nade? Ng'iyo. Labor. Kanyo mwawuoye wach japuonj magomo cha. Kanyo mwawuoye wach daktari matimre nade? Magomo cha. Iwinjo wachni? To education ka be ema koro biro terowa mondo nyithindo bende obed sharpened nikech naneno ka vocational training ne gimiyo pesa moro ma be nok ber ahinya. I don't have the figure off head but ok ober. Nyaka wabed ni watiego piny to watiego jowa nikech kama koro bende ngima dhiye sani another resource ma sani ma is latest en technical resources. Iwinjo? Technical resources tiende ni bende wapuonjo jowa to wapuonjo gi e lony masani koso ok wapuonjo gi e lony masani. Kineno kata jatend piny, jatend piny wacho niya, sani koro onego bed ni wa embrace technology. Iwinjo? Ma is in the forefront fighting ni mondo watimre nade? Technology obed embraced. Technology bedo embraced kowuok kanye? Kowuok e education. Koro kok wa allocate pesa malong'o ne education to technologically wabiro bet ni wan piny. Koro wan wasiko ga makata apiko. Wadwa mana ni wa import koselose. Technicians onge. Wabiro dwaro ni kata koro kata ka koro ni Kenya gero gimoro kata government nigi buildings gi moko infrastructure ma gitimo. Wan koro wa import nyaka labor kowuok oko. Koro technology mano comes from education. We wawinj ane pacha Julia bende. Julia, okinyi ma kawuono kwang'iyo kata budget, watemo doyo i budget mano mar trilion 4 mibobed ka isomo odiochieng' ma kawuono. Nikech kwang'iyo budget ma kamae bende nyaka wabedo kwang'iyo ni yes, mae omenda ma sirikal osewacho ni biro bedo ka tiyo godo kochakore tarik 1 dwe mar 7 higani nyaka tarik 30 dwe mar 6 mano higa mar 2025. Kata kamano, budget ma kamae bende nyaka wang'i ni obobedo kokelo dongruok e sectors mopogore opogore kaluwore kod omenda ma oket tenge. Kata kamano kwang'iyo, wantiere kod recurrent mano recurrent expenditure moket e budget ma kamano ma en trilion 1.6. Kata kamano omenda moket tenge ne wechego mag dongruok en mana bilion 748, matiende ni omenda mitiyo godo pile ka pile ng'eny moloyo omenda mar dongruok. Mano nyalo konyo uchumi ma pacho ka e yo machalo nade kata nyalo hinyo uchumi ma pacho ka e yo machalo nade? Nikech kokalo e bwo agenda mano mar bottom up economic model mar Kenya Kwanza, paro margi kinde mang'eny osebedo ni onego bed ni giduoko piny wage bill, giduoko piny. Kata kamano kwaneno e budget, omenda moket to podi ni malo. Mano adier Joyce, ni sirikal temo adier gi paro nitie mar duoko wage bill piny to gi expenditures. Yeah? To gi medo pesa ma giyudo ma mondo giti godo. To kaka CPA owacho kae ni priorities. Nitie kaka samoro sirkal ok chiw priorities e tiyo gi pesa to gi allocation bende. Koro gima sirkal onego ng'e nikech onego wabed at least onego bed ni wantiere gi wan wawegi wayud kaka wayudo pesa ma watiyo godo. To nitiere sectors ma sirkal onego ng'i kaka agriculture. Ineno. Kopo ni sirkal nyalo keto emphasis e wach mar agriculture ni. Sana sana e counties. Ya, nikech Nairobi ka to ok wapur madang' Onge puodho maduong' mar puro. Adiera. Puodho maduong' mawacho ni wapuro. Kopo ni pesa ni inyalo chiwe mondo o improve agriculture e counties nyalo konyo kabisa. Ineno. To sama gitimo mano bende, kaka ne CPA owacho, technology. Nikech kata e agriculture kae, nitiere new technology monego bed ni bedo embraced. Kendo gimachielo, onego ni koro wang'i, awach ni kaka Siaya County, kata Migori, kata Homa Bay. Onego bed ni sirkal ng'iyo ni sani en ang'ono monego bed ni puro e county ka county. Awach ni kaka Siaya koro gibet kaka sirkal ma Siaya mondo ng'i ni e county wa ka nitie gima nyalo timo maber mohingo moko. Mok ni pile pile wapuro mana oduma, wapuro mana bel, ineno. Mondo ging'i ka giketo research ma ging'i ni ang'o kendo manyalo timo maber e county ni. Ka gise identify mano maber, gi allocate pesa. Titime e rang'iny mamalo. Iwacho ga ni lowo ok riambi. Ineno. An gadier ni ka wang'iyo mano maber to counties kata national government bong'iyo kar agriculture kae, kar pur kae, wadhi bedo maber kendo wadhi medo yudo Chiemo to bende mano bende dhi konyo duoko expenditure piny. E wage bill ni wuoye. Sirkal nyocha noketo nyaka ni ng'iyo otese. Otese or certificate. Oboke mag somo. Oboke mag somo mar joma tiyo. Nikech adier ibiro yudo ni nitie jomoko ma tiyo obokego gionge go kata gitiyo godo gi mar jomamoko. Koro ing'e ni kotim nonro maber ma ang'e ni nitiere kuond moko mosetime nonro bende, kinyalo tim mano maber with transparency maber, Mane ni enyewe ka county ni endi kata national government joma otiyo gin joma kama ichulo gi kama kamae. En wach maber ma sirikal nyocha ni godo mar timo. Ng'eye mok wang'e ni dhi time maber kata idhi time to what extent. Ineno. Koro mago yore ma sirkal onego ng'i gin gik moko matindo tindo lakini kong'igi gi wang' matut to nyalo konyo sirkal kabisa. Yes. Adwa ni wakaw yueyo mokwongo mondi eka waduog wadhi mbele kod twak marwa kotudore kod budget mar hik omenda mar 2024 2025 ma waduto warito mar mondo mi wawinj ane kaka ibiro bed kisome e nyim od bura odiochieng' ma kawuono. Wakaw yueyo madundo, wamodho pi, kik idhi mabor. Lakini mzee, siende. The wazee in Kijijini have something up their sleeves. They both have tense family issues, from the demands of their wives to their children who feel entitled. But unmarried Kamau has no place to counsel the married ones. Watch this exciting and hilarious series Kijijini only on Viusasa. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Baba shuka leo. Nyasaye ber kendo romo adenda. Wagweli mondo ibed kodwa Jumapil ka Jumapil. Duog chunyi kendo irit chunyi. Paro moro amora minyalo bedo godo machando pachi ma ok ni kare, keti e mbele Yesu. Roda Nyarko Kitmo, Ben Otiende, kod The Chwalist wuon wuon, Ken the DJ. Tayo ni chenro makelo ni wach maloko ngima. Injili Kalo. Kochakore saa 12 okinyi. Mana e Ramogi TV. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Chak kama intiere, kik irit ni iyud pesa mang'eny. Capital is just within you, especially your brain. You guys watched the game last night? Of course, on Showmax. Showmax iko na ball? Yeah, the Showmax app on your phone. Every Premier League game live for 500 bob a month. Go serious? Oh, no, niambie. Yes. Match highlights, previews, reviews. Goal Rush, The Righty Show. I love that guy. And don't forget your documentaries. And you can rewind and pause any game live. This is the one game I need us to rewind right now. Let's go. Bro, I think it's Mike's turn. Shake out the new Showmax app today and get every Premier League game live on your phone for just 500 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Lego, Lego. Kade be ni wan ema wakwalo nyakwaribu waketo kae, gi pesa mitang'onwa ni, donge wan di wakawo pesani? Kapo ni ok in emikwalo nyathino, to kara nyalo bedo ni nyathino ni kanye? It's time to strike back. Raid Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Escape to the beach and enjoy amazing discounts at the luxurious Ocean Beach Resort and Spa Malindi, courtesy of View Travel. Book with View Travel and enjoy 3 days at Ocean Beach Resort and Spa for only 43,000 Kenya shillings when you take the scenic SGR route or opt for the flight option for only 52,000 Kenya shillings. Whichever you choose, prepare to be pampered. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 to book your dream beach vacation at Ocean Beach Resort now. View Travel. Dream, explore, discover. Ok wanyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mor. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato. Mustard. Sol osiepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' Ngeso, chakre sa 3 okinyi. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod twak marwa odiochieng' ma kawuono, odiochieng' ma piny Kenya rito kod liyo mar winjo kaka ibobed kisomo budget mar hik omenda manyien mibobed kisomo e nyim od bura odiochieng' ma kawuono kod jatend migawo mar omenda. Antiere kae kod jolony e weche mag uchumi. Watwak kotudore kod weche mag budget mar mondo mi in kaka japiny ibed kod ng'eyo kotudore kod budget mibobed kisomo odiochieng' ma kawuono. Kapo ni kitudri kodwa gi sani, antiere kod welo adek e studio marwa e kaunti ma Nairobi kae. Antiere kod CPA Julia Akinyi Ohore kaachiel kod CPA Zakayo Masiro. Ka e yor lony manyasani mar Zoom antiere kod CPA Evans Ogutu otudore kodwa achiel kachiel ka entiere e kaunti ma Migori. Nyako Ramogi Ajwang' pod inyalo medo chwalonwa penjo, paro, ote moro amora kokalo e namba wa kata e yorewa duto te mag tudruok odiochieng' ma kawuono. Kanyalo mana somo moko kuom ote mane Nyako Ramogi Ajwang' ochwalonwa odiochieng' ma kawuono. Ote ma kamago wabobedo kwasomogi achiel kachiel. Honorable Hona Obel Vincento wacho no wacho kanyo no yawre Madam Sharon, an kaka ja Kenya aonge geno nikech kata jopiny reject budget no to wabunge mag Kenya Kwanza podi biro mana kadhe, koro geno onge. Kata kamano wabunge ok puodh budget. Gino ma wabunge onego bed ni puodho en paro mar chik omenda ma en finance bill. Lindsay Omondi wacho ni penjo ka en uchiw nade, owacho ni an as a youth I'm hoping to see more money allocated to healthcare, especially mother and child health, cancer treatment, preventive and promotive services. Erokamano ahinya kuom ote ma kamano Lindsay Omondi. Seth Otho wacho ni Ramogi TV ma Seth Otho amor ahinya gi twak. Migawo mar obila aparo mar mondo mi omi omenda moromo. Koro jok ma ochung' ne migawo mar obila one ni pesa otigodo maber. Mar ariyo, sirikal marwa mamalo owacho kanyo ni ok oketo Kenya e chunye. Pesa aparo ni ok tigo maber kaka owinjore. Odhi mbele kowacho ni onge tiende miyo ofis jalup Kenya pesa mathoth mar loso ofise ka bende omenda mathoth pod ichwalo ne kar jot mare. Wapuonjre tiyo kod pesa gi luor ma owinjore ka wang'eyo ni Kenya piny ma pod odhier. Erokamano ahinya Seth kuom ote ma kamano. Aduda Sele wacho ni e sirikand Kenya Kwanza ni kata e sirikand KK ni ka chiemo ema osebedo matek koro thiedho kansa be, be bobedo possible. Budget no to koro ema ongego aongego gi geno kata matin. Mago moko kuom paro kata ote ma joneno magwa chwalonwa odiochieng' ma kawuono kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Nyakora Ramogi Ajwang' dagomb mar paro ni budget odiochieng' ma kawuono isomo. Gino manitiere lwet jood bura en paro mar chik mar omenda kata finance bill mar higa mar 2024 ma jood bura biro bedo ka twake. Kata kamano paro mopogore opogore nowuok kowuok kuom jo Kenya, jo ohala kata jokanya sectors mopogore opogore ka koro gikwedo moko kuom fuondi manitiere e paro mar chik omenda mageto medo usuru e moko kuom mwandu ma pacho ka. Par ni paro mar chik mar omenda kata finance bill en wanyalo wacho ni en oting'o moko kuom riekni ma sirikal chano tiyo godo mar mondo mi giyud omenda maderom omenda manyalo konyogi e chopo kare dwaro mar budget mar trilion 4 mibobed ka isomo odiochieng' ma kawuono. Kaduogo korka kori CPA Evans Ogutu ka intiere county ma Migori odiochieng' ma kawuono, inyalo nyisowa ni wang'e ni higa ka higa sirikal ka sirikal matayo piny Kenya jasomo budget. Kwang'iyo kata kwapimo kochakore e hik omenda mar 2022, 2023, hik omenda mar 2023, 2024 gi hik omenda masani, waneno ga ka budget ma kamano medore kinde ka kinde. Budget kata kit kaka isomo budget kod wanyalo wacho ni pok mar omenda ne sectors mopogore opogore e budget ma pacho ka osebedo ka lokore nade kata osebedo ka kelo lokruok mane ahinya ahinya to uchumi ma pacho kae? Evans. Erokamano ahinya. Ing'e ni nyaka ne wachak gi administration ma manyien mar Kenya Kwanza tarik 9 dwe mar 8 ka gidonjo e loch. Ne gidonjo gi paro mar bottom up economic transformation agenda margi. Kendo ne ging'iyo ni their policy statement kata within their budget policy statement ne gikawo ni gibiro duoko ngima mag jopiny dhi ma mowinjore. Nengo mar ngima koro dhi dok piny. To Joyce, gima anyalo nyisi ni wang'i ane uru kaka katiba marwa nitie. Then wabiro understand kaka budget in relation gi ngima marwa mar jo Kenya. Kenya Article 6 wacho ni Kenya en a territory mobedo divided into counties. Manyiso ni higa ka higa wan gi budget marwa ma mar national government, to higa ka higa kata hik omenda ka hik omenda wan gi budget magwa mag counties. Mano is very important. Kwang'iyo to wachak wang'iyo ni chik mane gi ushuru mane moyiene sirikal mamalo kawo. Mano niga e Article 209 gi gimopuodh ne sirikal mamalo gi gimopuodh ne sirikal mar county. Then wadhi uru e fourth schedule of the constitution, wang'e ni migawo mane monego bed ni county kawo to migawo mane monego bed ni national government kawo. Ka sirikal ka sirikal odonjo kaka the first 3.4 trillion kane gidonjo, ne gin gi priority areas, to gima kane gidonjo ne giyudo ka budget cha is already in place. Nikech king'iyo budget calendar, sirikal kotim election tarik 9 dwe mar 8, manyiso ni ne gi implement budget with the views of the first administration mane mar Uhuru Kenyatta. Nikech gima ne ginyalo timo kacha koro iluongo ni supplementary budget. Nok ginyal come up with their own budget, but supplementary budget be nigi levels mage minyalo vary. When you're doing a supplementary budget, ok inyal overhaul the entire budget. Tinyalo ng'iyo ni mane mok ochopo e wang'e to mane manyalo conform gi agenda magi. And then now 2023 2024, the current budget mabedo implemented, ma to koro gichako kendgi gi pachgi kendgi gi policies maggi. Ing'e ni budget policy statement kata kane ing'iyo, nikech by 30th of April onego bed ni Minister Njuguna osetero budget e bunge. Kotere, tok tere gi the previous views and recommendation ma National Assembly, gik mane giwacho ni onego bed in place. Sani inyalo yudo ka sirikal mamalo nigi parastatals turi almost 288, to gin parastatal moko ma overlap functions. Magi kuonde ma pesa koseyud ni kae mantie wastage, to giri engineer, giri define the budget mondo mi o conform gi activities gi migao manyalo konyo jopiny. For instance, anyalo wacho ni kane wachako issues mag education sector, education sector osebedo gi ng'ikni. Mara junior secondary, the, C, the change of curriculum from the 8 4 4 to capacity makoro nitiere sani. Koro kane nitiere chochni, implementation of such programs bedo ga gi problem gi ng'ekni. To kara sani wan gi jing'o ni kopo ni government o reaffirm ni koro gise take time nikech gisebedo almost two financial kata iluongo ni 2 financial years koro ero rumo. Manyiso ni the third financial year ok nyal bedo ni pod gin gi ng'ikni koni gi koni gi programs maggi. Omiyo an gima anyalo wacho gi sani, mokwongo wang'iyo issues mag health gi gima national government otimo gi gima county otimo. E schedule 4 county health services obedo devolved. Omiyo kwang'iyo kabisa budget mabedo presented kawuono en budget mar national government. National government ng'iyo migawo chiegni 3. Ging'iyo development, gik ma gidhi timo ma giketo 748 billion, ging'iyo recurrent margi. But remember, component of that budget be dhi e county about 446 billion. 446 billion ni ok en mana expenditure mag chulo msara kende. County be nigi programs magi 3. Gin be gin gi compensation to employees, pesa midhi chul godo jotich. Gin be gin gi operation and maintenance, gik ma waluongo ni recurrent in nature. Fuel mikete gari, gazette, gik moko, stationaries, gigo duto te be nitiere e county. Basto county be nigi development margi. In assumption, king'iyo the optimal rule, wacho ni 35% mar pesa madhi e county onego bed ni optimum michulo osara. 35% onego bed ni en recurrent, but 30% mar pesa gi onego bed ni donjo e development. Development ka infrastructure ma king'iyo ni 446 times 30% man about 130 something billion ma be onego bed ni konyo jopiny kaka county ma Siaya, Homa Bay, Kisumu mondo mi wan be wane dongruok mwanyalo yudo under the allocation momegi. E sirikal mamalo, gima hinyowa kodgi gimomiyo focus wa nitiere nikech 209 article omiyogi teko mar juogowa usuru 4 ma affect ngimawa kabisa. E gimomiyo seche ma giloso budget we are really concerned. One, en income tax kata pay as you earn mago mi sirikal mamalo ma county onge. Mar ariyo en value added tax VAT makoro hinyowa mineno ka nitie nyaka nengo mag mkate gi kata moket ne japur madhi sombo niange ka e puodho kadhi go e factory ga. Mago ketne. Mar adek en custom duty mar mwandu mawuok e Kenya ka kata madongo to gi excise duty. Omiyo gimomiyo wa focus ka mostly on national government gi priority nikech gin ema giting'o migawo mang'eny kuomwa. To do wa shift e focus nok ni national government kende kata county ma tidhi som kawuono to each and every county dhi somo mage by 30th of June. Wang'iye finance bills ma giketo e migawo go to gi marwa mar sirikal mamalo ni mondo wang'e ni programs gi be gi conform to change of ngima magwa. Sani e sirikal nyisi ni odhi chulo gope e sirikal mamalo, which is true, government must pay debts. At what expense? I want to give a clear example. Iyudo ka it's not a political to wang'iye ane ni most of the people manyocha owacho noyudo pesa mang'eny sirikal ma this financial year manyoru ne gin banking sector. To banking sector to yudo pesa kanye? Donge apani jo Kenya, most of it is savings from Kenyans. To giuso ne sirikal treasury bills and bonds. And the end of it, they make a lot of money. Nikech wa prioritize chulo gope at the expense mar programs pesa monego bed ni medo pesa okup jopiny. Erokamano. Iwacho kanyo makare ahinya kendo wawinje yo makare. Zakayo, CPA Zakayo Masiro kapok na wadhi Evans, bende ne nitiere penjo mano mar kotudore koda recurrent mano recurrent expenditure manyaka sani koro wanyalo wacho ni kinde mang'eny wasebedo ka waneno ka iketo ne omenda mathoth ahinya koloyo kata omenda no mar wechego mag dongruok. Bende nitiere sama nyalo chope ni koro omenda mar dongruok kata development infrastructure iketo ne mang'eny moloyo wechego mag recurrent mondo wane ane ka dongruok bende biro e yo makare. Erokamano Joyce. Sama wawuoyo e recurrent expenditure, awacho ga ni we must have an objective look at it. Tiende ni nyaka wabed gi paro maliw ma ok ni wakwedo akweda to wakia gimomiyo wakwedo kata wasiro to wakia gimomiyo watimre nade wasiro. Recurrent expenditure, CPA Evans owacho kanyo maber ni gin gik mang'eny. Iwinjo? To kane pok wadhi e yweyo to ne anyisi maber ni nitie sama wawuoyo e recurrent expenditure ka nitie institutions moko they are global institutions. mosebet ka chapo wiwa kwawuoye wach recurrent expenditure to ok wadhi kwang'iyo gik madieri monego bed ni watimre nade mwang'iyo. Iluongo gi ni Bretton Woods institutions. Magi institutions manochakre after Second World War for two purposes. Moro nonego bed ni stimulate economic growth, tiende ni miyo pinje mano suffer from World War kata madwa dongre mondo otimre nade odongre. Ne ginyalo stimulate kata ne ginyalo miyo wa mijing'o yore mag dongruok ka gichiwo loans, mano World Bank as one of them. Two, ne en IMF. IMF, one of the duties and the most important, tiende ni ka hie tije chutho ne niya, ochiwo technical, financial technical advice, pieces of advice to nations, member nations. Iwinjo? Tiende ni ng'iyi ni kik itim kama, tim kama, eka inyalo timo maber. Lakini warilate gi Kenya to kod our budget system. Sana sana kwadhi ir IMF. Iwinjo? Nitie gima iluongo ni austerity measures ma gisiko gioronwa. Tok ka gisemiyowa loan to niya, gimiyowa chike kaka onego bed ni watiyo gi loan, kaka onego bed ni waloso negi pesa, gi kaka onego bed ni wachulo gini. To pile pile ka gimiyowa, tiende ni miyi pesa timiyi gi conditions. Iketo ni chike matek. Iketo ni to chike chikego matek. Kinde mang'eny hinyo mana japiny. Kamano. To kama gikwongo giringe ga to giringe recurrent expenditure. To ok giwach ne ga sirikand ni ni recurrent expenditure ni ere kaka onego bed ni udil kode. Sirikal gi kanyo gin ka giparo to giwacho ni recurrent expenditure onego bed ni waduoko jotich dala. Gima timre kae, in fact, CPA Evans owacho niya, onego bed ni koro wang'iyo duplication of roles. Recurrent expenditure ni nyalo ga duogo piny in different ways. Ok ochuno ni jatich nyaka riemb dala. Tabiro wacho gimomiyo ok namba ok onego bed ni bedo reduce oyayi. Iwinjo? Mago namba mag jotije. Namba mag jotije. Nikech sama IMF owacho ne sirikal ni recurrent expenditure nyaka duok piny. Sirikal iwinjo kata jodito mag sirikal gin koro gisechako yamo yelo dhogi ni jotich monego bed ni itimo nade? Iriembo. Iduoko dala. But on what criteria? E yo mane miduoko gigo dala? One, recurrent expenditure wanyalo duoko piny kwa reduce wastage. Wastage biro together gi corruption. Tiende ni omenda mitiyogo mok e yore makare to kod omenda mikwalo. Iwinjo? Nikech ng'ato biro wacho ni wan nwachulo jotich. Iwachonuga higa mokalo nomenda nowacho ni corruption is being budgeted for. Sani kata mwang'iyo ni corruption ni e iye oketi. Tiende ni biro wacho ni waloso gima kama kama, wachulo jok moko ne renovate state house these hundreds of millions. To samoro ok en kata those hundreds of millions. Tiende ni pesa ng'ato be ojasi ang'owa e wiye kanyo. Mibadhi gi wastage. One of the ways mwanyalo timrego nade? Wanyalo reduce go recurrent expenditure. To ang'o momiyo atek kuom japiny ni japiny ok onego bed ni riembe tich? Japiny monego bed ni riembe tich en mana ka koro government timo duplication of roles. Ma gima nyalo timo to kendo koro ket nyaka CPA Julia timo to ket nyaka CPA Evans timo to wan e department achiel. Onego bed ni ng'ato achiel dong' to ji jok modong' timre nade? Dhi. To kok gidhi to ginyalo bedo utilized e area machielo midwaro e profession margi to nitie shortage. Iwinjo? Kendo gima sirikal onego bed ni timo when it comes to recurrent expenditure en niya, Joyce, right job for the right person. Ibiro yudo ni omiya tich to an omiya tich madwaro engineer to am a CPA. Omiya engineer tich madwaro CPA to is an engineer. Gigi ok timre nade? Ok donji. Koro iyudo ni ichulo ng'ato to there is no value for what? For money. Mano another wastage monego bed ni sirikal timre nade? Ng'iyo. To ang'o momiyo atek kuom japiny? Julie, Joyce, employability en gima ber. Sirikal modhier, one of the characteristics mar sirikal modhier en sirikal mok nyal ndiko ang'owa? Ndiko jopiny. To kwawuoyo employability to ok wang'i sirikal kende. Wang'iyo nyaka ni Joyce nyalo chako ohala to timre nade? To ndiko ng'ato. Japiny nitie gima iluongo ni capital accumulation. Tiende ni pesa mwaloso ga ang'owa? Mwachako ketogo mwandu, mwa invest, pesa gi wuok kama nade? Ibiro yudo ni e kambi nitie hierarchy. Nitie jatelo malo kacha, nitie kata CEO malo kacha, nitie senior managers bwoye kanyo, to nitie jolwedo piny ka. Ibiro yudo ni Sani kata Royal Media koro ndiko jomoko. Gin e senior management. Kipo to donge ichulo gi osara. Kipo to osache ni emano timre nade? Emano save, osave, osave to bende ochako kambi machielo. Ka ok en kata mana gima Royal Media timo, to odhi oyaw kambi moro matimo a different thing. Ng'ani koyawo kambi ni, donge odhi ndiko ji? Iwinjo? Koro sama i fight employability, i fight gimiluongo ni capital accumulation. Sama i fight capital accumulation, to tiende ni fight ang'owa? I fight dongo mar uchumi mwawuoye cha. Nikech ka ji ok nyal accumulate capital, sirikal ndiko dhano to kosendikowa to we can save. To kwase save, we can invest. To kwase invest, donge wandiko ji? Gigi duto, tiende niya, uchumi dhi mbele. Sama ng'ani ochako hande, sirikal yudo tax. Sama ng'ani ondiko ji, sirikal yudo tax kuom employees. Okay? Koro miyo sama IMF nyisoga sirikal ni jotich nyaka tim nade? Nyaka duok dala recurrent expenditure. Ni gin sama giwuoyo about recurrent expenditure to gingoro wengegi kuom jotije sirikal. Giwach gini objectively, ging'e maber niya, ang'ono mwawuoye kwawuoye recurrent expenditure. To ang'o ma wawuoye kwawuoye ewi ang'owa? Ewi employability. Julia, kabiro korka kori, wang'eyo ni kinde mang'eny ka ing'iyo kata uchumi mano mar piny Kenya, kinde mang'eny ojang'e ni ji adi ma seche moko ndike tich, wechego mag inflation kaachiel kod wechego kata ma ing'iyo kata poverty index. Kata kamano, wang'e ni kotudore kod paro mar chik omenda kata finance bill, ma endo osekaw paro mopogore opogore kuom jopiny. Kendo nitiere kembe mathoth, jopiny mathoth nowacho ni finance bill no kokale kaka entiere no, seche moko ka omed usuru ma imedo juog kembe kata ji e sectors mopogore opogore, to nyalo miyo kembe moko dar e pacho kae dhi kata e pinje maoko, mabiro miyo jomoko lalo tije. E kinde ma isomo budget odiochieng' ma kawuono, ere kaka budget onego bed ni nono gigo ma wanyalo wacho ni hinyo uchumi ma pacho kae, wang'e ni en nok mar tije, wechego mag inflation kaachiel kod dhier manyalo miyo piny Kenya uchumi mare ok nega e yo makare kaluwore kod achiedh nade ma kamago. Sharon, kawinji malong'o, en adier ne isomo budget kawuono. Ang'e ni kiny be the bill, finance bill ibro som. To kuom gik miwacho, kaka joma nigi kembe, kaka sani. Asesome the bill, the finance bill proposed. Kembe iyudo ni dhi bedo gi ng'ikruok, kendo gidhi bedo gi tich matek kabisa. Nikech gima waluongo ni cost of production odhi malo. Kopo ni kaka sirkal okete, kopo nobro dhi mbele, gik ma gi propose, kopo nodhi mbele. Cost of production dhi bedo malo. Mokwongo en ni raw materials, gik mitiyo godo e production. Anyalo wacho kaka achiel sani, nitiere mo. Abo gi chiwo example kaka achiel, example achiel. Kinene bill no, proposed bill, ni gidhi medo duty mo mar chiedo. To mo mar chiedo ni wan watiyo kode kaka chiedo kende, lakini en a raw material e gik mamoko kaka sabun mar luoko, mar tiyo, mar luokruok to gi mano. Ineno. Koro ka pesa ni odhi malo, to nitiere gik ma other things ma gini tiyo godo kaka raw material producing other products. An kaka wuon kambi maloso gigi kaka sabun, ineno ka pesa ni otimo ang'ono? Odhi malo. King'iyo gik mamoko mano koro kaka 2023, 2023 ne nitiere housing levy manoketi. Ing'e ni housing levy chule kaka ng'ama tiyo, to kendo wuon kambi bende chule. Ineno. In gi ji kaka 100 kata ji 50 kende mindiko. Kichulo negi housing levy, ing'e ni mano en extra cost. Mano en pesa machielo ma imedo on as a cost. Koro kembe dhi bedo gi tich matek. Gisebedo gi tich matek, to kata kaka sani podi koponi proposals gi odhi mbele, pod kembe dhi bedo gang'ono, dhi bedo gi tich matek kata e production. Koro koponi e budget yes sani dhi some, wan gi geno ni 4 trillion no endo wan gi geno ni samoro dhi dok piny. Geno geno ema dwabed godo Pod kuom warito sani. mar winjo kapo nono Pod odhi dok piny warito. kata ooyo. Kata ooyo. To wakwayo wan gi geno bende kopo ni kata odhi kamano. Nawacho mbele kucho ni nitiere proposal kaka ICPAK nochiwo ne sirkal gik ma inyalo tim kalure gi proposals mane gin go eko e finance bill. Koro wan gi geno ni maka bende gidhi kawo ma giket mondo okony japiny. Penjo ma kamano kendo dagom mar chwalo ni Evans ka entiere kaunti ma Migori okinyi ma kawuono. Ere kaka budget onego bed ni konyo e address economic challenges, obed wechego mag nok mag tije, wechego mag inflation, kaachiel kod weche mag dhier ma nyaka sani wanyalo wacho ni podi nitiere e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae. Evans. Erokamano ahinya Joyce. Ing'e ni seche mwaloso budget mar national government, onego bed ni nitie a lot of factors ma put into place. Namba achiel, we wang'i ane gima hinyo budget. Kata gima hinyo momiyo inyalo yudo ni budget medore to onge gini kaka translate e ngima mar dhano. Mokwongo gin pending bills. Pending bills gi inyalo wach ni ose accumulate from the year 2005 nyaka kawuono. Nang'o? Asebedo kasomo kata budget implementation and review report mar control of budget. Inya yudo ka county at the end of the financial year en gi pending bill mar milion 800 to cash balance be en go mar milion 900. Nang'o? Ok odwar. Mano unwillingness to pay pending bill. Omiyo ka budget isomo kata indiko to mondo mi okony japiny inyisi ni pod wadhi chulo pending bills gi. Onego waket gina criminal offense for the people who have fiduciary responsibility. Jok momi chik mar rito omenda e counties kata national level. Kok idwa chulo ng'at mosetiyo gi pesa ne to pod in gi pesa account, you should be held personally liable. Nikech magi gik ma hinyowa to gihinyo jopiny. Koro iyudo mana ni pesa ibiro ng'ad japiny ni wa fund godo budget to at the end of it, most of that budget pod dhi chulo pending bills kata arrears. Mar ariyo en distribution of projects. Inya yudo ka region moro achiel en, and this has been a recommendation kata kowuok e National Treasury. Inya yudo ni project duto distribution inya yudo ni gweng' kata location achiel jomoko ne time in the basis mar kaka ugo kura kata kaka siasa ringo. Inya yudo ni joloka cha dwaro projects gi, iyudo ka budget is so huge but most of the projects kata program mobedo highlighted e budget dhi mana e location achiel. Omiyo there should be fair distribution of this project e county mangima. Ma kata kok okonyo jo Nyeri e kaka onego bed ni okonyo jo Migori be e kaka onego bed ni projects go konyo jo Mombasa. Kok wa distribute this project so budget gi duto te. Kopo ni wakadho gigo mana to one region pod ok wadhi bedo gi issue. Adek, gima hinyowa en duplication of functions. Inya yudo ka ministry, department gi agencies be duplicate a lot. Inya yudo ka parastatal achiel ema timo gima ng'ane onego tim to pod gigo duto te bedo funded gi state. Magi duto pod hinyowa. To mogik, inya yudo ka tinde wawacho ni rais koro kabiro gweng'u to ji bedo piny iluongo ni stakeholders, iyudo ni governors odhi kacha, wabunge obedo kacha gi ang'o modwaro. Wan wadwaro ni jatelo kobiro ka to miwa barabara ni, to miwa ma, omiwa ma. To the viability of those projects kata programs niya, barabara mokwayo ni what is the economic impact mare. Koro nikech nobiro kaka rais nobiro to singonu ni barabara igero, igere ma kata kopo ni onge economic viability mare, to pod gigo bedo e budget. Magi e gik ma hinyo budget marwa. Ka most of these things, alafu the last one mane wawacho en issues mag wastages. Kaka nanyisi, budget ka budget nigi components adek. Mokwongo gin gik miluongo ni compensation to employees. Mago ing'e ni sirikal ka sirikal kabiro nitie jok ma giyudo kanyo ma permanent and pensionable. Jogi ok ginyal replace. To gin be gin gi paro gi jok ma nyo okonyo gi yudo ofis gi jogegi ma ginyalo ndiko. Emiyudo ka ni wan gi bloated payroll. Ng'ato ka ng'ato kobiro to wacho ni we wariemb ng'ane mondo kokamano to we create opportunity nikech jogena manya biro godo e sirikal gi be dwaro employment. Koro iyudo ka we have bloated payroll and duplication of duty. Mar ariyo gin recurrent expenditure. Recurrent expenditure wan gi procurement item and non-procurement items. Magi duto kobedo addressed maber to japiny dhi bedo gi nafuu nikech iyudo ka most of wastages ka wase address to pesa mang'eny dong'. Koro pesa ka dong' to koro ok wabed gi budget aila mwadhi somo kawuono. Joyce, budget midhi som kawuono Idhi nyisi ni budget ni en around 4 trillion. To pare ni idhi nyiswa ni almost 700 billion to gikia kuma dhi yawo. Ni billion 700 no en wadhi kwaye. Ting'e ni sama idhi kwaye, ikwayo programs mise cost ni dhi timo. Seche moko idhi yude, kata kidhi kwayo loan no to ok iyudo, to joka contractors to niseketo on the ground, tich to ne tiyore. Pod idhi wewa gi accumulated pending nikech iwacho niya, budget midhi som nigi fuok. Fuok gi nitie hola. Hola mwayudo ni, what are the asset finance? Wawacho ni wadhi holo billion 103 koa oko. To what are the asset finance? Wadhi timo kode ang'o gang'o gang'o. Mano e gima ok bed ga e picture makonyo ji ma sama idhi som budget wang'e niya, billion 100 to dhi geronwa yorni koa ka to nyaka ka. What are the performance indicators gi gik modhi konyowago? Billion 100 ni at the end of it, there will be return on that investment ma onego bed ni yorno chulre kode. Ok ni nyithindewa mabiro biro ema wabiro keto gi gowi mano onego bed ni wadino sani. Erokamano. Nyaka sani wang'eyo ni kowuok e omenda mano mar trilion 4 mar budget mibo somo odiochieng' ma kawuono, CPA Zakayo Masiro. Wang'eyo ni omenda ma kamano sirikal nitiere kod target mano mar trilion 2.9 monego bed ni ichoko kaka usuru mar mondo mi odin fuok mar budget ma kamano. Omenda mamoko sirikal biro bedo ka yudo kaka grants kata omenda ma ichiwo maonge nyinyo moro amora mimede wiye. Nitiere deficit mar bilion 609 ma sirikal biro bedo ka yudo kowuok e hola bebo bed ka ikawo e pinje maoko. Kata kamano wang'e ni kinde mang'eny e choko mar usuru ma pacho kae kata duol machoko usuru e pacho kae kinde mang'eny ok gichop kata target ma oketnegi e hik omenda ka hik omenda mano mar choko usuru e pacho kae. Trilion 2.9 ma sirikal geto mar mondo mi gichok kaka usuru kowuok kuom jopiny. Kopogore kod paro mopogore opogore mag medo usuru e mwandu mopogore opogore, bende nitiere rieko machielo ma sirikal nyalo biro godo seche moko ka koro jood bura oamua ni aa fundi gi to rach biro hinyo jopiny. Bende nitiere rieko machielo ma sirikal nyalo tiyo godo e chopo target margi mar trilion 2.9? CPA Zakayo. Joyce, wakwong wang'i budget in totality kapok wa degenerate to KRA. Iyudo ka KRA en mana policy implementer. Iwinjo? To chikegi king'iyo budget making process to chakre treasury to biro e parliament ai koro bedo ang'owa? Chik. Donge? To KRA iboyudo nitie reasons mang'eny momiyo KRA ok biro chopo target margi. Kalure wacho ni gidwaro 2.9 trillion. Mano e fuok mano ema onego bed ni wa generate internally. Iwinjo? Joyce, sama iketo tax rates malo, iwinjo? Kiketo tax rates malo, to purchasing power mar pesa ma japiny nigo dok piny. To sama purchasing power mar japiny odok piny, to tiende ni ofogo a lot of things. Konego bed ni odhi nyiewo gini, material ni, to ibiro yudo ni ka an gi siling 100, Joyce, to siling 100 ni anyalo nyiewo go gini, tanyalo nyiewo go ma, tanyalo nyiewo go ma. Ibiro yudo ni gigi duto gin gi tax element kuomgi. To sana sana mano koro wawach kata ni consumption tax. Consumption tax en gimoro kaka VAT, value added tax. En gima idhi yudo mana ka ng'ato otimre nade? O consumer service or a good. Tiende ni onyiepo. Iwinjo? To sama in sirikal iseketo tax rate malo, tiende ni purchasing power mar pesa notimre nade? Odok piny. Gima tiende ni kwawuoyo purchasing power mar pesa modok piny, to wawuoyo mana niya, medruok mar bei mar ang'owa? Mar gimoro ma pesa ma an go kawuono kata nyoro ok nyal nyiewo gima nonyalo nyiewo nyoro. Koro iyudo ni sama purchasing power mar pesa odok piny, Joyce, to ok anyal nyiewo gigo duto mane onego bed ni atimra nade? Anyiewo. Amanyo other means of surviving. But again, sama imedo tax rates, ing'e ni gima government onego bed ni timo, onego bed ni gi leverage on numbers. Kiketo tax rate piny, to affordability nitie. To ka affordability osebedo, tiende ni ji nyalo afford nyiewo mwandu. To ka affordability osebet, to abiro dhi tanyiewo, tibe dhi tinyiewo, to ng'ane dhi to nyiewo, to ng'ane dhi to nyiewo. Tiende ni numbers timre nade? Medre. Kiswahili wacho ni kidogo kidogo hujaza nini? Kibaba. Kibaba. Tiende ni Kadhi manyiewo to ng'ani onyiewo to ng'ani onyiewo to ng'ani onyiewo. Government is generating pesa magidwaro matin matin, lakini sate to pile. Lakini kikete ma affordability koro onge, ma ji ariyo adek ema nyalo nyiewo gini, ji ariyo adek ema nyalo nyiewo ma. To ni konego bed ni wanyiewo gini wan ji 1000, to ji 100 kende ema biro nyiewe. Mano already osego government piny in terms of consumption tax. Iwinjo, Joyce? Koro KRA ok nyal chopo target kaluwore gi rates ma sirikal otimre nade? Oketo. To kamiyi statistics mag taxes kaka sirikal yuto e taxes gi. Number one magiyute mogik en pay as you earn. Tiende ni income tax. To income tax ni pay as you earn tiende ni en gima ikawo kumondikie titimruok nade? Ichoro ne sirikal. To nyineno chien kacha, kata kok wawuoye masani, nyineno chien kacha ka sirikal otimre nade? Sirikal omedo tax rates within some bands ni kiyudo 500,000, between 500,000 gi 800 ichulo pesa dicha 32.5%. To kiyudo 800,000 onwards titimri nade? Ichulo 35%. But mano is not even the issue. The issue kendo duogo e housing levy kacha. Michuno employer ni out of gross tax, out of the gross say, ginene, salary mimiyo jatich, kaw 1.5% titer ne sirikal. To bende obiro kawo 1.5% osara ni to timo nade? To tero ne sirikal. Issue ok ni kata mana mar jatich cha. Issue nitie miketo kuom employer. Tiende ni imede osigo mano timre nade? Mano onge go. Ng'ani dhi timo gik moko mabiro miyo obende oduok tax liability kata mondo oduok pek mare mar osuru piny. Number one, obiro duoko osara mag jogi piny. Sama oduoko osara mar jogi piny, tibende kaka government pay as you earn miyudo cha, your best performing tax obligation itimri nade? Igo piny. Ng'ani nyalo amua to timre nade? Oriembo jotich. Koriembo jotich kata modong' gi namba matin, jok modhi dala ka, sirikal ok nyal neno ni mae jogi odhi gi pesa monego bed ni gitimre nade? Gimiyo sirikal. Koro poor tax policies Kenya ka biro miyo KRA ok chop ang'owa? Ok chop target mage. To kwaweyo mano, nitie gimiluongo ni bureaucracy ma bende nigi Kenya Revenue Authority. Ma mano wanyalo wacho negi to kata wawacho negi kwadhi offices gi pile to wawacho negi ni un ga lot of bureaucracy. Iyudo ni gima yot monego bed ni en kata mana one instance tidwa keti gi steps mang'eny, procedures mang'eny. To abiro wacho ni maber ni ki create bottlenecks e yore mag choko. Characteristics of a good tax system: simplicity. Onego bed ni yore michoko go gini is very simple ma ok i complicate ngima taxpayer. Ni taxpayer nigi pesa ni moro kia ne 100,000, koro idino account mar ng'ani to suspend PIN mare, iwinjo? To ng'ani along the way idwa suspend PIN ni kata for 10 months, to ng'ani along the way 10 months gi obo osetimo ohala ma en gi pesa monego bed ni otimo ang'owa? Omiyo sirikal. How do you pay tax? Mana kise file, kise file tidhi timo ang'owa? Idhi chudo. Koro iyudo nitie bureaucracy moro ni kia ni sani giketo gik moko ni special table. Niyudo ni ng'ato keto special table nikech wacho ni eh wachechi ni osuru itimrigo nade? Ang'o momono keto gini special table ka en one week to wach ni utimru nade? Utieko. Aneno To kod- nono ki prolong to tiende ni kata mana ng'acho bet gi pesa monego bed nomiyi to in ibet kanyo ni choko to ok idwa nokelni at the same time nikech i create ang'owa? Bottlenecks. Aneno kwadong' gi dakika matin kende to watieko twak marwa odiochieng' ma kawuono kata odiochieng' ma kawuono wadong' gi dakika 6 kende to waweyo thuolo ne chenro machielo kata kamano motudore mana kod weche mag budget mondi. Nyaka sani koro Julia, wang'e ni budget ma kamae en budget maduong' ahinya. Jopiny biro bedo ka winjo pek kokal finance bill kendo koro nitiere osuru mopogore opogore minyalo bed ni ijuogo jopiny. Sirikal onego bed ni keto okenge mage mar mondo mi oked kod weche mag mibadhi kaachiel kod tiyo marach kod omenda moket e budget ne sectors mopogore opogore, nikech wang'e ni kosesom budget odiochieng' ma kawuono nitiere sectors moko ma e kinde mabiro mbele gibiro bedo ka giywak ni oyo pok wayudo omenda kata omenda oti godo e yo ma ok ni kare. Gino ma duto biro bedo ka hinyo japiny monego bed ni yudo services malong'o kowuok e sectors mopogore opogore e pacho kae. Erokamano, Joyce. Kendo en adier ni Kenya kae Pesa to wachoko. To ochoke to kamikete or kaka itiyo kode. Ema ok otimo ang'ono? Ok ber. Number one, kaka ne CPA osewacho, onego bed ni indiko ng'ato tiyo tich ma align to profession mare. Professionality onego bed ni ni malo. Then checks and balances onego bed ni nitiere. Maber ma sirikal onego bed ni keto and looks follow up ineno mondo mi pesa oti godo kaka onego bedi. Kendo gimachielo en niande, joma ok otimo kaka onego bedi, what sanction or what action should be taken against them. Koro apani mago mana achiel ariyo ma sirikal onego bed ni ng'iyo matek kendo keto mondo mi pesa oti kaka onego bed ni tiyo. Iwacho kanyo makare ahinya kendo aneno kwadong' gi dakika anyalo wacho ni 4 kende to watieko twak marwa gi sani. Kata kamano kapok watieko, CPA Evans Ogutu ka entiere kaunti ma Migori odiochieng' ma kawuono, kata kwang'iyo generally na nitiere kinde ma isomo budget odiochieng' ma kawuono, nitiere sectors moko ma kinde mang'eny wawacho ni gin winners to nitiere sectors moko ma biro bedo losers kata ibiro bed ka imiyogi omenda matin ahinya. Kata kamano e kinde ma sirikal loso budget margi ma kaka gibiro bedo ka gitiyo kod omenda e hik omenda achiel kata e hik omenda duto nyaka higa mabiro. Sectors mage hie monego bed ni gikete maino margi ahinya, to ang'o momiyo sectors moko yuto to moko ok yut ahinya e kinde ma isomo budget? Erokamano ahinya Joyce, gima nyaka wa understand ni budget is not an event, budget en process. Ok en gima chakore kawuono to rumo kawuono. En gi very specific calendar period to gin gi stages 4. Awacho ni budget formulation ka at national level wan gi ministries, departments gi agencies. Magi duto te tero paro margi ma Njuguna dhi consolidate at National Treasury. The Parliamentary Service Commission be tero pachgi kaka duol mochung' ne bunge ma miyo budget gibedo table e National Assembly. Alafu Kome be tero mare mar judiciary. Omiyo at the point ma koro Njuguna consolidate budget, gisekawo views mag jogi within the ministries, department gi agencies. Inyalo neno ni ng'ato is a loser but is not a loser. Maybe nobedo allocated more money depending the program mane en go last financial year. This financial year, that project maybe has been accomplished and there is no need mar duplication kata mar nuoye kendo. Koro wan ok anyal wacho ni there is a winner or a loser because budget is not an event. En program kendo ibiro yudo ka okawe migawo achiel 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 kendo kaka odhi mbele. At the point ma koro gini bedo consolidated, ngine Njuguna ok wuoye budget mar Parliamentary Service Commission. Macha jobunge kawo kendgi oa kama bedo chair gi Wetangula to donje bunge kacha. Basto he also doesn't consolidate gine table budget mar judiciary. Judiciary be kawo margi to tere bunge. Alafu marwa mar county ni be he has very little impact on nikech ineno ka kosea kuom commissioner of revenue allocation to dhi e bunge kacha. Koro the priority areas depend on the economic model ma bottom up transformation agenda mar president nitiere go. Ibiro yudo ka gimochano timo 2024-2025 opogore gi modhi timo 2025-2026. Mane kaka budget change. But at the point ma koro osebedo consolidated kata at the point of approval, be nitie second public participation. Nikech the first public participation ne gisetimo. The second one ema nyocha iyudo ka the chair, Budget and Appropriation Committee, this mheshimiwa was walking around kendo odhi e cities and counties ka gikawo kendo views mag jopiny kulingana gi budget mane otimore na mane obedo table. Koro per se there is no winner or loser depending on the activities and the programs ma gin go e hik omenda no. Nikech ing'e ni wan gi program based budget. It lapses ochakore tarik 1 dwe mar 7 to rumo 30th June. Within that economic year, kata financial year, programs do change. Ibiro yudo kata ka education koro gole 654 billion oduogo kata 590 nang'o nikech maybe some of the infrastructure development magiketo koro gise accomplish. You don't need to duplicate them. Gima onego wang'i matut Ni wang'i ane uru budget ni gi areas mage mag fuok gi kaka odhi impact e ngima japiny. Kopo ni wawacho ni wadwaro improve education sector, let us mean it mondo mi wayud yotno kata nyithindwa mwanyuolo obed ni yudo yot e education sector ma sirikal oketo. Kopo ni wawacho ni wadwa improve health, both at national level and county level, we wayude yot e yore mag thieth. Kopo ni wakawo pesa ni wakete barabara, yie mondo mi wane barabara go at national level mag gilamgo to gi mag county gi. Magi gik ma wanyalo wacho. To priority ka openja, in my own expert opinion, I would say ni mokwongo, invest much in agriculture. Waweuru bedo gi scandal. Nikech inya yudo ni nyocha oket pesa kata sani aneno ka fertilizer subsidy program nigi pesa around 10 billion. Ma nyocha oket nyocha wach ni Aya, mos ahinya kuom ng'adi thuolo mar we morumo. Mana mapiyo piyo, tika tika mapiyo piyo kik ang'adi e bwo nyiriri 10. Koro wache ni agriculture kaka nowache nyocha scandals nitie, sani scandals no giduok piny mondo mi wayud ber, and then let us avoid wastage. Mano kende gi kaka wanyalo neno impact mar budget ni. Thank you. Erokamano ahinya, erokamano ahinya CPA Evans Ogutu, kaachiel kod in bende CPA Zakayo Masiro kod in CPA Julia Akinyi Ohore kuom kawo thuolo maru odiochieng' ma kawuono mar mondo mi ubi watwaga e thuolo malach kotudore koda weche mag budget mar hik omenda mar 2024-2025 misomo odiochieng' ma kawuono. Nyakwar Ramogi Ojwang', yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani. Bang' yueyo to Milton Ochieng' Jaka Black biro bedo ka kelonwa weche manyien kaachiel kod dhi mbele kod chenro magwa mag odiochieng' ma kawuono ma wamenyo budget mar hik omenda mar 2024-2025. Kik idhi mabor. Let's open big doors and small ones. KCB ni yetu. KCB is mine. KCB ni yangu. KCB ni yetu. For people, for better. When your kids learn to be independent, you're giving them a great start. Prestige Margarine. It all starts with a great